Oyawore nyakwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ageno ni chiew maber kendo en mor mara mar bedo kodi okinyi ma kawuono e chenro mar Rupiny machakore sani sa 12 mar okinyi nyaka ang' omol kanyo sa 5 mar onyango. Bed koda nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Nyakwa Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono aikoni weche mathoth ahinya. Inyanya to odiochieng' achiel kende to ka jatend migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae Kipchumba Murkomen odiochieng' manyoro noseyo gigo manotimore chieng' tich adek e kinde ng'anyo mago mag rawere mag Gen Z. Kopogore kod mano nyakwar Ramogi Ajwang' e gazet okinyi ma kawuono bende aneno ka weche ma gimiyo pek gin mana weche motudore kod thoe manoneno chieng' tich adek mano mar jumani e kinde mar rawere mag Gen Z nowuok oko ka ging'anyo mano e rapar mag jowetegi manowito ngimagi chieng' tich adek higa mokalo e kinde ng'anyo mago mag rawere mag Gen Z. Aneno ka The Standard ondiko kae ni death destruction ka koro nyaka sani giketo kae ni ne gin rowere matindo ma koro nowuok oko mar mondo mi opar jowetegi manowito ngimagi higa mokadho. Kata kamano nobedo kuom hawi marach ni gin bende ne giwito ngima. Aneno ka giketo pichni mago mag rawere matindo moro ka iluongo ni Dennis Njuguna ma jahigni 17 kaachiel kod Victor Otieno ma jahigni 24. Mago e moko kuom rawere manowito ngimagi chieng' tich adek e kinde ng'anyo mag rawere mag Gen Z. Ka koro nyaka sani iwacho ni nitiere kwana rawere maderom 15 manowito ngimagi e kinde ng'anyo mag rawere mag Gen Z mano chieng' tich adek mar jumani. Gazet mano mar Daily Nation bende koro aneno koketo kae ni tears of losses kaluwore kod kit kaka jonyuol ywak kaluwore kod tho mag nyithindgi chieng' tich adek mano mar jumani. Bende nitiere ohelni mopogore opogore mane omuki kata mane omonj kata mane okwal e kinde ng'anyo ma kamago. Mago duto abobedo ka lidhoni e gazet mano mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Ka bende aneno kae ka weche mag somo, gazet mar Daily Nation bende omiyo pek okinyi ma kawuono. Ondike kae ni junior schools facing severe teacher shortage. Nok mar jopuonje ahinya ahinya te skunde mag sekondar ma Dundo. Kaeto bende nyakwar Ramogi Ajwang' wang'eyo ni odiochieng' manyoro wantiere kod jang'wech marahuma ma pacho kae mano Faith Kipyegon. Odiochieng' manyoro aneno ka gazet mar The Standard omiye pek okinyi ma kawuono. Breaking for Faith dares to do what no woman has ever done. Kaluwore kod kit ng'wech manoringo odiochieng' manyoro ka koro ng'wech ma kamano noringo mano iwacho ni ne ok oloyo kaka ne ogeto kata ne ogombo mar mondo mi olo kata kamano notimo makare ahinya kaluwore ni notimo gino ma ng'ama miyo moro amora ahinya ahinya to mago manitiere sekta mar ng'wech e pacho ka pok notemo timo. Omiyo puoch gi pak ne Faith Kipyegon kuom tich maber manotimo odiochieng' manyoro. Nyakwar Ramogi Ajwang' mago duto abobedo ka lidhoni e gazet kochopo kanyo sa 12:30 nyaka sa 1 mar okinyi. Sa 1 mar okinyi abobedo ka atayi e twak mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Kinde ka kinde nyakwar Ramogi Ajwang' ang'eyo ni ka nitiere ng'anyo jofwambo ema jabedo oko kacha mar mondo mi omenynwa achiel kachiel gigo matimore kendo kinde mathoth in kaka nyakwar Ramogi Ajwang' isebedo kibedo piny king'eyo ni bobedo ka ineno jofwambo mag Ramogi TV, jofwambo mago mag stesende mamoko ka koro menyoni kata nyisi gigo matimore e ground kama giluwe ng'anyo ma kamago. Kata kamano e kinde ma jofwambo nitiere kacha, ang'o ma ginenoga ma seche moko ka gineno to ere kaka gichwalo ripot ma kamano to arita margi e kinde ng'anyo giritore e yo machalo nade. Abo bedo kae kod jofwambo mar mondo mi gigonwa ne mbaka ni to experience margi bedo ga nang'o ahinya ahinya te kinde ma giwuok oko mar mondo mi koro gimenynwa gigo matimore e ground kuonde mopogore opogore kama ng'anyo jathoro bede pacho kae. Bang' mano kawuono en chieng' tich abich nyakwar Ramogi Ajwang' ibo bedo ka iyudo chenro mar ng'e jothumbewa kod Solomon Atito Kafaya kama bang'e e twak e chenro mar mbako romo abo bedo kae kod yawuot onagi kaachiel kod miyo onagi mar mondo mi wago mbaka rawere ewi ng'anyo. Rawere nodhi e ng'anyo bende dwaro margi nochopi kose nyaka sani koro giwinjo ni onge ng'ata ang'ata ma osemiyogi thuolo mano mar winjo ywak mag rowere to ng'anyo mano timore chieng' tich adek mano mar jumani. Ne nitiere kaka josiasa moko nodonjore e ng'anyo ma kamano ma koro oro jonjore orocho kwe mar ng'anyo ma owinjo bed ni obedo koso ang'o manotimore. Omiyo nyakwar Ramogi Ajwang' kochakore sani itudori koda namba mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. TikTok bende inyalo yuda achiel kachiel okinyi ma kawuono. Machiegni kendo magi e thuond weche ma wamiyo pek. Haja yao kubwa, I think, ilikuwa kuharibu, kwa sababu hakuna vile mtu atakuja achukue mali ya dhamana ya pesa mingi alafu achome. The mobilized protesters, especially along Kiambu and Thika Road, were chanting it is time to take out power. Like ameniacha na mtu ako na 2 months na huyo mwingine ako 2 years, ako na cerebral palsy. Like, I don't know even what I'll do. Just want justice, like. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni e neno weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Joyce Oduor. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen oseyo gi duol motegno ng'anyo mag rawere mag Gen Z odiochieng' mano mar chieng' tich adek jumani, kawacho ni ne en chenro mar temo loko loch mar jatend piny William Ruto. Murkomen wacho ni rowere mane oketo obila gi ng'wech ma iye pek e chuny boma ma Nairobi ne oom ka owuok e gwenge mamoko. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Murkomen bende owuok tung' moswo kod kanisa mar Kopere kod jombetre mawacho ni siayo jopiny. E kar sa 9 ma midhiambo, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen owuok e apise ma Harambee House ka otene kod jodito e migawo mar arita. Gi duol motegno, Murkomen ne oseyo ng'anyo mag rowere mag Gen Z mane okwako pacho kae mangima odiochieng' manyoro, ka owacho ni ne en chenro malong'o mar temo loko loch mar jatend piny William Ruto. This is nothing to do with protests. This is nothing to do with freedom of expression. It was unconstitutional attempt to change the regime of this republic. And this is therefore, yesterday what the police did to foil was they were able to foil an attempted coup. Murkomen bende oramo ni rowere mane oketo obila kod ng'wech maratipo e chuny boma maduong' ma Nairobi ne ogol kowuok e gwenge mag Masawa. What happened was not spontaneous. It was not random. It was deliberate, it was coordinated, it was funded, and it was premeditated and politically instigated. All these goons who were brought all the way from Murang'a, some of them were brought from Nyeri, some were brought from Kirinyaga, some, all, almost of these goons were left in town. Some were left in Thika Road. Kaluwore gi Murkomen, sirikal oseyudo maling'ling' ewi jogo mane ochano siayo kendo siro ng'anyo manyoro kod kony mar omenda. The mobilized protesters, especially along Kiambu and Thika Road, were chanting it is time to take out power and occupy State House. The massive looting had a clear motive to cause fear and target properties of politicians and civilians allied to government and innocent civilians who were just going about their business. Ute fwambo, ute lamo kaachiel kod jombetre mag pinje maoko bende ok odong' chien e kinde ma Murkomen otudogi kod nyayo tulo e pacho kae. There will be no bishop, neither Catholic nor Anglican or any other church leader who will come public to defend the police. I know that. I also know that no diplomat will come to public to defend our police, because it is not in their interest for Kenya to be a safe nation and to be a prospering country with full democracy. All those people would prefer anarchy, chaos. Motelo ne twak mare, Murkomen kod ogai mag arita kwe pacho kae olimo kuonde ohala mane oyudo lal e chuny boma maduong' ma Nairobi, ka osingo sirikal dhi kawo okang' mager ne joma ne omonjo kuonde ohala ma kamago. Odiochieng' achiel bang' ng'anyo mag rowere mag Gen Z, sirikal oramo ni ng'anyo mar odiochieng' manyoro ne en chenro mar temo loko loch ka bende gisingo mar kawo okang' mager ne joma ne ochano chenro makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Harambee House, Nairobi. Anyuola mag jogo manyo otho e ng'anyo manobagi kod rowere mag Gen Z ywago ratiro mag joggi magiwacho ni nyo negi kayiem. Nyaka sani ji ma kwan gi ohewo 16 oyangi ni osewito ngimagi e gwenge mopogore e pacho ka. Simfros Okina notwak kod moko kuom anyuola kendo oikonwa lipodni. Mirima oloyo chuny Winfred Wangari Mwangi, miyo ma jahigni 22. Odiochieng' manyoro Winfred nyerik dhi nyime gi odiochienge kaka pile, korito wuon ode manyodhi manyo mondo oduog pacho. Like ameniacha na mtoi ako na 2 months na huyo mwingine ako 2 years ako na cerebral palsy. Like I don't know even what I'll do. I just want justice, like justice for that person. Rem mar bedo chi liel kendo dong' kod nyithindo ariyo matindo mone loso kodwa. Winfred noloso kod chuore mogik ma oyang nyinge kaka Kelvin Jau e kar sa 9 kama ne oorone pesa mondo omed gima en godo kendo manyo machielo monyalo luwo kodok pacho kaluwore ni ng'anyo nyotedore. Ne ok ong'eyo ni mane mane dhi bedo twak gi mogik kod wuon pare. E kar sa 12 ma midhiambo kochako goyo simu mar ng'eyo kama jaode ma Nyeri kowuok e tich osechopoe. Kanye manyo yudo ote manoturo chunye kuom jal ma chunye ler manyo okawo simu e lwet Kelvin to kanosechiele kod magina manonyise ni Kelvin owito ngimane. Kar kano ringre ma City ne yudo welo mathoth mopogore kaka sane medo sodo. Lit kod mirima ne opedhore e nda wang' ji ka mirima ne muomogi. Simbe igoyo ka anyuola temo choko paro e wi gimojukogi. Ma en Fatuma Opango. Waigi Ian Opango. Ian ma jahigni 17 nyodhi e ng'anyo manye timre boma mar Rongai, kaunti ma Kajiado. Nikauliza wenzake Ian ako wapi, wakaniambia Ian alitoka asubuhi akienda maandamano. Kwa sababu nilikuwa na shida ya mguu, sasa nikaambia jirani yangu mimi siwezi kimbia wala siwezi nini na mguu yangu hii. Mkienda huko juu mkiona huyo mtoto mwambie arudi, Rongai sio kuzuri. Wai Ian no ma e jaritne modak godo Nairobi ka temo ni manyo Ian nyochope kar kano ringre ma City. Ni kwa simu yangu mtu akanitext akaniambia, mama Deno, umeona hiyo yenye imetendeka? Kuna kijana ameshutiwa, alikuwa na t-shirt ya red na long ya jeans na ameshutia pale karibu na Bailey hapo Naivas. Nilipoangalia hiyo picha nikapata ni mtoto ndugu yangu. Komachielo e gweng' ma Isani, Kakumini sub-location, county ma Machakos, anyuola machielo ywago wuodgi ma jahigni 21 ma en achiel kuom rowere ariyo manyochiel kod magina gi obila ma owito ngimagi e county ma Machakos. William Musimi Mutevu ma anyuola oywago kaka ojana mamuol kendo maonge weche mathoth nochiel kod magina nyadibich e Bundeye. For the past 1 month amekuwa na matatizo ya akili, amekuwa akipelekwa mahospitali na maombi. Risasi alikuwa amepikwa hapa mbio ikatokelea mbele. Nyowito ngimane koyudo thieth Matu Mission Hospital. E ji moro mantiere Karatina, rawera moro nomoso thone e yo ma omako dho ji mathoth. Kenneth Ouma ne rik timo orako mare e sama ne magina manyochim kuom jong'anyo bayo yo kendo donjo gi dirisa ma ogoye gino manyochwe okawo ngimane. Kuna kijana yangu anafanya Webuye District Hospital, akanipigia simu akasema, Dad, have you got any news about Ken? Nikasema no. Akasema haujaongeleshwa na mam? Nikasema bado. Akaniambia kwamba Ken is no more. So nilivyofika Karatina Police Station, nika request kuona Deputy OCS, kanieleza ya kwamba ni ukweli, kijana yangu alikufa kifo ya risasi, na akasema ya kwamba hakuwa kwa demonstration. Motelo ne thone Odhiambo Victor mane en japuonjre kar tiegruok ma Thika Technical Training Institute none mbui kod nyadendi moro ka gichomo ng'anyo. Odhiambo en achiel kuom jong'anyo mane onegi e kinde ng'anyo e boma ma Thika. Kamano bende anyuola mar Brian Ndung'u Wanjiru mane ochiel kod magina kendo negi Olkalau Nyandarua Dhogi omoko ka giywago wuodgino ma bende jahigni 17. Brian ne en nyathi mar 4 e odgi kendo tok tieko klas 12 nogoyo orako mar goyo picha kod goro dend ji e boma ma Olkalau. Magi mana moko kuom anyuola moseyudo ringre nyithindegi e wi ji mohewo 16 mawachore ni nonegi e ng'anyo manyoro. Anyuolagi koro ywago ratiro mar jogegi. Wach mosir kod joked ne ratich oganda madwaro mondo ket lokruok e kaka obila rakre gi jong'anyo. Ang' momiyo nek dhi mbele to jogo momi jukumu ma mondo ong'iwa ok pok ong'iyowa maber. To kata mana chike mantiego bende waywak ni. Kwa mfano, the National Corona Services Act pok omiye teko ma koro chako tich, ma en gima hinyowa sana. To mar ariyo bende pod teko ni mana kuom polis ma pod nyalo mako polis wadgi. Koro ka polis ne maneko, to polis no kende man gi teko ma mako polis wadgi maneko. Koro IPOA to nyalo konyowa nadi mondo polise maneko mondo omak mara moja. Kata obedo ni piny Kenya nikod historia mar rem chiwo ratiro ne jogo moneg e yo magalagala, anyuola mag roweregi wacho ni chunygi biro mana kwe ka giyudo ratiro ne nyithindegi. Simfros Okinda, Ramogi TV, e kar kano ringre mar jomotho ma City. Johala kwano lal maduong' kotenore kod ng'anyo manyoro kata manyocha moweyo ka jok mapok oyangi nyomuk dukni kendo kwalo mwandu magichwe gi wang'o moko. Jonjorego bende otemo muko aguch bengi matin kata ATM moting'o mag bengi buora e gwenge mag Githurai. Walter Nyambaga nigi mathoth. Bang' ng'anyo manyoweyo oganda kowito ngimagi kendo jok mathoth oyudo hinyruok. E seche 12 bang'e, midhiero mag ng'anyo koro nyalo yangore e lela. E kendo kit lit mar ng'anyono ok ni mana kod jok man kod adhonde mag bunde kende, to adhonde makoch manyiso pek ma gikale e lwet joma undu manyoluchore e kind jong'anyo, e kendo weyo dukni duk sirith bang' kwalo gi pep. E boma madundo ma Githurai, aguch omenda matin mar toko omenda mapiyopiyo mar ATM e bengi mar KCB nyoyudo kastembe manyo onge kod password, jokuoge manyo temo lodho omenda e yor ang'enge e ATM. E kata kamano ATM go nyotek matimata e kendo onge pesa manyo giyudo. Mana kanyo kanyo, ATM mar Cooperative bende nyo gitemo kunyo kuny rabuon ka gitemo muko chuma molos godo kar kano omenda mag ATM. ATM machielo ma bende en mar Absa Bank ma bende nyo lap dhogi bubni ne kendo temo muko. Kata kamano, chumbe motegno mag Jerman molos godo nyo rido dendgi ndi ma jonjorego nyo chweyo jony kode. E dir boma maduong' ma Nairobi, e dag mwandu kata duka mar Quickmart bende nyo gimonjo kod midenyo mar yombo kod mwandu. E kama nyo gichake kod olembe kapok giyombo kod mwandu moko. Obila mag ofwamb kich osemono mondo chak timo nonro mar ng'wamo joketho. Alwora mar Koja ma bende yudore Globe Cinema dier boma maduong' ma Nairobi, johala kaka magoyo chapa nyo muk masindegi kendo chwo wang' kuondegi mag uso kaka yor rucho neno mademin lugo ndachgi. They broke my shop and then after looting, that's when they accessed the other side of my neighbor. After taking everything inside, they just put fire. They put it on fire. But it has taken us several years to come up with such a business. But now all overnight it is done, completely done. These machines are big actually. This one are going for either 4 point something. There are several. Jirande ma bende uso wuoche, jonjorego nyocho wero e duknigi e nengo moyweyo e kendo kwalo mwandu mag wuoche buora bang' turo dhoudi. E kinde kuo mar wang' tekono, jokuogego nyo kwalo mana mokwalogi kendo kare gikwalo mana wuoche mag tielo mar korka cham kende mag wuoche buora maderom siling 500,000. Then nya gidonjo gi kae, ka gisedonjo ka to gituomo kiono, then ka gidonjo gi then gimuko kacha, then gikawo pe achiel achiel mar wuoche gidhi kodo, then gimoko mach e iye kae. Koro jok manyien nitie security details manyien nitie ema nyo temo mosimo maino. Koro an ka mondo gokinyi ema ka confirm to anwang'o ka wuoche giting'o side achiel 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 to partner gi odong', koro tielo konchiel nitie konchiel onge. Koro ka go kwano to anwang'o ka it is a big loss anyway. Koro nyalo gik kwan mar milion adi? It is around half M. Walivunja ya wakaingia waka nguo zenye zilikuwa zimefika hapa walitoa wakarusha nje, then zenye zilikuwa zinachomeka nje, walirusha ndani ikawasha duka ya, so tuko tu hivyo. Johala mag masinde to kod simbe ma tekogi thoth bende okwal ka kweth njorego nyolal kod laptobe buora. After kitu maybe 2 hours or 3 hours, they managed to break in. They started with the shops zenye ziko chini, wakafungua main door, wakakuja like the whole building. Mimi nauza laptops and vitu za IT, and unfortunately I didn't have that thought of going home with my stock because I thought it will be maandamano ya kawaida. E kinde monj ma kamago, jokuogego manyotiyo kod thuolo mag ng'anyo e kendo ketho teko stima e kuonde manyo gikwele ka gipudho oko wang' dede kata CCTV mademi kaw tipo maggi. Na hii inakaa ni genge imeorganiziwa, ni kama ni genge inasimamiwa, kwa sababu hakuna vile watu kama Gen Z watakuwa watu mamilioni kukuja kuvunja maduka na kutoa. Magi moko kuom lal ma johala kwano e dier boma Nairobi kotenore kod kit kaka ng'anyo manyoro nyochalo to kon mano kende giluwo ni ohala ok dochak obed machal kendo nikech gie seche gendi moko kuom ohala margi olokore mana mirni. Walter Nyambaga, Ramogi TV, OTC, Nairobi. Ogai mar doho Martha Koome osingo kawo ndamo mar chik ne jogo manotiya mach kendo wang'o doho mamalo ma Kikuyu e kinde ng'anyo mar rapar manobagi kata manobagi tich adek e pachoka. Koome oseyo jonjore manodonjore e ng'anyono manowinjo bagi e yor muolo ka kata kamano oyango ni jotije duto 23 matiyo e dohono ne ok ohinyore e kinde monjno. Lydia Okeyo nigi ler. Piny Kenya ne ochiwo ka kwano lal maduong' manoneno e kinde ng'anyo manobagi tich adek. Ng'anyo mane iparo godo rawere manowito ngimagi e ng'anyo ma higa mokalo mane kwedo paro mar chik mar omenda. Kethruok ma kama ne oneno nyaka e doho ma Kikuyu manotiya mach gi jong'anyo ataro mar geno mane nitiere ni ng'anyono ne ichan bagi e yor kwe. Ogai mar doho Martha Koome kawuono nochopo e dohono ma Kikuyu mar chwoyo wang'e kethruok mane oneno e dohono. As you can see, it was razed to the ground. The extent of this damage is not just an act of criminal elements, but an act of terrorism. We must find a solution to relocate this court immediately so that we continue to render services. Ose okang' mane okaw gi moko kuom jonjore manodonjore e ng'anyogo kendo wang'o doho ka koro osingo neno ni okawnegi ondamo mar chik. I believe the majority of Kenyans who came out to demonstrate, to assemble, to peacefully present their petitions, and also to commemorate the loved ones who are lost or the loved ones who were hurt in 2024, came out in good faith. But they were met by other elements who took advantage of that situation to cause destruction. Koome oseyo monj ma kamano gino mowacho ni en kuyo ne doho ma pachoka ka olero ni ogik sama koro nyaka pogi ler gi mudho kendo rach gi ber ka kata kamano oyango ni jotije duto 23 mag dohono ne ok oyudo hinyruok moro amora e kinde monjno. We are grateful nobody was hurt here. Our 23 members of staff who work here are all safe. They have been accounted for. So today we are here to commensurate with the residents of Kikuyu and assure them that all efforts will be put in place to ensure that the wheels of justice will continue to roll. Okwayo mondo mi ket pogruok makare kind ng'anyo mamuol kod ketho mwandu kowacho ni ratiro mar ng'anyo ok oyiene jonjore donjore e ng'anyo kendo ketho mwandu. For us, a court is a temple of justice where people come to seek justice. And our worry today is what is going to happen to the justice seekers who come here every day so that we can resolve the disputes. Kethruok mamoko bende nonen e kaunti ma Nyandarua, kama nowang'ie nyamburko 26 mag sirikand kauntino manoriko ochungi e sub kaunti ma Ol Kalou. Nyamburko 21 ne pod tiyo ka nyamburko 5 to nosechung' ka apiko 18 mag kauntino bende nowang'. E kaunti ma Kiambu, tesend obila ma Makongeni nomonji kendo nyamburko 2 ne owang'. Monj manoweyo ka obila 30 oyudo hinyruok. Tesende obila mamoko mane omonji gin kaka Dagoretti, Juja, Villa, Molo, Rongai, Matu kod Mai Mahiu. Lydia Okeo, Ramogi TV. Kweth mag rawere mag Gen Z osingo ni onge buok kata nek mabiro ng'ado ng'anyo ma gisebedo ka gibago e pachoka nyaka chop jatend piny winj ywakgi kendo chop singo mane oketo kapok odonjo e telo. E twak marwa kod achiel kuom roweregi, giywak ni ok osebed ka iwinjogi ka miriambo kod tho e lwet obila chiero adhola maggi kendo dhirogi mar dok e ng'anyo. Judith Omondi lero mathoth. Ne en romo magalamoro mane okelo kanyakla kweth mag rowere mag Gen Z e tarik mar 25 dwe mar auchiel kaka rapar ne owetegi mane owito ngimagi e ng'anyo ma higa ma okalo. Kata kamano, romo mane ochan bedo mar rapar olokore ng'wech kod rakruok kod obila. Jeffrey Odongo en achiel kuom rowere mag kweth mayangore kaka Gen Z, rawera mane oyuoro e ng'anyo magalamoro ma higa ma okalo kanyoro bende ochopo mar paro jowetege mane owito ngimagi. Nwawuok oko kaka jo Gen Z gi jo yudhe mondo wakwer sirikal mondo kik wabed gi tho aina gi kawa henceforth. To rach ni kata nyoro mane wan oko no, may their souls rest in peace, ne wawito youths mang'eny nyoro. Role mar obila en mar rito wan jopiny. To that does not happen nikech polise monego bed ni ritowa gi ema samoro otan gichal ka gin ema gin enemies wa, gin ema gitimo ang'o, gigowa. Kopogore kod paro ji mane otho, debed ni nitie sigu moro e kind kweth mag Gen Z kod piny owacho. Jeffrey koni giol kod miriambo. Gidenyo, gionge lal ka gidong' e udi kata gichopie ng'anyo ma onegi. Koro miriambo ni ema miyo ji bedo agitated every time. Iyudo ka ji wuok to ji dhi e ndara. Kech sirikal wuondowa. People are jobless. In fact, joma ng'eny mabiro ga e ng'anyo gin ga joma gionge tich. Gin depressed. The level mar depression oidho malo. People are very depressed. They have nowhere to go. Ka neno social media, jomoko ne wacho nyaka ni gin en ready to die because he has nothing to live for. Iwinjo. Giwacho ni kata ka ok iwuok ni police obiro negi to in another way pod ibiro mana tho. Oparo higa ma okalo, gigo mane oterogi e ng'anyo, singo mane ochiw bang' ng'anyo gikoni pok otim. Kane wawuok oko last year to ne wang'anyo ba nwatamre ni finance bill nok dhi kumoro amora. Ruto nowachonwa niya, ne okam up gimoro ma kizungu luongo ni austerity measures. Gige te mane Ruto ochikowa ni biro timo post 25th June last year demonstration, onge manotimo kata achiel. Kasani, gionge geno kata mana kuom jood bura ma owinjo bed ni ichwalo ng'ur kendo loso chike e od bura. Wan gi jotelo monego bed ni represent wa, iwinjo. Jotelo gi gin joma nwa donate negi kura mondo gi represent wa, but that does not happen. Representation, role mar MP mar representation e parliament onge nikech ng'at ma gi represent sani en Ruto. The sole intention mar jatelo mwagone kura mwatere e parliament en ni mondo o come up gi chike ma wane mwatimo ang'o, wane mwang'ise. Another challenge en ni chike gi samoro ka come up gi chike gi to ka gichopo e parliament kucho chande to gibedo rubbished. To bende dhi e ng'anyo nyoro ne okelo lokruok. Bende gin kod chenro mar bero Kenya. Yiengruok margi en ni Ruto olok pache, owinj ywakgi kendo ochop singo mage, nono to ng'anyo biro dhi nyime. Generation one is a very funny generation. We want so many things done by the president. Most of things he promised us. Owuog oko mondo otim kaka ne owacho no. To obed ng'at ma winjo wach, listening ear to the youth and to the Gen Zs. Failure to do that, apani we'll push on until that particular day, or that day that Ruto will, and his government, the government will decide now they want to listen to us and they want to do things the right way. They want to work on corruption, gidwa golo corruption, gi joma nie sirikal matimo corruption and so on and so forth. Otherwise, wan to pod wabiro ng'anyo. Pok Ruto winjo wanyoro kata ka nowuoyo to ok en remorseful. Ma en achiel kuom kweth mag rowere mag Gen Z ma osebedo ka go oporo yare higa ma okalo. Weche negi nyalo bedo paro mag alufe mag Gen Z ma ok ochopo mar twak kod Ramogi TV. Judith Omondi, Ramogi TV. E tielo mokwongo pachoka counties ma Nyanza ne obuono bago ng'anyo odiochieng' mar chieng' tich adek e ng'anyo mar rapar rowere mane owito ngimagi e ng'anyo ma higa mokalo tarik 25 kendo kwedo teko mathoth mar obila kuom jopiny mana kuom jopiny mana kaka Millicent Adhiambo leronwa. Gilero ni ondamo makamano ne gikawo nikech ging'eyo ber kod rach ma ng'anyo osemiyogi kinde mokalo ka giyango ni girwako sirikal matiyo. En historia mane ondiki e thuolo mokwongo e counties ma Nyanza, ahinya to Kaluo, kochakore Kisumu, Siaya kod Migori, ma kuom kinde ong'e kod ng'anyo maratipo. Kata kamano odiochieng' manyoro, much ng'anyo ne ok omienje kata matin. To kata obedo ni Homa Bay, to picha nomako ng'anyo moro matin. Adieri en ni ok ne obage kaka ibage ga kinde ng'anyo mosekalo. Penjo maduong' koro en ni to nang'o? E kaunti ma Kisumu, jodak kod johala yango ni mana kaka lwang'ni ber matho e chak moloyo matho e cho, ne giwacho ni gimoro amora ber kod gikone. Ne gineno ni ka gidhi e ndara to helnigi nyalo bedo mokethore. Ok ni wakia dhi e ndara, wasebedo kwa dhi e ndara to nyinge osega luongwa ni watu ok ng'o reli, osenyiso weche mang'eny. Nikech wan kaka bang' go kura ne wachalo lwang'ni, to lwang'ni ber matho e chak moloyo matho e cho jokama. Wasebedo kwago koko higni gi higni from 2007. Iwacho ni a good dancer knows when to exit the stage. Wan wabeduru gi kwe, watim ohandwa, uneno ka police station ok wawang'o, supermarket ok omuki, bank wa ni ok omuki, wan gi kwe. E kaunti ma Siaya kod Homa Bay, jodak kod johala yango ni ne gisewuok e weche ng'anyo maketho negi mwandu kaluwore kod twak mane jotendgi obago kodgi mar nyayo kwe mondo dongruok omed biro kaluo kowuok e sirikal mar broad based. Leaders magwa mosebedo kawuoyo kodwa kulingana kaka koro sani wan e broad based government mondo wach ng'anyo wawerego mondo Siaya be obedre gi dongruok. Ng'anyo kelo thoe mang'eny kendo ng'anyo miyo kata jonyuol bedo kiondko chien. Wan kaka oganda Luo weche mag ketho mwandu ne waseweyo. Ne wasewacho ni weche mag ng'anyo ne wasetieko. Wadwaro dongruok. Kenya duong' molo ng'at achiel, to piny manigi kwe nigi dongruok. Koro ka Raila dwaronwa dongruok to gi kwe, onge tiende mondo wadhi e ndara. Ndalo man wang'anyo yawa kane loko wach nam ni maandamano ya Wajaluo bwana Rusa Mawe. MCA ma Market Milimani Seth Kanga kod Easter Okech ma en jakanyo e riwruok kedo ne ratich joma mine okoni jo Nyanza wang'ni ne okichre gi chien kaluwore kod ber gi rach ma ng'anyo osebedo ka miyogi kinde mokalo. Bende ne giko ne gichiwo thuolo mondo Kenya one ni timbe njore mamiyoga iyanyogi kendo iluongo gi nyinge ma ok odhi kare bende nyalo timore kuonde mamoko kinde ng'anyo ma ok Nyanza kende. Waseng'e ber ng'anyo to waseng'e ber rach ng'anyo. Omiyo pan jokanyanam nyo oneno anena kendgi maonge ng'ama onyisogi ni kik ging'any. Wan wadwaro development. Ng'anyo ma wawacho gi opogre gi ma ji ne paro ni dhi timore. Mondo wach ni kanyo hotspot, kanyo ji jokuoe, gik moko lokre nikech jonjore gintiere kara gintiere kuonde te. Ewi mago duto, kwayogi ne sirikal en mane? Kisumu ka en ga mother of maandamano, to ne onge maandamano kata matin. Koro adwa kwayo rais ni the few individuals madwa kelo koko, akwaye ni implement kazi mtaani. Gini biro duoko weche mang'eny piny. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi ripot mar Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumu ema chopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Med tudri kodwa kichwalonwa paro, penjo, ote moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Akawo mana yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! Nairobi bende iseikori ne Fish Market Live Nairobi Edition. Ngeso tarik 28 dwe mar auchiel higani endi kochakore saa 7 mar odiechieng' nyaka che. Costa Ojwang' gi The Fishers Band kelo ni budho mapek Uhuru Gardens, Nairobi. Jongolo kaka Susan Owiyo, Prince Inda, Winyo, Bran Sigu, Okelo Max biro kelo ni ngolo ma live e stage. Kaw tiko mari sani kokalo e social media pages mag Costa Ojwang' mondo idhi winj mit mar Fish Market Live Nairobi Edition kosirni kod Ramogi TV, Ramogi FM kaachiel kod Citizen Digital. Kik bai. Chonga gi lo emomiyo achalo kama chonga emosemiya sudo nyime chonga gi lo emomiyo achalo kama chonga emosemiya sudo nyime. Mondo iyud wendni kaka Skiza tune mari, di star 860 star 418 hash. Ramogi TV en od jower duto. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuomi. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arusni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' ang'isi nakawo mana yueyo madundo kaeto abo bedo kaduogo kod nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono antiere kae kod Eric Okeyo Kizito mar mondo mi wami siso mar ng'iyo gigo manitiere gazet. Gazet mar Daily Nation kaachiel kod gazet mar The Standard. Mang'o mori okinyi ma kawuono inyalo dhi nyiewo. Tibedo piny isomo e yo makare. Oyawore Kizito, ichiewo nade? Achiewo makare Joyce. En okinyi makare kendo wadwoko ne Nyasaye erokamano momiyo okinyi masani. Joyce tie ngero moro mawacho ga nang'o ni rieko chalo puodho ni ka ok ipure to ok inyal kaye. Koro mano bende kaka rieko biro wacho ni rieko en gima duong' kendo rieko nyalo tayi mitim gigo mabeyo makelo lokruok ne ngimani kendo na nyaka ne piny. Koro wantie kae mondo jopiny koro oyud ane mago mantiere gazede madito e pacho kama wantiego e nyimwa mano mar Daily Nation kod Standard. Ma weche waneno mana ka koro gin mana chochni manobedo. Midhiero manoyudre kacha e kinde mag ng'anyo. Nwang'eyo ni chieng' tich adek Mane en tarik 25 rowere ne dhi e ng'anyo kane giparo ng'anyo manotimre higa mokalo dwe mar auchiel tarik 25 ma bende koro noneg rowere mag Gen Z mane ng'anyo. Koro nitimo rapar mar ng'anyo. Koro bende waneno ka chak kendo tho noneno ka maloyo maromo ji 16 be kendo nowito ngimagi. Joyce, en wach ma koro koch wach malit ahinya. To kotudore kod weche manotimore chieng' tich adek e ng'anyo, bende maneno ka gazet mano mar Daily Nation kaachiel kod The Standard omenyo okinyi ma kawuono. Aneno ka The Standard okete kae ni death destruction, ka Daily Nation to okete kae ni tears and losses. Adwa ni wachak kod gazet mar Daily Nation Kizito okinyi ma kawuono. Gazet mar Daily Nation king'iye kae okete kae ni tears and losses, matiende ni ywak kaachiel kod lal, mago lal mag mwandu mane waneno chieng' tich adek mano bang' ng'anyo. Ka bende nyaka sani ondiki kae ni echoes of June 25th. Iwacho ni e kinde ma jatend migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae mano Kipchumba Murkomen nyaka sani en to koro opuoyo obila ni notimo tich maber. To wang'eyo ni nitiere johala ma koro ywak ni jogo mochung' ne arita e pacho kae ni ne ok orimiyogi arita e yo makare. Mano momiyo dukni mekgi ne omonji kendo kwali. Kendo king'iyo gazet mano mar Daily Nation, wach ma pichni ma giketo kae, aneno ka nitiere picha mokwongo kanyo, mano ma giketo kanyo mabet duong'. Owach kanyo ni en Miss Agatha Kiragu. Nyaka sani koro iwacho kae ni mae ne en e kinde ma koro ne dayo dhoge e dalane mano mayudore Kihigiru mayudore e kaunti ma Nyeri e odiochieng' manyoro. Wuode ma en Joseph Ndong'a ne en achiel kuom jogo mane ochiel gi magina mano Othaya Town e kinde ng'anyo mago mag rawere mag Gen Z. Ochalo ng'ama nitiere kod lit e chunye koparore kaluwore ni nyathine sani koro onge. To kwang'iyo bathe koni, nitiere moko kuom dukni mopogore opogore ma koro nokwali, ma koro johala odong' kod achiedh nade kaachiel kod muodo lak kaluwore kod mwandu maggi manokethore. Kizito. Joyce, en wach ma bende koro gazet paro gino manotimre chieng' tich adek kama ne wantiere kod ng'anyo mar rowere mag Gen Z, ng'anyo ma bende noduogo lokre koro bedo mar ywak kod lit kanyo ka koro mwandu Joyce nwaneno ka koro okethi kendo moko okwal. Ma bende kineno kanyo picha moket kanyo en dukano maduong' mar Naivas ma wuontiere e kaunti no ma Nyeri kuchocho ma bende koro ne jong'anyo omonjo. Koro iwacho ni ng'anyo no nitiere jonjore manodonjo, wach ni jokuoge nikech magi koro gin jokuoge manomonjo duknigi ma okwelo. Ma bende koro kiwuok kanyo to picha maluwe Joyce iyudo ka en mano ma wuok e boma ma Nairobi. Boma mane koro ng'anyo ne en ng'anyo maratipo nikech rochruok chochni nitie kamoro amora ma kata kane iwuotho tok ng'anyo no Joyce to niyudo ka boma no kere, boma no lil, boma no chochni, dukni kidhi kaka mago mantie apaya ma Mfangano kacha, iyudo ka dukni omonji kendo kwal gik moko. Ma koro johala ne ywak, ne giywago reyo kanyo ka giparo kaka giwito omenda modhuro. Iyudo ka moko nokawo hola e bengi mar chako godo ohala ma kamano. Ma giwacho nang'o? Gilak sichegi koro gionge kod teko ma ginyalo duogo gichungo godo dukni kendo ka koro ne gikwayo piny owacho mar mondo ong'i ane kargi ma bende koro giseyo arita ni magi ne timre to bende koro obila ne ok migi arita motegno. Mantie nyadendi moro mane ywak kawacho nang'o ni mana machiegni kanyo obila ne nitiere to jong'anyo ne monje kendo molawe moringo ma koro kwalo gik moko. Koro giywak ka giseyo obila kacha ma bende mana kaka iwacho no nwaneno ka jatend migawo mar arita Murkomen to ne puoyo obila kaka otiyo tich makare. Ma en koro kaka nonene, nonene ni ne nitiere chano manoket makare mar mondo mi olok sirikal ni koro kuom obila tiyo matek mar neno ni sirikal nokoloki koro nopuoyogi kaka gitiyo tich makare. Ma bende owacho nang'o? Obiro chung' kodgi seche duto ma bende ka koro ochopo ni ichwalogi e doho to obiro manyo negi nyaka okil mabiro chung' negi. Nikech aneno ka gazetni mano mar Daily Nation okinyi ma kawuono weche ma otudore kod ng'anye maneno ka bende podi gimiyo pek kaluwore kod malit manotimore kata manotimore chieng' tich adek mano mar jumani. Nyaka sani koro johala moko giwacho kanyo ni koro odok piny kaluwore kod kaka mwandu maggi ne okwali. Iwacho kanyo ni back to zero for traders. Iwacho kanyo ni business owners wake up to broken premises, looted goods and lost millions kaluwore kod omenda milionde mane gilalo. Familia mathoth sani koro dong' kod lit e chunygi kaluwore kod nyithindgi manowito ngimagi kata manonegi e kinde ng'anyo ma kamano. Nyaka sani koro ji 16 oyagi ni osewito ngimagi. Ondik kanyo ni unprecedented attacks. Iwacho kae ni nyaka sani koro jonjore mane odonjore e jong'anyo ne koro nyaka sani koro omonjo tesende mag obila 9 kaachiel kod doho mamalo mano ma Kikuyu, bengi kaachiel kod apise mago mag sirikal bende nomonji. Kata kamano, jatend migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae Kipchumba Murkomen en to korka kore sani koro oseyo ute fwambo ni ema osebedo ka seche moko nyayo wechego mag ng'anyo kendo koro obuogo mano mar loro ute fwambo e pacho kae. Kata kamano wang'eyo ni mano to en ataro mar chike ma pacho kae. Kizito adwa ni wadhi it gazet mar 2 kaachiel kod mar 3 mano mar gazeti mar Daily Nation kapok wadhi weche mamoko mar mondo mi wang'i ane pichni mopogore opogore ma gazeti mar Daily Nation noketo mano kotudore kod lal mag mwandu. Picha ma kamano Kizito kinene, kwanyalo mana yudo it gazet mar 2 mano mar gazeti mar Daily Nation. Nitiere pichni mopogore opogore moket kanyo, nitiere dukni moko kuomgi omuki, moko kuomgi owang'. En gino malit ahinya Kizito. Joyce, kineno pichni kaka oketgi e gazet mar Nation kanyo e, to nyaka matere nyaka pichni moko maneno ka ne wuok e pinyno mar Somalia mag gik mokethre, gik mowang'. Ma koro kae ineno kanyo ka iwacho ni gin kuonde ohala mayudo e boma ma Nairobi, mano kineno moko mantie but OTC kacha cha. Magi ute mag ohala ma kineno kanyo giwang'gi ma kata drisni mekgi ogol, dhoudi ogol, gik moko nitie gi okwal. Kosekwal to tia mach mowang'ogi kanyo e. Koro en weng'o, en kwelo, en gik mokethre ma koro e ng'anyo mane gino mane owuok bang' ng'anyo kanyo e. Ma bende kiduogo ing'iyo kanyo, iyudo ka dukni moko matindo tindo gi mane wegi bende ne giwacho ni ne giloro, mane ok giketo arita. Giwacho nang'o? Ni ng'anyo kosebedo ga Joyce to nitiere ga jok moko ma giketo machung' negi dho ohelni gi karito negi. To jatend migawo mar arita Murkomen nowacho nagi nang'o? Ni aa, obila dhi chiwo negi arita makare. Ma gin bende nonyisgi ni ka ok giketo jomoko moyud kochung' gi runge ni rito ohala go tibro makgi. Ma gin be koro ne gitimo kamano mane ok giketo Ne jogo giketo geno margi kuom jatend migawo mar arita ni biro bedo kakelo obila. Kata kamano sani koro gikwano lal. Nikech kata king'iye doho ma Kikuyu kanyo, ja ogai mar doho mano Martha Koome, odiochieng' manyoro en bende koro ne wuotho e doho ma kamano kong'iyo lal maduong' ma koro giyudo kanyo. Matiende ni arita nok oket makare kod obila mowinjo bed ni chiwo arita ne ngima kaachiel kod mwandu mag jopiny. Kizito. Joyce, mane ma koro iwacho nang'o? Arita seche moko noketi to ng'anyo ne nyalo bedo ni ji ne thoth ahinya ma e obila. Omuomo obila. Nikech kata bende king'iyo e ng'anyo ka ji nitie kod kido mopogore opogore. Nitiere moko moyie ni wan wadhi rach, ber wan wadhi. Nikech kineno kata pichni moko, inya neno ka gach obila moting'o obila, rawera moro dhi to liere wiye, to iriembe to obila nitiere kanyo. Moro bende kawo kidi, temo go ni dwa bayo, mobila koro neno to ma to koro timo na malich kamae ni. Ma en bedo ka koro jatend migawo bende wacho nang'o? Ni obila be notemo orendi. En koro neno ni ok gitiyo kod teko modhuro. Koro teko modhuro to onya wach ne gitiyo godo nikech ngima olal kae 16. Nikech kineno gi iwacho ni gin jogo ma onegi kaluwore kod kata gin kod adhonde mag risasi. Ma koro ma wach makoch, wach mochochni ma bende nwaneno kanyo mano ochoponwa e kinde mag ng'anyo gi Joyce. Adwa wadhi mbele mana kotudore kod wechego mag ng'anyo. It gazet mar 3 kanyo bende pod oket pichni mamoko. Kata kamano adwa wadhi it gazet mar 4 mano mar gazeti mar Daily Nation. It gazet mar 4 kanyo sani koro familia mathoth sani koro ywak kaluwore kod lal mane giyudo. Mano lal mag nyithindgi e kinde ng'anyo, mano mar chieng' tich adek, mano mar jumani. Ondike kae ni tears losses as family families thrown into mourning. Nitiere miyo moro kae ma koro yang nyinge kaka Rachel Nyambura. Nyaka sani koro iwacho kae ni Rachel Nyambura noneno wuode mano mokwongo ma jahigni 19 moyang nyinge kaka David Kariuki mogik. E kinde ma koro nooro wuode mar mondo mi okaw wuode matin kata odhi oom wuode matin ma jahigni 7 kowuok kama notime tuition mane gweng'go mag Maziwa manitiere machiegni kod Imara Daima mano chieng' tich adek onogo. Rachel wacho ni nok ong'eyo ni mane odiochieng' mogik mobobedo koneno wuode David Kariuki. Kendo koro wacho kae ni e kinde mane koro ng'iso wuode ni owuog oko dhi om nyathigi matin. Wuode nowuok orwako wuoche piyo piyo. Kata kamano nobedo gino marach ahinya kata kuom hawi marach. Wuode nochiel kod magina e wiye kod obila mo oyang kae ni en senior officer mawuok e tesend obila mano mar Villa Police Station. En gino malit ahinya Kizito. En wach malit ahinya ka koro miyo ni owito wuode ma jahigni 19. Wuode mano ooro mar mondo odhi oom nyawadgi mane nitiere e timo tuition e gwengo mag Imaradaima kanyo. Koro wuode norwako wuoche mar mondo mi odhi oom owadgi. Koro iwacho ni lisasi mar obila mawuok e station mar Villa mano man kanyo machiegni nodhi ma ogoyo lenda wang'e manotho kanyo kod kanyo. Koro en bende nobwok koneno ka wuode matin cha obiro kende macha kendo wuode ni ma jahigni 19 ni bedo ga ka pile ka pile dhi to kawo chiemo kama ouse cha to nokobiro. Koro nochune mar mondo mi en mar mondo mi okaw gik moko tere ot. Kanoting'o notere ot to rawera moro ogochone, rawera ma bende wuok mana e gweng'no ogochone ni wuodi to koro gi lak sechegi ma gin omako ma owito ngimane. Okoni nobwok ma gik mane nitie e lwete nolwar piny. Kanoringo manodhi e station obila ma Villa kanyo e nonyise ni wuode nitiere kar thieth moro ma mana kanyo machiegni. Kanodhi kanyo tiwacho nang'o nokoyude to onyis ni aa wuode cha kara pod nitie mana ka obila kacha cha. Koro mar mondo mi otem mar mondo mi onene notame mano miyo rowere gi nowang' Joyce motiayo station obila no mach mowang'o mwandu kaachiel kod gik makanyo. Ma mano nochun ma koro obila nomiye thuolo mar neno wuode. En kod ywak ahinya nikech wuode ni bende nonego bed ni donjo kar tiegruok mar Daikan College mayudre bath apaya mar Outer Ring kanyo e. Koro oywago kaka owito wuode. Wuode mane nitie mana e ot. Ng'ano mowuok awuoka mar mondo mi koro odhi oom owadgi ma gino omako kanyo ma owito ngimane kanyo Joyce. Koro mae wach ma bende nomako oganda mathoth. Familia mar ji 16 mowuok kuonde mopogore opogore mane risasi omako kinde mag ng'anyo kanyo Joyce. Ma bende wach ma bende koro bende kawa gi lit ahinya. Iyudo ka rawera moro miluongo ni Victor Otieno e gwenge masomo Thika Technical Training Institute bende iwacho ni nodhi ng'anyo. Ma bende kinene to onge gimoro kata moting'o e lwete minyalo wach nang'o ni koro en bende ne oketo ngima kata obila e andaki. To kanyo e ma bende kinene nitiere kaka noduogo mogut e tok sigingi moro kotemo pondo sama oba tear gas. To bang' kinde machuok magina nomake maduong' kanyo duogo winjo kiwacho obila wacho nang'o ni en achiel kuom jogo mane dhi monjo station obila moro Thika kucho. En wach makoch wach malit ahinya ma koro nyisowa nang'o ni to obila ne tiyo gi teko mane rakre kod jong'anyo gi nikech iyudo ka thoth jogi mowito ngimagi gin jogo ma risas omako kuonde ma bende ok inyal wach ni nitie kata dukni mag ituro. Nikech bi sigana ni kidhi medo range tidhi yudo ka rawera moro en bende risas nomake mana e bath yo kodhi tich. Nikech aneno ka nitiere kata iwacho kanyo ni e gwengego mag Ol Kalou mano Nyandarua e kaunti ma Nyandarua nitiere jawera moro ma bende oyang nyinge kaka Ndung'u Gichuki ma jahigni 19. Iwacho ni en bende ne ochiele gi magina e kinde ng'anyo mano mag rowere mag Gen Z kaluwore kod osiepe mage. Iwacho ni ne oonge kod silaha moro amora e lwete ma koro ne nyalo yango ni seche moko ne en janjore. Giwacho ka ni en noting'o mana bendera kende e lwete. Ka koro nyaka sani giwacho ni gidwa ng'eyo ng'ama nonege. Kopogore kod mano e boma ma Kitale bende nitiere Abraham Masinde ma jahigni 17 ma en japuonjre manitiere e form 3 mane skund sekondar ma Lesos. Nyaka sani koro iwacho ni okedo ne ngimane tok ka obila ne ochiele gi magina e gwenge mag Matisi kata e kar dak ma yuto ji ni piny ma Matisi. Iwacho ni ne en achiel kuom jogo mane magina omako e kinde makoro ne seche moko en bende owuotho awuotha. To kweth mapingo piny owacho kotelnegi kanyo kod Kalonzo Musyoka kaachiel kod Fred Matiang'i kaachiel kod jatend DAP-K mano Eugene Wamalwa. Gin bende nyaka sani koro giyango kata giwacho ni sirikal owinjo bed ni nyaka sani koro bedo kata bago twak mabiro bedo ka kelo jo Kenya kanyakla. Nyaka sani koro gin giwacho ni piny Kenya ochomo kama rach kama koro owinjo bed ni ikelo a national conversation mar mondo mi wechego mag obila tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo one kaka inyalo thir kata inyalo duok piny. Odiochieng' manyoro jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen en noyango ni nyaka sani koro ji 10 kende ema nowito ngimagi chieng' tich adek. Kata kamano Amnesty International gin to Statement margi mane koro gindiko gin to korka korgi giwacho ni jo-Kenya 16 ema nowito ngimagi chieng' tich adek e kinde ng'anyo mago mag rawere mag Gen Z. Kizito to ok en mana rowere go kende mwasomo it gazet mar 4. It gazet mar 5 mana bathe kanyo bende nitiere rowere moko ma bende nyaka sani koro waneno koket pichni mag gi kae ma gin bende kuom hawi marach. Kizito sani koro gionge to king'iyo gi gin nyithindo matindo kata king'iyo picha mag gi Kizito Gi nyithindo matindo Joyce, mana kaka ne oket pichni go kanyo e. Makanyi iwacho kanyo nang'o? Mana kuom dakika 12 kende bang' rawera moro gone min ode simu kane onyise ni osechopo e boma ma Kikuyu kacha, mano Kelvin Njau. Iwacho ni bang'e no koro nonindo ataro mar remo. Nonindo ataro mar remo ka koro risasi nodhi omake kindego mane entiere tich. Ma bende owacho nang'o? Ne ogocho ne min ode konyise ni koro biro mar mondo mi min ode orne fare kech min ode wacho ni rawera ni pesa duto oweyo ga chien kod min ode kachacha koro min ode no nyiso mar mondo mi orne pesa mar idho nyamburko mar mondo mi odhi kucho to bang'e no ema koro risasi nodhi omake. Koro iwacho ni bang'e no ka min ode ni duogo gocho to obuok kowinjo mana duol moro machielo, duol ma wendo ka ema nyise nang'o ni ng'ama igochne ni to koro onge, risasi omake otho kanyo e. Joyce nywa neno picha ka nyadendi ni ka nyodhi neno wuon pargi e kar kano ringre mirima nyomake ma bende nwaneno kanyo ka koro ne ok onyal, ne ojony ahinya ma en ng'ano mane iting'o ating'a kanyo koywak nang'o odhi timo nang'o ka mae jagono mane koro konyogi, mae jagono mane konyogi e yudo mago mag ringruok kaachiel kod loso weche mag dak bedo makare. Moywak nang'o en kod nyathi ma jahigni 2 kod moro ma jadweche 2 kanyo e. Koro en wach malit ahinya mane okwako miere mopogore opogore ma bende kidhi ka gwenge mag Ongata Rongai kanyo tiyudo ka nyadendi Fatuma Mokoa bende koro ywak kanyo ahinya ka wuode ma kata watne ma jahigni 17 mano miluongo ni Ian Opanga bende koro iwacho ni magina nomako. Koro iyudo ka jok ma magina omako gi Joyce gin jogo ma magina nodhi omako ka gintiere mabor. To bende malit ma bende kata nini mano Stima Plaza bende ne ochwalo milome mare. Aneno ka nitiere Fred Wanyonyi mawacho ni ne en chukdar kata jachiw arita mano Stima Plaza bore Nairobi kae. Bende en bende en achiel kuom jogo manowito ngimagi e kinde ng'anyo ma kama. Niwacho kae ni Fred Wanyonyi en nochiwo achiwa gokinyi odhi e tije ma pile ka pile mar chiwo arita mano e ot mano mar Stima Plaza bore Nairobi kae. En bende stray bullet nodhi omake kuma ne otiye. Kendo Stima Plaza ne ogolo milome makamano ka koro gintiere kod lit gidwaro ni otim nonro matut kotudore kod tho makamano. Joyce en wach malit ahinya nikech sechego bende mane wach notimre na noyudo ka nakadho kanyo machiegni ahinya mano Kolobot Road kacha cha mano rangach moro ma nitiere kisewuok but Stima Sacco kacha cha ma bende koro ng'anyo ne nitie kanyo koro ng'anyo mantie kanyo iwacho ni obila ne rakre kod jong'anyo koro risasi mano ba nodhi omako rawera ka nitiere rangach mare mar kar tich mano ring kode kilawo kode kar thieth mar Mama Lucy kuchocho to kanochopo kuro to ne oyang ni otho owito ngimane ma bang'e no bende nwaneno ka kambino makeyo teko stima mar Kenya Power nochiwo milome kanyo kawacho ni adier owito ngimane kendo koro gikonyore kod obila mar mondo mi otim nonro oyangane ni to nobedo nade. En wach malit ng'ato wuok ni dhi kare mar manyo mogo to ma en bende noonge ng'anyo to koro risasi biro make ma owito ngimane. Koro en achiel kuom ji 16 ma koro ma onindo nikech magi nokawe kindego mag ng'anyo. Wamedo mana chwalo ote magwa mag kuyo kaachiel kod lit ne familia ma owito johera maggi e kinde ng'anyo mano timore chieng' tich adek mano mar jumani. It gazet mar 6 kaachiel kod mano mar 7 mar gazeti mar Daily Nation Kizito nyaka sani koro aneno mana ka giketo kanyo ohelni mane okethore kata mano muki e kinde ng'anyo mago mag rowere mag Gen Z. It gazet mano mar 6 kanyo ema adwa ni wachak godo ka bende nyaka sani koro johala e chuny boma ma Nairobi kae odiochieng' manyoro e kinde ma koro ne gidok kuonde ma gitiye giwacho ni ne gidok giyudo ka dukni maggi ni nono mwandu duto okwal. Kata kamano moko kuomgi Koro yango ni nyalo bedo ni nitiere kaka monj ma kamago nopangi. Nyaka sani koro giywak kata gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi obi okonygi, obi oresgi kaluwore ni koro gidok piny. Moko kuomgi mana kaka nisewacho seche moko nokawo hola mar mondo mi one kaka ginyalo pong'o godo stock e dukni maggi. Odiochieng' manyoro ne gidok kuro, iyudo ka duka ni okethi, mwandu duto bende onge e duka kanyo. Joyce en glese motore, mago kiyo motore kanyo, bakra mak dukni manono, dukni motur, ute madongo dongo mag ohala kaka supermarket mamoko monji, ema koro nyiso sigana mar kaka chuny boma ma Nairobi nyocha chal chieng' tich adek. Ka koro jong'anyo ne nitiere boma kanyo e, to koro iwacho ni jonjore bende nodhi odonjo e kindgi ma bende koro notimo monj ma kamano e kwalo mwandu. Ma bende sigana no nyisowa kaka utego mago miluongo ni Menti mantie nyaka kidhi e bath apaya mar Mfangano kanyo e, kidhi Nyamakima, kidhi Tempo kacha cha, Salvation Army, gwenge mag OTC kacha cha, Joyce, dukni notur, dukni nokwal, moko notie mach owang' kanyo. Ma mae oweyo ka koro johala ma bende king'iyo gi to gin bende mana roweri matindo, gin ojende, nyiri matindo kanyo e, mane odhi okawo hola e bengi mar mondo mi ochak ohala ma kamago. Koro ywago lal. Moko uso simbe, moko uso laptop, moko uso gik mopogore opogore. Magi duto koro nokwal modhi kamano e. Koro giywak malich ahinya ma bende kaka nawacho cha, piny owacho nosingo negi ni dhi miyogi arita makare kindego mag ng'anyo. Ma gin bende giwacho nang'o? Ne giparo ni ng'anyo ni ne dhi bedo mana kaka ng'anyo mamoko ka. To gini nobiro mopogore negi ma koro migi owegi ka giywak, ka giywago lal maduong' ma gintiere godo kanyo e. Koro Nairobi nochochni. Nairobi ne nitie kod rochruok mapek ahinya. Ma bende kane idonje okinyi mar chieng' tich ang'wen odiochieng' manyoro, ni inyalo buok, inyalo penji to be antie Nairobi? Koso antiere boma moro mantie piny mar Somalia? Ang'o matimre kae? Mano e gik ma bende koro iwacho nang'o? Johala manoloro dukni gi mane nitiere e ot kanyo ochiew mar mondo obi odonje e boma gidhi e kuondegi mag ohala noromo gi mano mano mako dhogi, ma mirima nomako gi, ne giywak ma koro ne gikiare. En lal maduong' Joyce. To ka Lal wadhi ma koro chumi marwa wacho ni orochore. To ka wadhi mana piyo piyo nyaka sani koro iwacho ka ni counties moko abich sani koro giywago lal ka otudore kod ng'anyo manotimore chieng' tich adek mano mar juma ni. Oyang kanyo ni counties mano kaka mar Nakuru, wantiere kanyo kod Embu, Eldoret, Murang'a, Uasin Gishu kaachiel kod Nyandarua. Nyaka sani koro giywago lal kaluwore kod dukni mopogore opogore mane omonji. Iwacho ka ni nyaka sani koro johala go ywak ni obila ne orem rito mwandu mag gi e yo makare. Moko kuom gi wacho ni sani koro gikwano lal. Nitiere kuonde ma obila ne ochung' achung'a ka koro ng'iyo ka dukni ikwalo. Onge gima ne gitimo. Johala moko wacho ni kinde mane ikwalo dukni gi obila no ne onge. Kata kamano iwacho ni e Nyeri, Nyeri to polis ne okonyo ma ogeng'o monj mano mar supermarket, mano mar Chieni supermarket mayudore e kaunti ma Nyeri. Kanyo to obila notimo makare ahinya. Kizito adwaro wadhi mana mapiyo piyo thuolo marwa ema aneno koserumo. It gazet mano mar machielo mano it gazet mar 10 mar gazeti mar Daily Nation. It gazet mar 10 jatend migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae Kipchumba Murkomen odiochieng' manyoro waneno ka en nodok ne obila kowacho ni obila ne ogeng'o jogo ma koro ne odonjore kuom jong'anyo kata jonjore manodonjore kuom jong'anyo ma koro ne temo loko loch mar jatend piny Kenya William Ruto. Nowacho ni nochuno obila mar mondo mi oti kod teko mathoth kaluwore ni nitiere kaka kweth mapingo piny owacho nooro joma moko mar mondo mi odonje njore ma kamano olok telo mar jatend piny William Ruto. Kizito. Jatend migawo mar arita Murkomen to koro nodok nobila kanopuoyogi kuom tiyo tich makare kuom geng'o jogo manowach ni temo kawo oko kata loko telo mar jatend piny Kenya William Ruto. Ma bende wacho nang'o? Ni kweth mar jong'anyo gi gin kweth manosombi moloyo to kowuok e gwengego kata counties go mawuok e masawa mar Kenya. Ma bende koro nokwano gi kaka Kiambu, nokwano kaka Nyandarua, Kirinyaga, Nyeri, kama nowacho ni thoth rowere gi nogol kucho. Ma bende nowacho nang'o? Ni rowere gi noduogo kuom kata gotieno, niyudo gi ka koro pod gintiere apaya no mar Thika kacha cha, ma kata kaka ne gidog gwengegi ne otamogi. Ma bende koro nowacho nang'o? Magi mana jogo gino manochan makare ma bende koro nitiyo kod omenda mar mondo obi othul telo ma wantiere go sani ni oko kanyo e. Ma kende nonyiso obila nang'o? Nobila notiyo tich makare, gimed mana tiyo tich makare no kendo gibiro chung' kodgi ma kata kochopo ni Gibiro tergi e doho to obiro manyo negi nyaka okil machung' kode mano koni ma oyuma ma ok giboyie godo. Ma bende nowacho nang'o to obila go be notemo ndi ne gitemo ore noneno kaka obila notemo ore ma bende ne ok ochando oganda ahinya ma bende owacho nang'o ne ok gine ochielo oganda magina. To bende nowacho nang'o nitiere picha moro mane gole kanowuoyo Joyce ma bende nowacho ni bende nitiere kamoro minya koro inya ti kod magina ma kanyo kotigo ni bende onge makosa wacho mago joketho mago joketh mwandu mago Kizito, Kizito mano bende madwa ne otera e machinglo kata katun manitiere it gazet mar 20 kwanyalo yudo mana it gazet mar 20 mano mar gazet ni mar Daily Nation ka watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Machinglo ma kamano bende adwaro ni nyakwara Ramogi Ajwang' onene achiel kachiel kapok watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Tudore mana kod gigo mane wanyalo wacho ni jatend migawo mochung'o ne wechego mag arita ne wacho. Kwang'iyo machinglo ma kamago okete e kidienje ariyo. Malo kanyo nitiere joma ringo, aneno ka nitiere polis diere kanyo. Piny ka an sura maneno ni ochalo na jatend migawo mochung' ne wechego mag arita. Kizito. Machinglo koro nyiso mana gik manotimre kanyo Joyce nikech kineno kanyo gin jonjore ka moko iluongo ni goons kanyo ma jogo miwacho ni bende koro ni siro gi kweth moro nikech kineno kanyo machinglo nogoro obila kobila oting'o magina kanyo to bende nitie pikipiki moro chien kanyo mogor mantie obila cha kendo nitiere jogo kwethno moting'o. To kineno pikipiki ma jalno oting'o ndik gimoro kae gino kang'iye machiegni gazet mantiere godo ka ondike ni The National Police Service. To obila ema riembo pikipiki ma kamano. Obila ema riembo pikipiki no. Ma bende koro kineno kanyo koro chalo gima jok maneno koting'o arunge ka gin jok ma bende obila ne ok miyo arita ma bende nitiere pichni mwaneno ma bende to keto koketi ka to ne gintiere. To kineno piny ka ng'ama sura ne chalo jatend migawo mar arita mokwongo oumo wang'e en ok oneno gimoro amora. Mar ariyo oumo dhoge. Mar adek to koro dino ite. Dongo oumo wang'e kanyo nang'o gik matimre go timre atima nikech oneno ka jogi gin jogo madwaro loko loch. To koro nyoduogo nono kodhi oyudo ka station mag obila ka omonji owang' koro nodhi kucho ni ei otim kethruok malich manade ni. To bang'e noduogo wacho nang'o odino ite nang'o kamochope ni obro chung' kata gi obila ka weche odhi matek e doho. Koro nang'o en mana dino it nikech kamochopo ni koro owacho ni jogi mano oikre mana mar ketho telo mantiere sani ni. Koro nwaneno pichni moko Joyce ma kino jok moting'o arungu gi bende nitiere mana kuma obila nitiere. Wapenjo ni ang'o miyo gin jok mage to jok mage masiro gi kata momiyo gi thuolo ma bende gin gidonjo kacha ni gichiwo arita. Arita marwa kaka jo Kenya wakete lwet obila ni emomiyowa mondo arita. Jok machielo mimiyo runge gi boknwa nyiso kata onge kama wang'eyo ni ondikgi ni gimiyowa arita. Kata usuru marwa ok waketo kacha ni chulo gi wakia ni en ng'ama chulo gi pesa gi. Kizito adwa ni wadhi e gazet mano mar Daily Nation, The Standard wang'i ane wach mantiere gazet mar The Standard mana piyo piyo. Weche mamoko ma gazet mar Daily Nation omiyo pek en kotudore kod nok mago mag jopuonj mag junior ka nyaka sani koro duol mandiko jopuonj e tich TSC owacho ni sirikal oketo tenge omenda madirom bilion 2.4 e hik omenda mar 2025 2026 mano mar ndike tich jopuonje ma interns madirom 20,000. Ka weche matimore e sirikal mar loch gwenge jood bura oyango ni gibiro bedo ka gipogo omenda mano madirom bilion 415. Gazet mar The Standard Kizito weche magimiyo pek otudore kanyo kod deaths destruction mago thoe kaachiel kod kethruok mag mwandu mane waneno mago wasetwake mathoth ahinya. Kizito wach madwaro ni bende wang'i ane gazet mano mar The Standard en kotudore kod nyadendi mano Faith Kipyegon ma odiochieng' manyoro notemo gino ma onge ng'ama miyo moro amora ma osetimo e pacho kae. Ondike kae ni breaking 4 Faith dares to do what no woman has ever done. Kizito. Faith nche dwaro mar mondo mi oket historia ringo bwo dakika 4 kanyo to nodong' mana gi nyiriri 6 kende mar mondo mi otim kamano. Koro en puoch gi pak ni omedo timo gino mantie dho chunye. Gimotimono bende morowa kaka wan jo Kenya ni kendo kawo bandera marwa miyo fwadhre e piny mangima kanyo e Joyce. Koro magi weche mag tuke weche mawacho ni moro chuny ma sama gitimre to miyo chunywa bedo maber kendo duogo oyo chunywa seche ma chunywa seche moko osekadhe matek kaka ng'anyo ma chunywa nokadhe matek cha to weche mag Faith ka duogo oyo waketowa makare. Kizito wach timo gik ka watieko nonro mar gazet. Joyce iwacho ni ketho kwe maduong' e kindegi en golo ich nikech en lweny ne nyithindo. Nek kaachiel ne mar nyithindo En wach malit ahinya ma bende koro iwacho nang'o? Ka koro onyalo timre ni miyo nyalo kawo nyathine, ere kaka inyalo lomb oganda ni nek rach? Mano wach mano wach kod Mother Teresa. Koro iwacho ni duto mar mondo mi olomb jopiny ni nek rach, iwacho ni lombogi kod hera mondo hera odonj e dhood chunygi. Ma giwach nang'o? Onego bed ni ahero wadwa kaka ahero owuon. Baso mano kwe bedo e kindwa. Mano koro ok onyal bedo kod paro mar kawo ngima mar ng'at machielo. Koro wanyiso mana oganda ni weche duto makare mag puonj kod mag dongruok kadho mana e Ramogi TV ni kae minene ma kok inene kae to ok inene ma kata koro sirikal nyalo bedo kod paro mar dino wang' jowi kod dino dho redio nok wuo. Mano weche nya ketho. Joyce inya paro kanyo wach nang'o ni nitiere ringre moko e kar ohala mar Quickmart. Mano ne en miriambo. Ang'o miyo ne en miriambo? En miriambo nikech kaka koro od fwambo kosedinegi to weche mag miriambo kamano nyalo donjo e piny. Koro ute fwambo ema golo miriambo. Koro sirikal ong'e nang'o ni weche mag miriambo be ute fwambo ema konyogie. Erokamano, erokamano ahinya Eric Okeyo Kizito kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi walit gazet. Gazet momori nyakwar Ramogi Ajwang' e kind The Standard gi Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome e yo makare. Akawo mana yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! Royal Mabati Factory Limited yud mwanduwa gi nengo mogonyore e uso mar dier higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar siling 405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar siling 482 mita ka mita to kod Roman tile e nengo mar siling 517 kende. Bed mos, wakelni mwandu ni nyaka e dhoodi kamoro amora ma intie pacho ka. Gochnwa e namba ma en 0722 638 383 kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta, loso gi lwedo, wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien ma nyasani? Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga jong chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro N Dagmar. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en show ashoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili Kalo, mana e Ramogi TV. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda ma nigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Ne gin sigendni Lakini yani ngine za mimi ni bazuu mazee, najichwadi tu. nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo lanisumbua akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Oule ne en chiega to jonyuol ne ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi. Koro nobi momaya oule ka. Ng'e wende, weche mopondo koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa ariyo okinyi, kik bai. Par kod abiriyo tok saa achiel mar okinyi nyaka Ramogi Ajwang' machiegni e twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono ka watwak otudore kod jofwambo ewi ng'anyo. Kinde mathoth wang'eyo ni jofwambo ema bedo oko kacha mar mondo mi olunwa achiel kachiel gigo matimore e kinde ma rawere kata jopiny wuok oko ng'anyo. Obed jopiny mawuok oko ng'anyo kakwedo sirikal, obed lakteche, obed jopuonj kata mosebedo ka ng'anyo e pacho kae. Jofwambo ema kinde mathoth nitiere ong'ala manyime mar luwo ng'anyo ma kamago. Kata kamano e kinde ma jofwambo timo magi, ang'o ma gineno ma seche moko bet opogore, ng'anyo mopogore opogore, to ng'anyo mane timore chieng' tich adek mano mar jumani, jofwambo ne oneno ang'o to puonj mane ma kinde ka kinde giwuok godo e kinde ma giketo ngimagi, wanyalo wacho ni putting their life on the line mar mondo mi gineno ni nyakwar Ramogi Ajwang' oyudo chenro mag ng'anyo achiel kachiel kuonde mopogore opogore kama gintiere, nikech wang'eyo ni kopogore kod jogo mawuok oko mar mondo mi ong'any, nitiere joneno moko mabedo mana e udi to ng'eyo ni kanga keto TV mano mar Ramogi tabo neno kaka ng'anyo dhi mbele, kanga keto TV mar Citizen kata Inoro tanga ne kaka weche dhi mbele. Kata kamano jofwambo to kale ang'o e kinde ma koro gineno ni gimenyonwa gigo matimore e ground e yo makare. Emomiyo okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' abedo jahawi kendo kawuono wan jofwambo kata wang'eyo ni jofwambo gin jogo manyalo goyo mbaka ahinya, kata kamano abotemo gayo gi matin mbaka to gibiro bedo ka gimiyowa e yo makare. Antiere kae kod Barak Oduor mano reporter wechego mag siasa, otiyo kod od fwambo mano mar The Eastleigh Voice. Barak, oyawore ichiwo nade kendo machiegni? Erokamano Joyce, ago erokamano kuom luonga e program. Machiegni. Asante. Nyakora Mogajwang' wendo machielo ok en wendo ahinya kaluwore ni kinde mathoth iwinjo ka ochiwonwa lipot mopogore opogore e od fwambo marwa mano mar Ramogi kae. Mano Efi Nyakidi. Oyawore Efi, ichiewo nade kendo machiegni twak? Oyawore ahinya Joyce, achiewo maber mana in. Amba achiewo makare machiegni twak okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakora Mogajwang' mana kaka iseneno mago e jofwambo mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak mar okinyi ma kawuono, Efi, dagomb mar mondo mi achak kodi. Ng'anyo osebedo nade? Ang'e ni kopogore kod ng'anyo mano mar chieng' tich adek ma jumani, isebedo kiluwo kata ng'anyo mamoko. Ahinya to mago mag rowere mag Gen Z mosebedo katimore e pacho kae. Gima dawach Joyce en ni ok en tich mayot. Nikech ing'e ni seche ma ng'ato neni ka en ot, oneno TV ng'anyo timre kama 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 endi. Nitiere jok moko be magoyo ni simu ni to ng'anyo chalo nade, miwa updates ma yes, ndio onene onene TV lakini pod odwa nong'e ni in ma intiere e ground chande ang'o ma timore. To iyudo ka kindego eko kata mondo mi iti gi simbi ok en gima yot nikech mokwongo an Gen Z to jok mang'anyo kande thothgi gin rawere mag Gen Z. Koro seche moko bing'e ni kok irwako kata gik manyiso ni in jafwambo, yot ahinya mondo mi obila otimre nade, owach ni mae bende jang'anyo, nikech iyudo ka seche moko ma obila rakore gi jong'anyo chande nitiere kaka seche moko ibayo iro malungo wang' kata tear gas canisters kande, kata in bende onyalo yudi. It's not ni koro in kaka jafwambo entirely intiere safe. Onge seche ma inyalo wacho ni ka wadhi e ng'anyo kata maandamano as a journalist I am totally safe. Onge, ikia ni tear gas no endo onyalo yudi kanye, to ponono ni obali sasi bende ikia ni onyalo yudi kanye. Koro ok en gima yot. Barak, in korka kori mari osebedo e yo machalo nade? Joyce, anyalo wacho ni ng'anyo ma waneno, ng'anyo ariyo mosebedo sana sana mokalo ni, ne en ng'anyo mager kendo kata jofwambo noneno matek nikech nodir kuom jofwambo iro malungo wang' mano tear gas. To boma machalo kaka Nakuru ne wayudo report ni nitie jofwambo madhi 4 manohinyore. Omiyo jofwambo okale matek kabisa e ng'anyo kabila mano okalo ma ji be nowite ngimagi, to gik moko bende no waneno kokethore. Ok e boma ma Nairobi kende to kata mana kuonde mamoko. To experience mari inyalo wacho ni osebedo e yo machalo nade ahinya in kaka Barak jafwambo ma kinde mathoth iwacho ni ka ng'anyo nitiere in reporter mar wechego mag siasa. Ang'e ni kinde mathoth bang' mano digo mar mondo mi kidok e ofis kacha tibed ane kod sigana moro minyalo yango kata inyalo lero ne nyakwara Ramogi Ajwang' ahinya to mago ma ohero mano The Eastleigh Voice. Erokamano. Gima anyalo wacho kaka jafwambo en ni gima nya neno en ni kata jafwambo ni matek sama ng'anyo timore nikech an owuon kana timo coverage e town e thuolo mang'eny nayudora kamarach nikech nayudora samoro ayudora kuom jong'anyo mibayo gi tear gas. An be iro mar tear gas no nye lungo wang'a ma ok oromo. To nitiere thuolo miyudori kuom ei rawere mokodi kata goons ma bende nitiere jofwambo mamoko mana mang'eyo mana aneno ka gigoyo moko be gimayo nyaka simu. To hie hie iyudo ni shida mwakale go te pod nyaka wamany weche manyien mwakel ne jopiny mondo ne kaka weche dhi mbele. Efi, in to korka kori osebedo e yo machalo nade? Wanyalo wacho ni en ang'o ma iseneno pap kacha kata e field kacha sama koro imiyowa updates mopogore opogore kata itemo menyo ne nyakwara Ramogi Ajwang' mar mondo mi ong'e ane ni to mae gima timore e ground? Gima anyalo wacho en ni nitie kinde ma koro idwa ni chiw ote chande ne joma neno gino ka gintiere udi. To seche mi ichung' achung'a kacha chande ma koro iting'o microphone ni koro idwa chiwo ote no e TV mondo mi ji one. Ing'e ni jong'anyo kande seche ma gineno anena koseket kamera kama gichopo kanyo. To kinde ma gichopo chande obila chako bayo iro malungo wang' nikech the moment ma gineno anena ka ji osegudore kamoro achiel, ging'eyo pachgi seche moko bedo ni jogi koro dwa biro nwa kaka obila. To ing'e ni seche kande gicha chako ba seche moko ne in gi joweteni, nikech koro ineno kaka Ramogi ka wan gi jowetewa mag Citizen gi Inoro, seche moko un kamoro achiel. Sama itimo mari chande to ng'ato seche moko bedo on the lookout mondo mi orang kapo nono aluora maru nitiere kare. To seche kande koba abaya tear gas canister chande, ji ringo te. Koro kaka an manyocha ni ng'anyo te, thothne iyudo ga seche moba tear gas canister chande upo ka ng'at ka ng'ato Ji te odhi oringo. oyo odhi yore. Kata an manyocha ni endi ne wantiere gi nyawadwa machielo mar ja Citizen, to kaka noba abaya tear gas canister chande, aneno ma ka ng'ato nosedhi kocha, kamera marwa kia hata ni nodhi kanye, ng'ama chielo dhi komachielo, an bende adhi adhiya komachielo, mana jopiny ema nokonya oyawona kamoro mondo mi abede e dakika moko matin koka achako awuog oko ka kacha chande bet osekwe, nikech tear gas chande be kobaye kochako lungo wang'i, ok inen seche moko, ikia ni idwa dhi side mane. Koro chuno bende ni nyaka ibed ng'at ma fit matin, ka ng'wech owuok imil dhi ng'wech. Nikech seche moko obila inyalo temo ringo to kidong' chien obila koyudi, to seche moko mondo mi ulalru paro mondo mi seche moko weyi nyalo bedo To matek. magi duto timore kaluwore ni e kinde ma i cover ga demonstrations makamagi kata ng'anyo makamagi, kinde mathoth inyiso ga jofwambo ni jofwambo winjo bed ni bedo side mane. Be akwongo apenjo Barak, jofwambo winjo bed ni bedo side mane? Nikech winjo ka Efi wacho ni seche moko iyudori ni idwa timo live to jong'anyo bende dwaro ni onenre e TV, gibiro to obila konenogi, obila bende bayogi gi tear gas. Jofwambo winjo bed ni bedo side mane mar mondo mi keep safe? Nikech adier adiera in iwuok kacha mar mondo mi imeny ne jopiny gigo matimore, to kuom hawi marach in bende koro iyudori ei gino. Ing'eyo hie hie Joyce, Media Council of Kenya ma regulate jofwambo to nigi codes kaka onego bed ni jofwambo timo coverage mar protest. Lakini samoro kaka protest timore en ni jafwambo de gombo mondo obed kuma safe, nikech inyalo wacho ni Kuma safe en side mane? Inyalo wacho ni jafwambo obed e side mar polis, to waseneno ka polis no kata mana ng'anyo manyo otimore mokalo ni e apaya mar Wabera Street kata apaya mar Kenyatta Avenue kata mana downtown, ne waneno ka polisego be igoyo kendo ibayo gi kidi maringi. Koro ing'e ni ka in jafwambo in e igi to in bende monjno nyalo yudi. To kibedo on the side mar protesters kata joma ng'anyo, in bende you are likely mondo iyudri e gine machalo kamano. Koro gima atemo wacho en ena ni jofwambo tiyo gi judgment margi, ging'iyo side ma safe ma ginyalo bede kaka ng'anyo dhi, nikech ng'anyo mane obedo ni ne en ng'anyo mane nigi tulo kabisa kamano. Efi, to korka kori en side mane ma owinjo bed ni jofwambo bede mar mondo miye adier adier kaka iwacho ni in bende ero iseikori kacha iyudori akere keke no ikia ni dhi kanye, jopiny ema koro konyi? An anyalo mana siro gima Barak owacho, nikech en up to you kaka jafwambo mondo mi irang ni alwora ma wantiere ni endi kon mane ma safe. Kaka manyocha ni endi inyalo yudo nitiere kinde mane wantiere e tok obila, nikech seche moko iyudo ni ka intiere e tok obila kanyo bet ka in safe, nikech seche mibayo koro iro malungo wang' kocha chande ok oyudi intiere koni. Lakini kata tok obila kanyo seche moko kibede kaka Barak owacho, kite mibayo, an nantiere City Hall Way, intiere kanyo tok obila, lakini kite mibayo to gin kite madongo dongo. Koro ing'e ni tibayo gi gi ji mang'eny. Koro kata ichung' e tok obila kanyo ok inyal wacho ni in safe entirely, nikech koba kidi chande onyalo yudi. Ne wantiere gi nyawadwa ma Ben Kirui, nuneno gima notimore dakika matin kane pok ogo helmet mar Ben Kirui gi tear gas canister noendo. Wan ema wakelo ne helmet noendo ma nyaka wapenji ni to kare pod intiere makare, ni pod antiere makare, to dakika no oweyowa odhi to kochung' tok polis ochak bakite kowuok odok komachielo ni endi tear gas canister ogoyo mana helmet mare, koro doonge helmet chande dochalo nade? Koro seche moko inyalo assess iyud ni antiere safe ko side mar police. Seche moko kidhi ni itemo mondo mi ipenya matin imany route machielo minyalo bedo safe, ipo mana ka jong'anyo bende ochopo side ni, nikech ing'e ni vichochoro bende ng'eny bore Nairobi kaendi. Koro inyalo temo ni ah, ang'eyo kichochoro moro, we alu kamae kama amany kama safe, ipo ni jong'anyo ni kanyo, to the moment ma obila neno jong'anyo kanyo osebeiro maluongo wang' kaka idwa ringo onge, tidwa chomo kagi onge. Koro seche gondo imbi yudri mana e diere e diere kanyo. Koro ok wanyal wacho ni nitiere a specific side ma intiere safe the entire time. At one point inyalo bedo safe side mar obila, at one point inyalo bedo safe kamoro machielo ma in owuon i assess miyudo ni kae anyalo ponde matin. An anya paro ng'anyo ma 25th ma last year koro manomonjo e bunge chande, nantiere area mar Supreme Court kacha chande. Nwaringo ma wadhi pondo mana Supreme Court malo kabisa nikech piny kaendi nitiere jok mabayo kite. Apis security office mar Supreme Court kacha chande nosewang', mach liel oko kacha chande, geche wang' oko kacha chande. Koro onge kamoro amora ma intiere safe the entire time. Yiena uru mar mondo mi apenjo apenja penjo ni, nikech adier adiera wang'e ni e kinde ma oland ni ng'anyo bobedo odiochieng' ma kiny, to wang'e ni ute fwambo kata jofwambo mopogore opogore keto ga ikruoge mopogore opogore, to wacho ni ng'anyo kochako to jofwambo bende bedo ga kosebedo e ground kacha, obed ni jopiny osechako biro kata jopiny pok ochako biro. Iyudo ni obila bende oseket kuonde mopogore opogore. Barak, ang'o matimore ga kata ang'o muneno ga ni timore makelo ga rakruok e kind jopiny gobila? Nikech kuom wacho adiera, kata ng'anyo ma koro chieng' tich adek mano mar jumani nowach ni bobedo ng'anyo mamuol, jogo mane nyithindgi owito ngimagi e kinde ng'anyo mar higa mokalo nochwalo milome ne obila, onyiso obila ni magi e routes mabobedo kwadhiye, wabobedo kwachako ng'anyo marwa en Kimathi Street ema apani ne giwacho ni gibobedo ka gichako ng'anyo margi to giwuotho mos, kaeto kuma gibobedo ka giketo maua margi bende bobedo. Ang'o muneno ga katimore ma wanyalo wacho ni kelo ga rakruok e kind obila gi jopiny ma koro waneno ka kite bayore, tear gas bende bayore, ka ing'iye kod wang' mari mar jafwambo? Joyce, ato gima paro ni timore en ni ing'e ni mokwongo king'iyo ng'anyo kaka opangi en ni nitiere chik morito joma ng'anyo, to bende nitiere chik morito obila, to nitie chik morito jopiny ma bende ok ng'any, ma gin gin e town, gin ok ging'any. King'iyo ng'anyo mokalo kaka nobedo, iyudo ni joma ne ng'anyo nodonjo e town ma ne gidwa mondo ahinya, ne gidonjo e town by saa 2, ne gisedonjo e town ka gichokore, gichokore apaya ma Kimathi kod Tom Mboya, gibedo e kar sanamu ma Tom Mboya kacha kanyo. Gichako kendo gichako dhano matin, ginya chako achaka dhano 20, 30. Ka gisechako to giwuok ka gichomo apaya ma Kimathi, to samoro bende giwuok ka gichomo area ma Moi Avenue. Gima ketho ng'anyo en ni obila dwaro ni mondo ochik jong'anyo kuma jong'anyo luw gi gima gitim. Koro ka rakruok kaka ng'anyo mokalo ni, iro malungo wang' mokwongo tik tik nokwong ba area ma apaya ma iluongo ni University Way kata area ma Central Police Station e kuma nogoye tear gas mokwongo. Kaka noba tear gas mokwongo no, koro ema ne noketho gimoro amora. Koro gima kelo rakruok en ni polise seche moko onge gi horuok, to jong'anyo bende samoro onge gi horuok. Koro sama friction ma kama obedo te kaka tulo chakore. Koro tulo kosechakore, nitiere joma koro ok jong'anyo, ma ok inyal wacho ni jong'anyo, ma koro ang' donjo e ng'anyo. Koro gin ka gisedonjo e ng'anyo to koro agenda gi ema koro gitimo. Kamano. Efin, to korka kori rakruok ma kamae, ang'o makele ga to chakore ga nade? Nikech iwacho ga ni obobedo ng'anyo mamuol, osechwal nyaka plan kata oseket plan ni wabo chako gi ka, wabo dhi ka, wabo dhi ka, polis miya uru arita. Kata kamano, matin tin wachako neno weche olokore, oba tear gas, jopiny bende ero osemanore gi kite. Kite ga kia ni giyudo ga kanye, nikech chuny boma ma Nairobi kae, adier adier, on a normal day kiwuotho, neno kata kidi nyalo bedo matek. Adier en mana kaka Barak olero ni seche moko obila onge horuok, seche moko jong'anyo bende onge horuok. University Way area mar Central Police Station kaka owacho no endo, nwachopo kanyo gimoro saa 3 mwaloso, waloso gi jong'anyo matin matin matin, to dakika achiel omuoch, tiwuoro ni to kare en ang'o. Matin matin wawuotho wachopo Kimathi Street. Kimathi Street ka joma ne ng'anyo noting'o mana placards, oboke man gi andika mopogore opogore, giting'o mafua ma nikech chieng'no ne gidhialo joma nowito ngimagi. To dakika matin Obama na iro malungo wang'. Koro seche mano ing'e ni ineno ka ma Kimathi Street cha, to nineno ni obila ema bet ka ne onge horuok. Obila onge horuok nang'o? Mano ema nyalo bedo penjo. Gionge horuok nang'o emomiyo gin ema seche moko gikwongo bayo tear gas. Joyce, obila nyalo bedo ni onge horuok kaluwore gi ing'eyo ni obila bedo gi instruction gin bende gibedo gi instruction kuom jotendgi kuma giparo ni jong'anyo onego chopie gi jong'anyo kik chopie. Ing'e ni kane ng'anyo ma mokalo ni ochakore, kochakore Tom Mboya gi Moi Avenue, kochakore Tom Mboya Street gi Moi Avenue, jong'anyo dhi adhiya ka wer wendegi mag one term go, gidhi adhiya kamano ka gichopo Central Police Station kanye ma koro gigo e kambi. Gari mar obila mokwongo mobiro e gari mokwongo ba e polise mokwongo ba kuom jong'anyo tear gas. To kaka oba tear gas no, koro beda abeda pup pup nyaka ang'. E koro horuok taparo ni gikoso bedo go ka nikech ne giparo ni jong'anyo nyalo monjo kar obila mar Central kata Central Police Station. Apani mane mane nokelo emane no ochako gimoro amora. Efia ng'adi? Kinya dhi mbele. Ma Kimathi Street mana kakonyo kama naweyo godo ma Kimathi Street chande bende aparo ni negi nok ginya bedo gi horuok nikech ineno apaya ma Kimathi Street chande kiluwe onyalo keli nyaka yo ma Serena kiidho kar jot mar jatend piny. Koro matiende ni kacha chande nyaka ne gidin mondo mi ginyis jong'anyo ni ka ok unyal luwo. Kae ma koro uchope giko. Ting'e ni jong'anyo kande bende ging'eny. Kipimo gi obila mantiere kacha, ging'eny ma gingo kwan obila ma ka koro giamua ni wadhi, to ginyalo dhi ma gikadh obila, gidhi mana kaka notimre ng'anyo ma higa mokalo. Koro nitiere mana kaka ogai mar obila Kanja ne wacho ni nitiere kuonde moko mokum ma ok oyiene jong'anyo chope. Mano oting'o kaka kar jot ma jatend piny, od bura, senate gini. To jong'anyo kande nyaka seche moko nyaka din negi mondo ging'e ni kacha chande ok unyal chope. Koro mano emomiyo aparo ni e apaya ma Kimathi Street kacha chande ne obila okoso horuok. To kor jong'anyo koni, jong'anyo be nitiere ma koso horuok nikech gi enjoy tear gas chande. Seche moko kikuoyo pi, gi enjoy gituge. Koro in seche moko ibet iwuoro ni yawa, ti ni go picha ka jogi tuge pi ni koso ang' nitim nang'o. Nikech jomoko be mana kaka Barak nomedo ni nitiere jok ma seche ma ibayo iro malungo wang' chande, gin be gin e shughuli gi moro. Gi dho rawere mag streets ma Sheng cha iwacho ni wengine wakomboka. Koro seche moba iro malungo wang' ma ng'ani ringo koni, ji ringo kocha, ji ringo komachielo chande, gin be seche go eko ema giyude thuolo mar timo tich mane gibiro timo. Nikech e ng'anyo ng'ato ka ng'ato nitie gi tije. Nitie ng'ama obiro ng'anyo adier, nitie ng'ama obiro shughuli ne machielo. Seche moko kaka koro ineno kaka dukni kuonde ohala imonjo kande. Nitie ng'ama obiro abira ni mane tije. En omiyo o make sure ni en safe mondo mi ang' otim tich mobiro obiro timo mar monjo kar ohala mar ng'ato. Nitie ng'ama obiro ni anto abiro ng'anyo peacefully adier, kotieko shughuli cha odhi ot. Koro e ng'anyo kacha chande ng'ato ka ng'ato nitie gi shughuli ne. In bibiro kaka jafwambo, itieko shughuli ni idhi. Ento mare chande emotimo to odhi. Koro ng'ato ka ng'ato gi shughuli ne. To kinde ma untiere oko kacha, adier adiera untiere oko kacha mar mondo umeny ne jopiny gigo matimore, nikech dibed ni onge ute fwambo e pacho kae, dibed ni nitiere gigo matimore to obedo mudho e wang' jopiny, kaka ranyisi kaka wang'ni waneno ka CAK ne otemo nyiso jofwambo ni kik ng'is pichni machiel kachiel mag gigo matimore e ground. Gigo seche moko nyalo miyo kata koro jofwambo kata nyalo miyo jopiny koso ng'eyo gigo manitiere. To e kinde ma untiere field kacha, Efi adwa nachak kodi, in kaka nyathi ma nyako, nyadendi ma ene ma pod tin, iwacho ni in bende in achiel kuom Gen Zs, kata obedo ni idhi e field kacha kaka jafwambo. E kinde ma isebedo ka iluwo wechegi mag demonstrations, bende isebedo ka i feel threatened kata i feel pressured? To kinde mathoth kiwinjo kamano, ang'o mitimoga? Kaluwore ni at the end of the day bende kisewuok kacha nyaka iduog e ofis kae ine ni imiyowa sigana moro mar nyiso japiny ni mae motimore to rumo kamae. Gimokwongo kaka nyathi manyako, ng'anyo ok en kama safe at all at all. Ok inyal wacho ni in safe at all. And the first thing matimoga the moment ma osemiu brief ni kiny idhi e ng'anyo, mokwongo nyaka bed mentally prepared. Ang'e ni an nyathi manyako, ok anyal compare myself to ng'ama wuoyi, nikech wuoyi en onya amua ni koringo to dhi, koamua ni koro wamakore amen gi ng'ani to at least en gi nguvu mar gore gi ng'ato. But kaka ng'ama nyako, ing'e ni seche moko wach ni ka obed ng'ama ne nigi paro mopogore ni omaki e ng'anyo kacha chande, ing'e ni mondo mi ibuodh midhi tek. Koro abedo ga abeda mentally prepared ni magi gik ma anyalo timo kaka ng'ama nyako. Seche moko abedo gi nitie nembni mantiere godo on speed dial ma kapo nono ni gimoro otimore, mago are the first people mayudo that information. Bende gima timo a make sure ni jok ma adhi godo ok wawere, to po nono ni wawere, there is a central point ma ka po nono ni obairo malungo wang' kata anything otimore in the process ma ok uyudo, ok uyudoru, upogoru udhi different places, nitie a spot monego bed ni utemo mondo mi urome. Matiende ni uwacho ga mokwongo motelo ni gimoro kotimore to kae ma koro nyaka kae ma iduogi. Nyaka warome. To driver bende mano ok owiye e ng'anyo chande bende entiere kamoro ma safe around ma simbe bende entiere godo ready ma kigochone tinyalo yude. Anyalo paro kaka ng'anyo mane ma nyocha ni endi, nitiere area mar archives, na nitiere area mar archives kanyo bet kanoduogo kwe, lakini obila ne ng'eny kacha chande. To nawinjo ka adwa dhi manyo kamoro mondo mi akonyra matin. Koro awuok side mar Kencom mondo mi akadh komachielo. To ing'e ni sechego irwako gia mar mari kaka jafwambo gi tag manyiso ni in jafwambo. To ka omona ng'ad ndara from Kencom mondo achop archives kocha chande, to obila ni obila onyisa ni wewe rudi. Ting'e ni seche ka ibuok already ichopo ga maandamano kaka nyathi ma nyako to you are panicking already. In stressed the entire time nikech ikia ki idhi wuok kaka in safe. To the moment ma obila onyisa mana ni wewe rudi, akwongo abuok. To ing'e ni bende kaka jafwambo kata kaka nyathi ma nyako bende chuno ni you compose yourself. Ok inyal chako react seche go eko. Koro openja ni idwa dhi kanye, tanyise ni adwa dhi konyo. Owacho ni ah, nimesema rudi. To nikech an be adwa nadhi adier to ok anyal dok. Kadok to onge kuma chielo ma adhi dhiye nikech kuma chielo chande be nitiere jong'anyo. Onge kuma abiro dhiye. To nikech koro obila koni ema feel ni nyalo bedo safe, ema chuno ni nyaka adhi. To koro ne en aena back and forth, back and forth. Ma giko anyise ni ah, anto kuma dadhiye onge nikech ing'e ni seche moko be nitiere kaka relationship marwa gi kaka jofwambo gi obila nitie kaka bet ka en gi chochni matin. Ok wanyal wacho ni en relationship moro ma very smooth. Koro chuno achuna waloso waloso otamore. Aluongo obila machielo, atemo, otamore. Aneno obila moro ma nyako to anyise ni ah, anto adwa mana dhi konyora. Kuyie to weya uru wadhi. Giko eka ne giyie. To ne gitamore nang'o? Ok, koro mano ema ok wanyal ng'eyo gimomiyo itamo nikech an adwa mana dhi konyora. Onge gima chielo madwa dhi timo. I am very harmless. Onge gimoro mating'o. Be kata simba mana ting'o nochuno aketo e mfuko nikech seche moko obila koneno ni iting'o simu tin mana ni kaka jafwambo ong'eyo ni seche moko irekode to gin be seche moko nojishuku ni otimo gimoro ma wrong, i capture gimoro mano otimo. Koro nyalo paro ni ise capture gino endo idwa kete e mbui. Koro the first thing mana make sure natimo akwongo akano simu mondo kik opar ni ma jafwambo seche moko kawo picha moko onyalo oro kamoro. Koro gimomiyo notamore ema ok anyal ng'eyo. But bende kor jong'anyo kocha be ok inyal wacho ni intiere safe. Nikech nitiere jok ma take advantage of joma nyiri. Ne waneno kata nyoro e mbui nitiere kaka niwacho ni nitiere joma nyiri ma bech noroch ratich gi tok ng'anyo kacha chande. Koro seche moko en aena alam ni kichopo maandamano dhi maber tiduogo ka in safe, onge gimoro amora motimore. But for nyathi ma nyako ok wanyal wacho ni in safe e maandamano. So the best thing ma watimoga en ni make sure ni dichuo moro amora ma uandamana udhi godo e ng'anyo at least omako lweti. Ka intiere kama ji ogudore omako lweti, ing'eyo ni kama ka an gi ng'ama chalo kamaendi at least ng'at machielo ok nyal maka ni temo kata karocho raticha kata timona anything ma I feel ni I'm very uncomfortable godo. Barak in korka kori bende isega feel pressured kata threatened e kinde ma ikava maandamano? Erokamano Joyce. En adier mana kaka nyawadwa osewacho. Ok obed ga mayot ahinya nikech sama in e sama itimo coverage mar ng'anyo, ji nigi dwachgi mopogore opogore kanyo. But wan kaka jofwambo wajabedo ga gi hikruok nikech aseng'eyo ni kiny adhiye e ng'anyo. Ang'eyo ni to ng'anyo ma kiny adhiye adhi cover routes mage. Ng'eny ute fwambo keto ga jofwambo samoro jomoko oket Ngong Road, samoro jomoko oket ni in ng'i town, samoro oket ng'ato Thika Road, samoro oket ng'ato Mombasa Road. To kata kamano, ng'enyne jofwambo nigi ikruok ma basic. Nitiere kaka sama idhi timo coverage mar ng'anyo, nitie kaka irwakori mopogore gi kaka irwakori pile. Nikech ng'ama dhi cover ng'anyo, kaka jafwambo ok inyal rwakori kaka irwakori ni. Ma en rwakruok mar ofis. Abiro rwako jeans, To abiro rwako kaber to abiro rwako wuoche mag rabas, abiro rwako sport shoes. Kaber kendo abiro rwako jacket mar Media Council manyiso manyalo tambua ni an jafwambo mondik ni press, mondo ng'ama ng'anyo ong'eyo ni mae jafwambo, polis bong'eyo ni mae jafwambo. Koro kata ka gidiro iro malungo wang' kata gidiro magina to ging'eyo ni ma to ng'ama timo mana tije. To kata kamano mano be pok osekonyo ahinya seche moko, nikech iyudo ka samoro kaka jafwambo iyudorie akere kekeno kata iyudorie amidimidi ma tear gas ogoyi, nikech iwacho maler ni jafwambo Kirui nyoche tear gas ogoyo helmet mare. Kuma ne tear gas ogoyo helmet mare ne en around Moi Avenue, donge? Kanyo ne entiere. Ting'e ni ne en obila mabayo, gibayo magina to kendo gibayo tear gas mana kuma jofwambo nitiere. Nitie jofwambo ma bende ne ohinyore, ma bende ne odhi e osiptal ma othiedhi. Koro an owuon ne ayudora matek e area mar Wabera Street ka jong'anyo no obiro ma koro giingo obila, koro obila ringo dok chien ka gichomo dho Supreme Court. Nitiere obila moko madhi 5 6 mane jong'anyo ne omonjo, mane nitiere obila moro mamiyo mane jong'anyo nogoyo kabisa. Ka ok jofwambo mane noluongo obila mamoko ni inego nyawadu, en idhi nege. Kanyo ne oyuda nikech jong'anyo ne ok odewo ni ma jafwambo kata ma ng'ama nade, ne en kidi. Koro nitimo nang'o? Kidi machwer ka koth. To koro chuni ni samoro iwacho ni ooyo jodalawa, we awe menyo gima dhi mbele ni, aring ngimana samoro duong' maloyo menyo gini komondi, habed safe, nikech ne ok gidewo ni ng'ama nade ma koro chung' kanyo. En ni tek ni ok in jang'anyo wadgi to kidi. To ka wadhi mbele, wantiere kod gigo miluongo ni wechego mag kawacho kod dho ngere psychological well-being, emotional well-being, kaachiel kod wechego manyalo keto ibedo kod paro maliw. Adiera e pichni ma wang'isoga e wang' jowi kacha, kuom ranyisi kwayudo ng'at mochiel gi magina, kata seche moko remo chwer mathoth, jomoko bende wito ga ngimagi. To kwang'iso gi wang' jowi, story ma Nyakwar Ramogi Ajwang' ang' neno, seche moko waneno ka pichni ma kamago bedo ga blurry, kata moko kuom gi oket black and white, matiende ni Nyakwar Ramogi Ajwang' ok nyal neno gi e yo makare, ok onyal neno the real scene mar gino manotimore. To un kaka moko kuom jofwambo ma cover ga demonstrations, un weche ma kamagi uneno gi live kacha, kendo jogo picha nyaka odhi ogo picha, reporter bende nyaka idhi bine, ma kata koro ka ing'iso story mari to intiere kod gino e pachi kendo inyalo lere e yo makare kaka notimore. Efika chako kodi emotional kaachiel kod psychological being mari tok ka ise ka cover maandamano, kinde mathoth itimo nang'o? Nikech gin gigo ma wanyalo wacho ni gin ginyalo kelo ni trauma moro, nikech kintiere kacha iwinjo muoch mar lisasi, iwinjo muoch mar magina, gin gigo manyalo miyi buok ahinya. Ere kaka idil kodgi? Mokwongo yiena wach ni e ng'anyo ma 25th June last year, chieng'no nadok ot, nachopo ot gimoro saa 6 otieno. Nachopo ot takwongo aywak. Aywak aywaka moro ma proper cha, nikech ibedo overwhelmed. Nikech mokwongo ka ok in jafwambo, you are a human being first. Gigi bro affect in different ways. Psychologically you will be affected. An nakwongo nikech macha was the first time mana neno, kopogore gi 207, it was the first time mana neno ka koro obila, yani igoyo ji gi magina to onge giminyalo timo. Gima nokonya en seeking that counseling. Aparo ni yudo jahocho ma inyalo nyiso ni an awinjo kama kama. Nikech adier an nitiere kama tear gas nomuoch e tienda, ne wan gi nyawadwa ma Jainoro Wandia, tear gas omuoch e tiendwa kama. So anytime mana winjo ka gimoro muoch tabuok. Kata nyaka sani pod abuok, dho ni ok koro kaka chon. Koro yuda jahocho minyalo loso go tinyise ni an ma e kaka winjo. Kata seche moko Ineno kutieko wach maandamano pod uda dhi Nairobi Funeral Home kacha cha, jok ma nowito ngimagi moter kacha chande, harufu chande. Chieng' moro achopo tawinjo, achopo tich awinjo harufu moro to ng'ato nyisa ni in traumatized. To adier adier na an traumatized, ok anyal deny. The best thing en ni kik itamri ni in traumatized, nikech kitamri to koro idwa suppress feelings kande in modhi hinyi in the long run. The best thing manatimo an na seek that counseling. At least notimnwa that counseling monyiswa ni gini bro affecti kama kama, to in bende nyaka koro ikaw ting' mar wacho ni an jafwambo, gini koka deal godo sani nitiere kaka odhi affect tija mbele kaendi, nikech the moment mi suppress feelings kande, tijni ok ni eti ng'anyo koro dhi rumo sani. Ok inyal wacho for sure ni ng'anyo dhi rumo sani. Ma nyalo rumo sani, lakini nitie ng'anyo machielo ma probably pod nyalo biro mbele kacha, obed mar jopuonj, obed mar jochiw thieth, ng'anyo moro amora. To ok ing'eyo ni tear gas gi obo bedo lobbed kanye, magina gi ibro chiel godo ji kanye, kata ibro chwad magina kanye. You never know, onya yudi anywhere. Kata seche moko you're just traveling to probably magina obedo lobbed from somewhere else, pod obro yudi. So aparo ni the best way ma ng'ato nyalo deal godo en ni you seek counseling. Hocho no is very helpful, onyalo konya. An anyalo wacho for sure ni an okonya, nikech an as a person an ng'at ma suppress the feelings na most of the time, but for this one nawacho ni ok anyal, nikech neno ka ji otho e streets kacha chande, idhi city mortuary, ine ng'at ma probably magina nochielo some part of his body, en a very gross image ma ok idwa ni isik idong' godo e pachi ni seche moko ineno nini, ok idwa. So I think the best way en ena ni iyud jahocho, kata kok inyal dhi ir jahocho no, many ng'at moro ma in very comfortable godo minyalo nyiso ni an afeel kama kama, nitie kaka gini nomiya buok moro. Koro anyalo nyiso ng'at ma in very comfortable, inyise ni awinjo kama kama, yie kinyalo konya, tine kaka inyalo konya. At least the first thing kiwuoyo about it, at least mano is already a way ma you are dealing with it. Yeah. Barak, in isebedo kidil kode e yo machal nade? Nikech adier adiera scenes mwaneno ga kacha ok gin gigo ma inyalo rucho e pachi mapiyo piyo, kendo ka in ng'ama chunye ok tek to inyalo kale matek ahinya bang' mano. Erokamano, Joyce. Ing'e ni maduong' en ni ka ng'ato pok obedo jafwambo, en wuod ng'ato, en nyar ng'ato, en wuon ng'ato, en sangi ng'ato, ner ng'ato, kamano kamano. Nyiso ni ok otong' e yien, en be oa e ot kuma dhano ae. To an owuon kaka Barak, ing'e ni nachako bedo jafwambo yiero mokwongo makwongo cover en ma 2017 na cover go gi Homa Bay kocha. Naka ase cover violence mag election mang'eny matin, but mokalo ni e ng'anyo manokalo ni ne an kuma nochiele e jang'anyo moro gi magina kumoro ni Loita Street kata Market Road kanyo. Jang'anyo no obila ne goyo round. Ng'e ni ne gidwa ni mondo gidonj Uhuru Highway. Ka gisedonjo Uhuru Highway ni i to gikaw yo madhi State House no. Jang'anyo no nochiel goke ka e to immediately mochiele no gi dakika no to ne wan kanyo. Naneno kaka remo oo kuome, naneno kaka oywagore. Gin images ma kaka in jafwambo dong' e pachi kendo ok ruchre, kendo litno osiko kodi. To wago erokamano nikech nitiere ute fwambo ma support jofwambo. Giseyie magi samoro giterowa e counseling. Kiwacho ni idwaro gimiluongo gi kizungu ni psychosocial support, iyud jaocho mondo owuo kodi, nikech iye hie jumbe 2 mokalo nyocha wuoyo gi min Rex Masai mane no ochiel lisasi higa mokalo, nya wuoyo gi min Kennedy Onyango. Kineno kaka gipimo kaka ne giwito nyithindgi, kata kaka giywakni ma pi wang'gi chwer, in bende iwinjo lit nikech in be in dhano. To kata kanye wawuotho nyoro ne wadhi e kar kano ringre jomotho ma city, ne wadhi e boma ma Kikuyu mantie Kiambu County, to kata mana Thika ineno king'iyo jomohinyore, kata mana Kenyatta National Hospital, ng'ato lisasi ni agoge, ng'ato ketne muya kata oxygen. Ka ang' idok e odi gotieno, samoro ok igomb kata chiemo samoro. Kendo king'iyo gika timore Tichak ing'iyo kata kaka josiasa wuoyo ka giwacho ni polis otimo tich maber ahinya. Ipenjori ni to kama nang'o? Koro jofwambo bende gin dhano, gineno mathoth ahinya kendo nitiere kendo gima danyisi Joyce ni nitiere gik ma jofwambo neno ma samoro ok ginyal tang'o ok ginyal tang'o nikech ethics mag fwambo ok ginyal tang'o nikech ka gitang'o to codes kata chike marito fwambo ok oyie nikech kaka ng'ato samoro lisasi odonjo e kore kata ng'ato kata kaka ywak malit kata kaka joma nogo bunde ok inyal tang'o mago pichni ma wan ema wadong' godo samoro odong' e simbi samoro odong' e kamera ni en picha mineno sate ok en gima yot. Kata kamano, be usega yudoru e situation moro Efi ma seche moko e kinde mag ng'anyo ma seche moko ineno ni akia nakony ng'ani koso atim nang'o, itimo nang'o? E school e mbalariany ipuonjowa journalism of compassion. Lakini gima ok puonji en kaka journalism of compassion tek. Nikech in jafwambo ichopo kacha mar timo tiji. Ineno ka nawacho ni before you are a journalist you're a human being. Ineno ka ng'ato ohiny kata kacha kata ineno kibayo magina kata ichwado lisasi seche moko. Giminyalo timo seche moko onge chunyi mahie seche moko dwa ni kony. An ng'anyo ma higa mokalo nayudora Supreme Court kacha chande rawere kwayo pi magi ng'e ni jong'anyo obila ni kacha chande rawere kwayo pi chiemo nikech ma 25th ma higa mokalo June chande ji nobedo e streets ka ere gokinyi nyaka gimoro saa 11 to thoth ji nokoikore makare mar ting'o chiemo kata gimoro ma inyalo madho. Koro ji kwayo chiemo kacha chande ting'e ni Supreme Court be en achiel kuom kuonde ma okum moko onego bed ni jong'anyo donje. Koro ing'e ni ichung' kacha chande wan mane wantiere kacha at least nomiwa gimoro wayudo drinks moko pi. Ichung' kacha chande ng'ato kwayi kata king'iyo suche adier odwaro. Iye idwa ni konye to seche moko be ing'eyo ni the moment ma iwuok kae ni ichiwo pi chande gimedore. Koro matin ka gimedore there is a possibility mar ni ginyalo monjo kache chande. Koro aparo ni the best thing ma an owuon atimoga en ni i assess kata kama intiere mondi. Nikech yes kaka dhano idwa ni kony nyawadu. Ka untiere kamoro ma safe at least inyalo ywaye bathe ma ikonye. Wawach ni en hinyruok ma bet ka wawach kata ero chwade magina kata obaye gi lisasi biro chuno mana ni ikonye o tear gas canister sorry obedo lob tear gas canister obedo lob to muochne in dhano nyaka ang' ikonya konya nyawadu mondo mi at least oyud thieth moro ma mapiyo ires godo ngimane. Ok inyal weye ni otho ni ero koro anto an jafwambo koro adhi weyo nyawadu atho tineno ka adier untiere kamoro ma inyalo rese. An koro the best thing matimoga en ni assess mondi mondo ane ka kama wantiere no endo ere kaka inyalo konyo nyawadu to nitiere positions ma intiere ma ok inyal konyo. Iye idwa ni kony adier nikech ineno ka nyawadu hinyore idwa ni kony. Koro kaka ma Supreme Court no endo at least mondo mi ikony bedo matek nikech the moment ma idhi wuok kae inyon michopo e gate cha michiw pi ji dhi medore. To ka gimedore gimonjo kacha chande fault koro dong'ni kaka jafwambo matiende ni onge kaka inyalo golo from that situation. To ka en kamoro ma is very safe mar konyo ng'ato tikonye akonya ires ngimane. Barak in korka kori. Erokamano. Nyawadu Efi wacho wach mangima sana nitie samoro iyudori kuma kaka itim onge. To kata kamano ing'e ni compassion mano kisungu compassion gi dholuo en bedo ng'ama nigi huruma donge. Ing'e ni jafwambo kata mana gi kamera ma en godo obed mar simu obed kamera ma kawaida inyalo tiyo gi kamera ni mar nyiso compassion nikech jong'anyo moko nyiso jofwambo ni kiwuok ka kuma antie ni polisi dhi nega kik iwuok ka. Jong'anyo osenyisowa ni kamera mumenyowago ni mimenyago ni emomiyo polis ok onega. Koro samoro nitie ma polis odiyo ng'ato kumoro goyo properly to kidhi kanyo gi kamera to polis weye. Mano ichalo ng'ama okonye nikech nitiere design moro ma polis nyalo yoko godo ng'ato ka gund bel ma kata en oneno ni ma tago ng'ani mokalo. Koro inyalo dhi kacha timenyo gi kamera to wacho ni ah, mae to ok ber. To kendo mar ariyo, nitiere sama wase jofwambo osego kata simu ne jo ambulance wan gi St John's ni yawa ng'ato go ng'ato go bunde ka dhiuru mondo ukaw. To kiwe mano nitiere kata mana e, e ng'anyo mokalo ni nitiere polis moro mane anyisi mamiyo cha. Gimomiyo nye ok onege nye ok ogoye motho jofwambo ema nye onyiso polise ing'e ni polise manye odhi orese nye gin polise maringo ma gin be kidi oromo gi mok ginyal koro jofwambo ema odhi nyisogi ni ringo muringo ni ero ringo turingo to nyawadu echo inego kacha. Koro eka gibiro gireso nyawadgi no. Nyiso ni jofwambo be dhano. To samoro bende kata inego ng'ato to in marach ikuongo ikonyo ngimani. Koro luwore mana kaka Eve wacho luwore gi situation kaka en ngimani biro mokwongo samoro kapok ngima ng'ato kata ngima jafwambo. Wachni mogik Barak watieko. Wachna mogik Joyce en ni atimo mos ne aseneno gik motimore, dhano tho, ji owito gigegi, to magi te duto samoro siasa ni e igi. An da oro kwayo makende ne josiasa gi jotelo ni e kinde duto te gik ma gitimo giket kwe mbele nikech ka koko nitiere kata ng'anyo nitiere to dhano ema hinyore. Wang'eyo ni dhano to dwaro ratichgi lakini waketuru piny mbele. Piny duong' ma samoro lowa wan wawegi. Piny wabro weyo ne joma biro. To ka waketho piny ma wan godo, to kata wan be joma, jowa mabiro kuma biro bedo mabiro dakie onge. Erokamano. Erokamano ahinya Barak Oduor, mano ripota weche mag siasa, The Eastleigh Voice. Efi, wachni mogik watieko. Wachna mogik nyalo bedo ni onge sigana mahewo ngimani. Ipuonjowa mano e mbalariany seche duto, kata jotendwa bende nyiso onge sigana mohewo ngimani. Kaka jafwambo, samoro amora midhi kamoro ma ineno ka ground ok ber, rit ngimani mokwongo, sigana nyalo luwo bang'e. Inyalo koso yudo sigana no in owuon to ng'at machielo yude, ng'ano biro konyi mondo mi indik sigana. Erokamano, erokamano ahinya Efi Nyakidi, ripota marwa mar Ramogi TV kaachiel kod in Barak kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono ubi wabed kod twak maket kod mae. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu ng'isa ka in Joyce Amor kendo aluwo twak kaka wendowa wendwa ma jofwambo lero pek ma gikaloe kinde ma gimenyonwa gima timore negi. En adiera ni otek to kinde duto ng'uono mar Nyasaye ema waweyo negi. Polis to ne oseweyo rito jopiny. Gin gidich jotelo ma gidich jotelo matiyo kodgi wan genowa duto wageno kuom jofwambo gi nikech ka ok gin to wan wanie mudho miyo polis ong'e ni dhano ok en le marach michielo gi bunde. Ote machielo Odongo wuod Asembo Jagoma ng'isa ka en aneni maler Joyce Oduor jofwambo seche moko kale matek owada gin kod ratichgi lakini kochopo seche ma polis rodho ng'ata ng'ata to ok dewgi. Jakora Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. To mana kaka jowetena osewacho, in kaka jafwambo kinde mathoth iwacho ni ngimani oloyo kata sigana miluwono, miyo jofwambo mathoth kinde mathoth gineno ni giritore e yo makare kata obedo ni gin ema gibedo wang'wa e kinde mag ng'anyo e gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Nyakwar Ramogi Ajwang' akawo yueyo madundo gi sani, chenro mabiro bang' ma en ng'e jothumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Kik idhi mabor. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Tick Stop nego okuodo. En kod teko nyadiriyo e nego okuodo, kute, lwang'ni, kikun e kind kute mamoko. Lim agrovet mantie machiegni kodi kasto penj yath mar Tick Stop 550 EC mondo ichieg magi kod jamni odag e ngima makare kendo mi yuto mamalo. Osho, we grow with you. Who's Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita big daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Nyakora Ramogi mana kaka asebedo kasingoni kendo ne ocha singoni ni wabiro medo kelo jothumbe eko mami mor e chenro ni endi mar ng'e jothumbewa. Kawuono ni endi wan gi hawi maber sana mar mondo mi wayud mbaka matut ahinya kaachiel koda ng'eyo chal mare e wuodhe mar thum. Kama bende obiro go kodwa mbaka mamit ahinya nikech en achiel kuom jogo eko ma wawacho ni goyo rumba ma nitiere koda ndhadhu kendo en ng'atno endo mane owuok e lwedo no endo mar ng'at monya wacho ni legend Musa Juma. Kawuono ni endi wayudo hawi majaber mar go mbaka kaendi koda Madanji Perimeter ma bende wantiere Gracia Gardens, Nairobi, Kilimani kaendi wadwa go kode mbaka mathoth ahinya komakore koda wuodhe thum kaachiel koda chal mar ngimane komakore koda weche mag thum nyaka gi e kinde ni endi. Machiegni nyinga en Solomon Atito Kafaya mar mondo mi wago mbaka ni endi kanyakla. Madam G Perimeter, Bona Records, Golden Fox Production. Love doesn't die because of distance, but because of doubt. Whitney Akinyi, salimia Nyalenda wote. Mane wasweko Madanji Perimeter. Eba. Machiegni. Erokamano. Erokamano ahinya. Eh, idhi nade? An kare kabisa. Ndalo mang'eny bwana. Nyasaye orita. Yudi tek. En aena dich makagi kacha cha. Madanji Perimeter sani timo ang'owa? Nikech ibiro yudo ka samoro ng'ato penjore. Ing'e ni thoth ji samoro gin jogo eko maluwo kata mana social media mar mondo mi ong'e ni nitie gimoro manyien migolo. Madanji Perimeter sani timo ang'owa? An an a full time musician. Aonge biashara moro amora matimo. En aena thumno e gima an atimo to koro seche moko be antie kode mang'eny seche moko be aonge go. Koro en na kaka Nyasaye opango tich. Gima lich en ni wadak e piny kaendi to wa survive to joma ogeno kuomwa nikech ngimawa ka gin maber to an koro kendo mano oromo agone Nyasaye erokamano. Erokamano ahinya. Ing'e ni kinde duto ibiro yudo ka samoro kaka koro an anyalo bedo kama bede niendi to awacho ni Madanji nyalo bedo nying ng'ato lakini Perimeter wan wasomo mana e kwano. Perimeter ni en nying mane to Madanji Perimeter en ng'a komakore koda weche mag thum? Ni dongo kichalo nade? Komakore koda weche mag somo ma ipo kiyudo nying mar Madanji Perimeter kasto idonjo e thum nang'o? Iyudori e thum nang'o? An nyinga John Ochieng' Madanji. An aa kamoro ni Nyakach Wasare. Madanji ni en nying kwara to en e family name ma watiyogo wate. Koro Perimeter nochaka gi ng'ato ni the late Professor Caleb Okumu. Ne en Maseno kasto ochako Nyasaye to nosekawe onind gi kwe. Obiro Kenya Poly. Koro gimomiyo nichaka ni Perimeter nikech niwacho ni an all round to maybe both by size to mana e field mar thum ka nikech atimo gimokalo achiel. Okay, kiwacho kanyo endo ni Perimeter in all round. Kinde mathoth ibiro ka samoro atimo interview tapenjo jathum, ng'at maluongore ni jathum, kendo mago thum, ni to be ing'e go gita, tiyudo kowacho ni okia go gita, kata be ing'e go piano, okia go piano. Maendi temo wacho ni onge instrument moro amora mar thum ma itiyo godo e band ni, ma ikia tiyo. Nitie mok ang'eyo tiyogo, lakini nitie mang'e tiyogo mokalo achiel. Tiende ni roles manyalo timo e thum ng'eny. Koro emomiyo an all round kata self contained. Chalo ute ma self contained ma iyudo kibet e otanda titedo to bafni kanyo inya rudho laki. Koro mano e gima an nikech mokwongo an as a vocalist kendo a producer nikech an gi record label mara miluongo ni Bona Recording Studio. An thumbega atimoga awuon. Mar ariyo an instrumentalist, anyalo goyo piano tanyalo goyo gita. An composer, an arranger, thumbega apango gi kaka an ema adwaro. To an e songwriter, to an ema publish gi kendo. Koro iyudo ka gini endi okwaka te. To mago te nikech mana ng'uono mar Nyasaye, nikech ing'e ni gini en ga, jo Waswahili wacho ni kujituma. Ka ok inyal orori iwuon, tibiro bedo stagnant kata kamoro moluorore ma in kanyo emiluore aluora. Okay, wabiro biro wach mar thum gi gik ma aneno ka intiere godo mang'eny minyalo timogo. Gi kinde ni endi, maybe inyalo miyowa picha mana matin ni Madanji kane dongo, John, kane dongo, ne en nyathi machalo nade, to dongoni ne chalo nade komakore koda lek momiyo ichopo e bedo jathum? Thum ing'e ni en gima ok ding'e. Thum an mara ni aparo ni en mana ka wir kata were mar Ruoth Nyasaye. Nikech kata e skul kana dhi skul, ni inyalo yudo ni japuonj penjo ni diher bedo ang'o kisebedo ng'ama odongo. Seche moko nating'o bada awach polis. Chieng' moro kochako penj wiya owil ni nawacho polis awacho daktari. But en gima yudowa ei dongo. An kaka onyuola Nairobi ka, adongo Mathare. Achako skul Mathare 4A, lakini adhi atieko dala kamoro ni Kanyalwar. Koro kanatieko aboro, to nokadhi mbele gi secondary. But mano ok e giko, an nang'iyo mawacho ni asomo an awuon. Sani endi piny osedhi digital, giga ng'eny gi akawo gi online. Koro gimoro amora machanda tayudo kanyo endo. Nikech an awuon gima aseketoga e geno, To an ga gi yiego en ni gimoro amora mantie e piny kaendi kik ibed ni isomo ni nikech idwa nondiki. Kik ibe, an adwa nasom mondo ang'e gino endo. A believe ga ne bedo jatelo moloyo bedo ni an koro ni atiyo ne ng'ato. Inyalo time ki Eh, anyalo time ki an to an anyalo bedo ni an ema achulo ji. Koro mano e perspective mara ga nyaka nene. Okay. E, awinjo kituomo wach mar bedo ni isomo kata idongo Mathare, isomo 4A kae. Iyudo ka kinde mathoth kuonde machalo kaka slums go eko nitiere talents mopondo. Bende at one point kata matin tu nifwenyo ni intiere koda were moro seche mane idhi school primary kae e Mathare ka? E thum to ne nie remba kata e skul ne wagoga desk kabisa to wame wa, wa, wa ginene wamiel to wawer. Koro iyudo ka en gima nachako go kapod atin nikech kata piano gini gin gik manachako go kapod atin e kanisa. Koro the more kaka amedo here, in fact nabedo addictive gi thum nikech odiochieng' nokal ka ok amulo piano kendo nawinjo awinja ka kendo aonge kwe. Kata ka asea skul to ne nyaka abol bag na piny mondo adhi amany piano. Ndalogo nagocho e kanisa, adhi asa jodong kanisa ni miya uru agoyego kata matin. Nosechalo gima idha. Okay. Maybe vocal kata wach mar tiyo gi duol kata ng'eyo kaka onego bed ni tiyo gi duondi mamit. Ing'e ni in achiel kuom jothumbe go eko miwacho ni duonde wuok mamit sana seche mower. Bende iluongo ni kata ni metallic voice. Maendi en training ma itimo kiin iwuon koso nitiere kamoro mane undergo ma iyudo tiegruok ma kama? E ngima te gima nang'eyo ga Solomon en ni kata sani kaka wabet kani wasomo, nitie gima seche moko ne kia midhi a kaka ing'eyo kata nakia madhi a kaka ang'eyo nikech koro kata ineno kata kaka jowa tiyo, producers gi tiyo, nitie kaka settings ma gitimo mondo onewa gi jopiny go. An maybe seche moko ok ang'eyo ng'ato, but koro ang'eyo nikech ng'ato neno e wang' jowi to ok ong'eyo. Koro gimoro amora en ga kata somo pile kaka i experience koro en e the best teacher. Koro duol ni ok en gima ne ipango ni ibiro wer kama, lakini kiketo maanani, iketo bidii mari titime pile tiyudo ki improve. Ok, dwe mar adek ma koro anyalo wacho ni wantie en dweno endo ma joluo mathoth ahinya to mohero rumba ong'eyo maber ni nyaka par gande legend Musa Juma. In achiel kuom jothumbe go eko ma ne owuok e Limpopo International. Maybe inyalo miyowa story matin ni ere kaka niyudori ka Musa Juma? An ka Musa Juma anya paro ndalo moko nawuotho awuotha e showground Kisumu. Koro nadhi ndalo show. Kanadhi ndalo show tawinjo ni thum moro ne ywak kamoro ni Rabango. Koro Rabango kaendi ema nadhiye. Nadhi timo ne ng'ato nonyi Papa J ka nase produce album ne mar ariyo. Koro nadhi timo ne setting mar sound. Koro kanyo endo ne oyudo ka ne giriwo gigocho en gi Musa Juma. To kanyo ema ka waromo gi team mar Limpopo to John Junior ema no approacha ni boss na dwaro ja piano to kawo namba na. Koro modong' nobedo mobedo nyaka koro obedo nyaka sani. Koro ka nokawo namba na to nokobudho to Musa Juma nogochona ma waromo kamoro ni Apok Nyamasaria. To an be naluor nikech nokapar ni ng'at ailano en ng'ama anyalo romogo. Nadhi kaluor kabisa. Koro kane wadhi to wawinjore tachako. Though ne an on and off. Limpopo nokachomorago tir ahinya. Ne an on and off nikech at the same time be kanisa nomaka koni. Kanisa dhi goni piano. Koro ne an on and off, on and off nyaka koro obedo kuma nobedo nyaka koro ka Nyasaye nokawe. Then bang' ka Nyasaye nokawe taneno ni an be koro ago dalana. Okay. Now, kochopo kanyo e stage ma koro maybe ere kaka ni wuok kata i make decision kata ing'ado okang' ni koro idwa wuok e Limpopo idhi los mari nikech ibiro ka samoro en okang' ma thoth jothumbe luoro ni yawa pod aonge joma nyalo dhi konya, pod aonge kata mana gi pesa manya dhi nyiewo go achiel ariyo adek. Chir mane mane odonjoni ma ichopo e stage mar koro wuok idhi los mari? Solomon, an gima ang'eyo e piny kaendi, kaka wadak e piny ka, gi kaka wantie gi wadak ni ne wayudore e piny kaendi, onge ng'ama nooro barua mondo obi e piny ka. Koro e ngima kaendi, it is all about risk taking e gimoro amora mitimo. Ing'e ni kok itemo to ok itim. Nyaka iteme kitimo. To koro kidwa weyo ni iluor ok item, ok ibi timo. Koro an kane Musa Juma ne wasekowo Musa Juma mobedo ni koro wasekowe to kaduogo abedo piny to adwa timo nang'o nikech gini endi an be ing'e ni noweya oweya achalo nyathi matin mowe gi min ka maybe wang'e ne pok oyawore. Koro kanosewe kamano endo to gini endi nadwa nadhigo mbele. Koro awacho ni dong' atem ane an be abed gi moro matin manyalo ginene. To an be nakia kaka ichoko kata jothum mondo band obedi. Koro natemo atema tatudra gi ng'ato ayudo ng'ama ong'eyo nyisa ni ah dong' anya luongo ni ja rhythm. Oh ni kara gini nyalo, dong' anya luongo ni ng'ama go bass. Dong' anya luongo ni ja drum. To wa form team kamano. Kawachopo to wadhi wa approach kamoro ni ah koro an gi team na nyinga Madanji ng'ama ong'eya be onge ndalogo malich ahinya. Wan wadwa go thum, ne ubiro go thum, biuru temane mondo wane. To ka wagoye kamano e kaka crowd be grow, kamano e kaka wadhi. To sama watimo no, the more mitimo gimoro i practice, tiende ni isomo kidhiga. Okay. Awinjo kikelo statement moro kanyo ni samoro iwacho ni an nyinga Madanji adwa go thum to onge jomong'eyi. Nitiere video moro chieng' mane iko Musa Juma ka jothumbe mathoth ahinya mane nitiere e Luoland mane nying gi ni malo gi e kindeno nitiere stage kanyo endo kendo ng'ato wacho nyinge tiyudo ka ji shout hey, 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 hey. Kasto nitie stage mane ichopo idonjo tiwacho ni nyinga John Madanji to crowd ne ok otimo kamano. Seche gi pachi ne paro ang'owa komakore koda bedo ni samoro nisekete okang' ni idwa dhi loso band ni. Thoth ji wacho ni mondo mi ibed koda band ni mibed jathum nyaka ibed ng'ama samoro biro bedo koda huma moro kata nying moro matin. Ang'o mane ringo e pachi e seche? Gima an ang'eyo en achiel nikech an kane wadhi e liel Usonga, focus mara ne en kowo jatenda. Gik mang'eny go ne onge pacha by then. Koro kane wasetieko iko dwe mar 4 to dwe mar 6 nachako mara matin tin. Kanariwora gi former colleague mara ni Jonathan Ogonji ma wuod Imbo. Koro en mane wariwore kode nikech ogo solo to an be nanyalo mako bass matin nikech ne waonge team moromo. Koro pesa be mane imiyowa ne tin. Koro gini endi mondo wadhi nikech gini endi ogrow ga kata in kama itiye kawuono idonje cheo ma kama kiny ibiro medi cheo to ing'e ni cheo no biro ga ofuku be kuot. Ineno kaka ing'awi e ngas to ofuku be kuot. Koro an nok a give up. Ang'o momiyo ne ok ibedo gi paro moro ni John Junior mane omiyo adonjo ka Limpopo ni dong' wanyalo chako kode band mondo wadhi wati kode together? It is all about vision. Ka vision na ok ring ka mar Junior, ok anyal tiyo gi Junior. Ka mare ok ring ka mara, ok wanyal tiyo kode. And within me, Junior is a very good person kendo an ahere kabisa. Kata mane min oda onindo, he really contributed. Kata in agoni erokamano, kata Royal Media Afune notimo gima pek ahinya ma wiya ok nyal wil gi joma moko ma ok anyal luongo sani nikech sa. Koro gima nang'eyo en ni I felt ni gini an adwa natime. To ok ni an selfish. Mano e wir na an gi dhir moro ni bwana gini an ema nyaka tatim atima. Okay. Awinjo kitajo wach mar wito achiel kuom jogo eko machiegni gi chunyi kabisa. Nyasaye oket chunye kama okwe. Maendi ne oketie position mane gi career mari mar thum? Nadhi e depression ma amadho kong'o ma abedo ng'ama useless e society gi gimoro amora but hope nokodhi an nikech nyithindo manodong' Ne pod an gi geno and I picked up my pieces. To sani kendo aneno ka duogo. I'm not fully recovered ni koro ni an adak maber sani kata ni an sawa, ni an complete. Onge ng'ama perfect kata kamano, but gik manakale ne ng'eny, nikech be mokwongo king'iyo in gi nying maduong' tionge pesa, ji ong'eyi everywhere, ti inindo kech. To to our fans, gini endi ok onego bed ni timore kaka an. Mano opinion na, opinion ma mara en ni ng'ama star kodonjo kamoro kata e bar, ng'ani nyalo madho kong'o moloyo kata chiemo. Ineno gino, imadho ang'o, wamiyi ang'o? Akia gima timoga jowagi ma kochopo ni koro anyalo nyiewo ni kong'o mar siling 10,000 to kata 50 shillings 200 madhi athiedh. Ma onge. But a few nitie ma koluongi kamoro to miyi gimoro ni, "Wuod mama, makri gi ma wabudh ka wago mbaka." Ineno gino. Koro ambe kane gicha cha nogoya, nikech an gino mokwongo en e liel mobedo buta mogik for the first time ma koro gino nogoya matek. Ineno koro ing'e nakia nachom kure, nikech kang'iyo nyithindo gi, koro onego a play role, part role mar ng'ama onge ma en emong'e timo mano ma an takia. Ineno, nikech ineno kaka wan chuo ei kaluowa kae gi chuo mapile, in ing'eyo ga ni nyithindi pidho maber kigolo pesa, lakini chomri ane tergi dhi school, after every time idhi kawe, every time idhi kawe iduogo. Mama mon tiyo matek. To Nyasaye ogwedhna joma mine kamoro amora ma gintie. Jogi endi winji. It is not all about money. Nyathi be dwaro attachment kodi, ni koro odwa nobed kodi. Sechego king'iyo, time midwa bete kodi modwaro ni be monego bed ni idhi manye. Koro in kendi. Koro jogo play role maduong'. Koro ing'e ni gini endi nodhi mogoya ma koro awacho ni, "Ah, ang' natim nang'o?" Sechego koro kasedonje kong'o to koro an aneno ni osiepega man go gi kasto ing'e ni depression en gima biro ga nyaka gi obiro ga gi bitterness kapok ichopo e denial. To kichopo e denial inya bedo janeko. To an nok achopo to that point. Nikech koro iger agera gi ji. Solomon mane wan maber, wabulo ring'o, sani endi Solomon ok dwa winjo kata wachna. Omiya kwota moro mar ginene kaendi amadho kong'o ma kama, onyiewna chang'a amadho. Sani kagochone ok omak simba. Koro ibedo mager gi ji kayiem. Ineno gino. Koro kochopo to that extent, koro an be ang'iyo ni ka Solomon ok nyal konya, to kong'o ema onya nyiewna, we amadh ne konge no, kara an ema hinyora. Yeah. So en it is a life experience makale ma I think ni onge gima koro kendo nya chako chapa kendo, nikech ka Nyasaye ogola e mano. Strong enough. Yeah. Ni e kinde no endo nitiere gimoro ma samoro aparo ni ji osebedo ga ka wache e social media to nitie jok ma pok okawe ga serious. Ma iyudo ka nitie stage moro ma in ikale such a thing to sechego kore ka nitiere jok ma bende dwa troll e social media wacho kaka ato kare ng'ani nyinge duong' to onge kata cho ng'ani kare nyo onge kata ot, iwinjo such things. Akia ni magi ni duogi handle nade ma ichango to an extent ma koro in ng'at miwacho ni in strong e kinde ni. Yeah, samoro bed puonj ne ng'at moro ma maybe a celeb oko kacha cha. Ng'ad kodi kaluwore gi size ni. Ok adag ne ji. An madanji adak ne an gi nyithinda mang'iyo, gi joma depend kuoma, man machiegni koda. Ok abi dak kaka idak, nikech abro hinyora. In ing'e kaka iyudo miyudo no, e yo miyudego kata yot. An ka kaketora kanyo chunya koro adhi pong'. Wan celebrities, ji dwaga ni wadag ka joma nie polo to wan e piny ka. Ineno gino, nikech iyudo ka nyingi duong', nyingi duong' molony kata mjumbe madalau, tionge kata siling 50 mar tong' gi skuma wiki. Ineno gino. Koro ji expect ni ng'ama onego bed ni wan awana ji, wan awana dhano. En ni gik ma watimo, ng'eny ji ema ok nyal timo, but gin be gitimo mag gi according gi laindgi. Koro ing'e ni expectation ma fans magwa dwaro opogore gi kaka wadak. Ineno gino. To sama ang' aketo kora ni adwa aya Mercedes pile, ng'ama hinyore takoso chulo fee. Nikech gimiwacho no endo okela e point moro chieng' moro kane apani chon kabisa ne wan e road show moro Kisumu. Kasto achiel kuom jothumbe mane wabudho go sechego nwaneni ka idho ka in e ndiga. Okay, oting'i gi ndiga. Kasto apenje ni to ere kaka nani Machadong Madanji ni ni ing'e ni kisebedo celeb to kata mana ndiga gini gi eki iyudo ka samoro ok en gima onego bed ni gichalo ng'ama lower standard ne. Lakini ere puonj minyalo miyo samoro ng'at ma samoro nyinge biro nikech thum to ofeel ni nitiere kuonde moko mok onego nene kata gik moko onego bed ni nene kotimo ni mano biro miyo fans chayi. Class be nyaka ibed ng'ama classy, which is okay, but you don't push it. Ineno jothumbe madongo dongo matimo maber, gintie gi joma omako badgi ma ng'ato wacho ni milion 5 ni ahero gimitimo, invest milion 5 ni igona thum mamora manyalo moro ji mondo ibed e dhano. To ka in kendi ok inyal. In iwuon in e industry ka ineno un jolendo gi wan jothum wachalo joma timo gimoro achiel. Ne ane kaka loso event achiel en ga pesa adi. Kidonjo e ofuki nyaka imany kata jo company moro ni bwana maknwa kuma kama, miwa lights, miwa ang'o, miwa gima kama. Ng'at achiel ok nyal nyalo kende. You understand? Koro iyudo ka dak kaka ji dwaro debed ni in emidhiro. Iwinjo gino? To ok e kaka in iwuon inyalo. Koro an to gi chunya to an ang'iyo ga ni adag moroma gi joma oluora ma depend kuoma to joma odong' amigi mor nikech mano e luongna. Koro ing'e ni bet ni adwa naring gi Mercedes eka ji nonena lich. Musa Juma nong'isa gimoro achiel ni Madanji ajathum ing'eyo gi duonde. Koro kata iwirri mo kata ituch iti tigo nothing igo nothing. Kikia tikia. Mano e gima Musa Juma ne ng'isaga. Musa Juma ne ng'isa ni wuod mama ineno kata an sucha ni ok ber ahinya. To we ng'iyo sucha in winj gima wuok e speaker. Mano e gima nokeli ka. Eh. Nyasacha, kuma Rajiv nitie, adwa narom kode machiegni. An akwayi Nyasacha. King'iya to chalo ni nyako manyalo rwako wuoche mobedo repaired. An anyalo twang'o ni wuoche ma nyinyi ni wuoche ma kata usi ma pand ma usi ok dine. Osiepeni galagala osedhi gi pesana. Friendship kama dhano tie. Apenji gima serious. To table be ung'e kuma nitie. Apenji in pok iwinjo ni table pok oyudi. Ne kaw lwet nyako che igole e chunyi mondo ikete e dhogi. Dhogi ni monyumie kado maliet chieng' moro. Wach matin ni osewuodhe le. Mokwongo in ing'e ni chiegni usak dhogi marabet ni i. Madanji Perimeter ndani ya eWorld Productions, ukiwa na fundi ya mitambo MK Bangonga, moto kali sana. E kinde manene kane wachako herawa, nikawo chunya momako dhoga nyajodongo, oyuma omaki bang' kinde machuok, ochuna deyo nyuok mondo arit herawa, rawo donjo kuomi, iwuotho koni gi koni, josem bende semi weya nang'o, piny oketho. pile Maria ye tanga inya piny owuok Rit odi mondo idag aming'a Maria ye tanga inya piny owuok Rit odi mondo idag aming'a Jodongo mama lalani wega wuonda Ine mageni mwana mama Nyalo mako chunyi dagi bito wachna Jodongo mama lalani wega wuonda Ine mageni mwana mama Nyalo mako chunyi dagi bito wachna Agulo Gabriel Udasego onyoso chielre gi moe. Achienge Lensa nyagi apaka okil kamaloka nyakarungu. Vienanga Honore Botuli PDG Jirongo baba ya watoto Ni konda ka konda Homa Bay County. Jen Owilo E kinde manene kane wachako herawa Nikawo chunya momako dhoga nyajodongo Oyuma omaki bang' kinde machuok Ochuna de onyuok mondo arit herawa Raha odonjo kuomi iwuotho koni gi koni Josem bende semi weya nang'o Piny okethore, piny otaore Donge ineno gigi kendo ilando ga pile Maria ye tang' ahinya piny owuok Rit odi mondo idag aming'a Maria ye tang' ahinya piny owuok Rit odi mondo idag aming'a E kinde nogo kane wachako hera Nikawo chunya momako dhoga nyajodongo Oyuma omaki bang' kinde machuok Ochuna deyo nyuok mondo arit herawa Raha odonjo kuomi iwuotho koni gi koni Josem bende semi weya nang'o Piny okethore, piny onjawore Donge ineno gigi kendo ilando ga pile Maria ye tang' ahinya piny owuok Rit odi mondo idag aming'a Maria ye tang' ahinya piny owuok Rit odi mondo idag aming'a Jodongo mama lalani wega wuonda Ine mageni mwana mama Nyalo mako chunyi dagi bito wachna Jodongo mama lalani wega wuonda Ine mageni mwana mama Nyalo mako chunyi dagi bito wachna Chairman Sami Sholei, baba ya wengi. Atieko wechena Maria nyajodongo Toka pona chwani to yie iwena nyamaro Remo chwere chunya sani onge nyadundo Jimi duoge pacho warit dalawa Atieko wechena Maria nyajodongo Toka pona chwani to yie iwena nyamaro Remo chwere chunya sani onge nyadundo Jimi duoge pacho warit dalawa Otieno J, Baba Jaden, Jaod Nyagem Agola, Jeff the Millionaire, Rose Adiambo Felonix Design Le président Ibrahim Elingo Oyaki Madanji Perimeter Atieko wechena Maria nyajodongo Toka pona chwani to yie iwena nyamaro Remo chwere chunya sani onge nyadundo Jimi duoge pacho warit dalawa Atieko wechena Maria nyajodongo Toka pona chwani to yie iwena Okay, thum mar Electa nyakano maendi en achiel kuom thumbe ma ka samoro iluongo kamano tibiro yudo ka ji wacho ni mano Madanji Perimeter. Nyiswa matin e wi thum mar Electa ni, composition mare, ang'o manokelo story ma kama, to okelo ni yuto machalo nade kata oyawo ni dhouti ma Thumno to koro ema noting'a malo maduong' ma agone Nyasaye erokamano to an nok ang'eyo ni odhi bedo kamano nikech ng'eny gigi endi gibiro ga ka ajali. Ok inyal ng'eyo ni thum dhi bedo kama. Audience ema receive thumno. Kasto ing'e ni ndalowa ka WhatsApp ne onge be eka nodonjo wakia tiyogo, YouTube gini gi be ne ok wang'eyo, Facebook be ne wendo. Ne gir aila no. Koro kaka itim onge nikech ne wa depend only e radio. To radio be iyudo ka artist ng'eny. Itero thum, radio presenter ne en be en gi ji mang'eny ma nyaka ongeke ng'ani ongeke ng'ani minya yudo ni program ni mar one hour ok inya go thumbewa wate. Ineno gir aila no. Koro iyudo ni maybe seche moko thum okan. Koro ne en kaka mondo i push no, ne en ga weche matek. But an to thumno, ka natime, natime atima ka nok ang'eyo ni onyalo bedo kamano endo to bedo kamano. Concept mare nowuok nade? Concept mare ne en na date ga nyan moro ni Electa. To ka na date this lady, although we are no longer together, I don't know where she is right now, but natimo ne thum. Naloso alosa weche hera. Koro ka naloso weche hera ni to thum odhi oboom. Koro the storyline behind that ne en natemo define kaka ne wan kode. Ma oyudo kisekendo? Eh. Monde uwinjo ga nade? Samoro ma uwinjo ka ower nyako ma ok en, kata descriptions mimiyo nyako ni e thum opogore kabisa gi kite. Giwinjo ga nade? Gi receive ga gini nade? It is a, ineno Kafaya kapok aduoki penjo mipenja no. An gima ang'eyo ni challenges ng'eny e udi te. An mokwongo thumbega gin ga life experience ma maga, thumbega mag hera gi. Kata en gima timore e alwora mar jok mang'eyo, but koro en na ni sama ang' awere taketo anyinga mondo kik obed ni atimo ni defamation. Ineno gino. But ang'e ni gini endi to timo Kafaya, ok winjre gi chiege ma jogo, jogo ok modhre pi. But koro an atime ni an, so that ng'ama chielo man gi problem aila no, ma chiw solution. Koro okonyo ute mang'eny mok in kende. Ineno gino. Koro mano e kaka thum en ga. To koro ing'e niya, sama in gi jaodi e ot, ok inyal were thumbe te. Ni kigolo album ni to mana ng'ato achiel no. Moko be wawero imaginary, ng'ama onge. Yeah. Imagine miket nyinge nyaka kanegi, nyaka thurgi, nyaka owadgi gi jonyuolne. To en ng'ama onge mikia mapok niromogo, en aena gimiparo apara. Gima lich en ni storyline ni nokadho. Awinjo ki ing'eni ni iwachonwa ni in composer. Kasto iwacho kanyo ni nitiere kaka nyaka ilos message madonji ma storyline ni bed complete. Ang'o gini ma Madanji Perimeter ng'iyo ga ahinya seche ma odwaro ni mondo mi ochak compose thum in terms of content? Gima japiny dwaro winjo, gima japiny dwaro winjo en message mondi. Nyocha awero hera bungu. King'iyo chien kae, en bungu bungu. E kia kidonjo kanyo ni nyaromo gang'o. Dong' kanyo endo thuol nyalo kayowa kanyo endo ka nitie thuol. To kata ka lee gini gi ne nitie, nyalo kayowa. Lakini at the same time mago yiende, gin golemo ma wanya chamo. Koro nyaka ibed gi storyline, ada wuoyo ewi Kafaya. Ada wero Kafaya. Kafaya ni en jakanye. To an sama were ni an kanye. Koro nyaka achiw direction madhi nya machop nyaka dalau. Kasechopo nyaka dalau e thum ka, koka ada wuoyo e wiyi nikech koro ang'eyi nyaka dala. Koro adonjo e timbeni. Koro en ga storyline kama kaseng'e ni adwa wero wuoche, tang'eyo ni wuoche ni olose nade. En kama kama to mondo obedi nokale ang'o. Koro en ga gima nyaka itim research. Ok en aena liyo ni go wadhi. Miwa lesson maduong' ma samoro in kaka jathum ne iyago ka Musa Juma ma osekonyi nyaka sani. Gima nang'eyo ni wan kaka jothum wan gi timbe maricho. Mano kila ng'ato ni magi kite moro. Ka ng'ani wiye ok tek, ng'ani akong'o, ka ng'ani ok en akong'o. Musa Juma nowero gini endi. Apani ne wangeko mbaka before wachak program. Nowero ni thum dwaro somo ga akili en pi moduore. Pi moduore ineno anena ni en pi lakini rangi moume cha ikia ni oting'o ang'o e iye. Kudho ni e iye, musmwal ni e iye kanyo, seche moko kata ogwang' moro otho ni e iye kanyo but in ineno pi. Although at the end of the day, kaka moro wang' pigno ema onya tuomo masim mach. Ineno gino. Koro gima nanyalo wacho en ni gima naneno gi Musa en discipline gi humility. To chopo ga samoro ma ma to puonj madwalo chiwo kopogore gi kata weche thum. Ka fire ka in manager Royal Media Services ka to in osiepna an aonge tich an jaywecho ok isungri wuod mama. En aniya kuma intie ma Nyasaye oketie cha ionge time mar mondo mi ibi ir jaywecho ok nok idwara nikech idwa ni iduok emails imanyo tije advertisements itimo koro an kabiro ionge time mondo ibed koda koro achako ni ng'ane sungore ka fire ochaji. It is not that way. Ok inyal bedo manager kamoro kasto ng'ato ne en osiepni to timo gimopogore ti expect ni udhi bed in the same level. No. Ji ka dino romre e piny ka dok ochwe piny. Ineno, koro ok en ga achaya kata ni en ang'o. En ani koro kuma intie cha opogore. Koro gima miyo ga ji neno ga ni ng'ato sungore ok ni asungora ni kik iyuda. Kaka ichop ira ema onge. Awacho ga gimoro achiel. Ineno pi mar chupa ma wamodho milimita 300 ni. Kidhi e duka en siling 30. Kidhi e club kamoro en siling 50. Moko en siling 100. Kidhi e airport en siling 200. Ineno gino? Maybe sama in e ndege cha tinya usi ni go 500. An koro gima ang'eyo ga mana wacho you go where you belong. Ibiro yudo ka samoro nitiere kaka ng'ato penjore ni dibed ni ohangla sani endi osemuonyo rumba kata kod benga. Gima nang'eyo definition mar thum any musical sound, any melody that is sweet to the ear. Mano e gima iluongo ni thum. Ng'ato nyago kata okepe to ji miel. Tek ni omit ni it. Tek ni omit ni e it. But koro ing'e ni thum dhiga gi wave. Dolly Parton gini nogoga thum chon. Nitie joma pod winjo mano. Lucky Dube gini nogo thum. Nitie joma winjo Lucky Dube. Koro ing'e niya, kaluowa kaendi ni ohangla ema osedonjo. En ani ka ji dhi mang'eny ko ohangla ok onyiso ni nitie joma ok winj rumba. Ohangla no be nigi muda ne. Grace period nitie kamoro amora. Ka fire kawuono endo sani endi kichomo higni 60, 70 kae, ibiro yudo ka koro mbi mane in go cha be kasto be iol. You understand? Koro mano ne ndaloni. Koro gima nyaka itim en ni nyaka i make sure ni i mentor ng'ato manyalo dong' katimo gino endo mondo legacy ni otim ang'o? Odong'. Lakini an thum momodho ng'ato ok anega ni ma thum momodho ng'ato. En ani ng'ane ema nobiro to biro to fan base ochomore kuome. Koro an ing'e ni akia ga judge ni ma gi ma. Franco notho 1989 nyaka sani dong' ugo thumbege e studio kanyo. Okay, jothumbe ma joluo iwacho ni ok Sani Musa Juma notho en higni 10 pod wagoyo. Pod wagoyo. Mana kama iwacho no endo Madanji, ni thum ohangla chalo wave, kata thum mbi mar thum biro kod wave. Sani koro oketou kama nade komakore koda yor yuto? Nikech ibiro yudo ka ni iwacho kanyo ni iyudo ka fans luwogi mang'eny. Yor yuto sani chalo nade? Nikech inyalo pango rumba ni ka, then bathi kachacha kata distance matin, ja ohangla moro ma sani hit opango. Waduto wamanyo pesa. Un kaka jothum. Osebedonu nade? It is all about strategy. Ki give up nikech ohangla ni oboom, then in nibiro manyo pesa. No ok igo thum no, ok en luong mari, ok en wirni. Thum ka nitie gik moko ariyo kata adek manyalo kwano. E thum ka nitie jomobiro manyo pesa. But at the end of the day wadware. To ng'ama obiro manyo pesa ok time gi passion kata gi ok wuog ei chunye, anyalo wacho kamano. To kok wuog ei chunye, mano ng'ama obiro ndiko suk to dhi. Thum en gima spiritual. To kaka en spiritual ni, ipuonjo ji ang'o? Iwinja? To ing'iso ji ang'o? To melody mane migoyo kaendi? Koro ing'e ni nitie jomobiro ndiko ni bwana an ang' ayude 100,100 adhi ot. To nitie ng'ama goye agoya ni gini endi chalo juok ma idhi gotieno saa 8 ni nyaka iringi. Idhi go apiti piti. Koro ineno gino. Koro an gima nang'eyo. Thum ka thum nitie jodongo ma nyaka sani endi ok winj thumbewa. To kiketo kolela To mitne. to mitne. Koro thum onge ga period. Okay. Maybe mana gi kanyo biro ni kaka iwacho ni nitiere jok ma odonjo e thum mondo mi ondik mana suk to dhi. Samoro abiro donjo e thum nikech adwaro pesa, ok ayudo pesa no endo. Nyalo chopo stage ma samoro nyiego moro donjo, ng'ane yudo pesa to an ok ayudo. Bende pod nitiere lawruok e thum nikech chon niwacho ni jothumbe ma joluo ne negore kendo dhi ka juoke, ng'ato dhi ka juoga ne nyawadgi mondo mi en emobed malo, ji ohere mohewo ng'at machielo. Bende en adier ni joluo mago thum pod lawre? Kafaya an ng'ama lawra go onge. An awuon anya wuoyo e wiya an awuon. Ng'ama lawra go mok adwar onge. An ka iya owang' tachomo ga ng'ato tir. To watieko wachno gi kanyo sano. To gimoro ne kia nadadhi kure. Although gima nanyalo wacho, an be osega tema ni Madanji igo thum maber, dhi Tanzania ka, wanya miyi namba, kadhi timo ang'o. Ka koro thumno nago to ji ohero to nok adhi Tanzania. Koro adhi kawuono nang'o. To dong' iyudo ni Madanji go thum, kia an ok apiem gi ng'ato. Ago thum ni mondo amor jopiny. Ago thum mokwongo an thumno, an ema nyaka ogwedha. I'm the first audience katimo thuma. Nikech sama an e studio cha takete tawinje to an ema okuongo gwedha, ka en gima gwedha. Eka agole oko ne jomamoko. To koro kochopo kama koro ni Madanji go thum maber, wanya kowi Uyoma ka nitie jaduong' moro, wanya kowi kia kure ka, wayie miyi namba. In dak idhiye igo thum kamano. Gimomiyo samoro ng'ato nyalo miyi mae, nikech samoro ng'ato ne paro niya, ei Musa Juma nowacho gimoro achiel niya wuora. Penjo tida penja. Chieng' moro ne wadhi e radio station moro Kisumu. To Musa Juma nopenj penjo mine ni penjani. To kendo jaduong' no nomora kaka noduoko penjo. Musa Juma nowacho ni Kolela Maze ne go thum malich. Okwano. Owino Misiani ne go thum malich. Okwano. Ochako kwano Kabasele ne go thum malich. Okwano. Okwano Kach ne go thum malich. Okwano ji oyie. Openjo ni jogi dong' nosetho te ni e. Ere ng'ama go thum ka Kolela sani? Tiende ni onego bed ni anegi mondo kik igogi machal gi mara. Sani endi Musa Juma ero notho koro an be amedo. Ere ng'ama go thum ka Musa Juma? Madanji. Onego bed ni inego ng'ama ing'e ni ng'ani endi en gima kama nikech Owino Misiani mane iwacho ni nego ji no en be koro notho. Ere ng'ama go thum molo Owino Misiani e line manogoyono? De ing'e ni samoro ng'ato ne nyalo penjo gino kata ng'ato samoro jogo ne miyi advice nikech ne gineno niya ei Limpopo ka the next big thing en Madanji Perimeter. Ma kaka owuok e Limpopo ni en ema koro nokawo ling'any mar Musa Juma. Wuod mama, gima nang'eyo an background mawuok en mar Christianity are tin na. But gima ang'eyo ga en niya, jachien ok chiw ga gi nono. To wachna we gi kanyo. Okay, maybe samoro inyalo miyowa gimoro ma ji osebedo ka wacho e wiyi ma opogore ma ok in, yani misinformation kata judgment moro ma ji keto ga from life ni at a personal level, kata mana life ni mar thum, kata mana kaka irelate gi jomamoko, ma bende samoro inyalo kawo thuolo mondo i rectify kata i correct ni mano ok an. Ngima ka nitie gik moko ariyo. Nitie Solomon Atito Kafaya personally gi personal life mare, gi Solomon Atito Kafaya gi social life mare. Iwinjo gino? Onge ng'ama pok nomes e piny kae. Ase mess mang'eny. Asetimo gik maricho mang'eny. Moko gin adieri, moko ji omedo. You understand? But what I believe, en there's always a turning point in life. Nitie sama koro nya chopo mawach ni tho maiyo madanji an koro kawuono gini endi oroma, we atem ane yorni. But onge ng'ama pok notimo mistake. To Muma wacho ni kik ijudge ng'ato. Nyasaye ema kumo ji. Gima an ang'eyo gi social media mowuok sani endi. Ikier migori ma piny ka. Ibo lok ni imer. To ng'ato ema ogo dasta to ok otuoyo omo. Nikech nyingi no. Atito cha ti mer amera gore piny kata ma koro med ni lendo otamo. Koro ineno mago gik manitie ma dhano jachien tiyoga gi pach dhano mondo ng'ani endi one ni kowuoyo oyudo fame or something of that sort. Ase mess mang'eny, asetimo makosa mang'eny mokwongo kata e industry ni. Iwinja? But mano ok omona dak. Nikech ing'e ni sama ikumori iwuon ni gimoro omako chunyi, ok ibi dhi mbele. Scripturally, David ne timo makosa pile pile ma nyaka nodhi onindo gi chi Uria. Lakini Nyasaye nowacho ni ng'ama ni buta ang'owa? Chunya, nikech pile pile ne nyaka onyis Nyasaye an dhano nakier. Kwa hivyo maendi kela e kamoro maybe mana mogik, nikech iyudo ka thoth ji wacho ni Madanji ka nie stage to oonge gi stage discipline. Onyalo biro kosewang' ma koro samoro kata mana wer tame. Mano emomiyo ok anyal miye show kadwaro jathum madhi gochona. To kwang'iyo from japuonjni ma Musa Juma, ne en ng'at ma aparo ni kata ka idhi nidhi e stage ka imer kata in fan ne kata itero ne gimoro bile, tibiro yudo kotamore. Maendi is an opposite mar student ne. Ya, ineno mano koro en self discipline kaka ng'ato oketore owuon. Nikech ineno sama in e primary school, nitie japuonj mapuonji e primary school. Sama idhi e secondary school ok idhi gi japuonj cha. Challenges midhi yudo e secondary school japuonj cha ok dhi cha ok dhi donjo, ok dhi bedo kodi kiyudo challenges go. So it is all about self discipline. Kasto ing'e ni ng'enywa ma an anyalo wuoyo personally nikech an thumni wagoye kuma iuse kong'o timadhe molo kuma inyuoye. Ineno? To ng'eny jothum mago thum kaluo kae no gidhi somo thum e skul to no gipango ni gibiro bedo jothum gi pes ma gin go ma gilose thumni. Koro en gimopoyi. Gimopoyi seche moko peer pressure nyalo soyie. Madh gini endi bwana iyud moral idhi go thum. To e studio nigoye maonge moral mar madho gino. So you understand? Koro magi endi nitie ga. Ok dhano jakwadh chunye. Ka fire lit ma in go e chunyi, abro goni pole lakini ok abi winje kaka iwinje. Mor mantie e chunyi be the same. Koro magi gin ga gik mantie, kasto ing'e ni fame be seche moko miyo ga ng'ato koro ok dwa winjo ji. Of which I'm a victim of that. Nikech ing'isi ni ah, in ing'isa ang'o? I was once like that. But you've changed. Nyasaye ong'eyo. Hallelujah. Kopogore gi thum, oko mar thum, ang'o mitimo ma samoro ng'ato nyalo rome kodi kitimo to kik wach ni macha tinde owe thum, tinde timo mana gima kama kama? Private life na atime kaka an ema an ang'eyo gi kaka dware ya. Koro gima kelo na yuto, an a operate studio, but ng'enyne an studio mara ok en commercial. En mana mar kaka agolo ga thumbena. Maybe gi a few people ma trust lweta ma can come over for production, kata ka en gospel, kata ka en any genre magitimo. So far an a fully depend on live performances gi production. Kasto be gima ting'a ga malo, jok mawero ga go te, kok in osiepna man machiegni tagoni bei, mano tija. Erokamano ahinya. Maybe samoro wach moro madigo mondo mi i-empower godo ng'at ma winjowa kaendi, madwa gombo nodonje e rumba kata dwa donje e thum, kata ma samoro nitiere e industry mar thum niendi. Kafaya, nitie ng'ama gombo bedo kaka in. To ka nitie ng'ama gombo bedo kaka in, ilemone mondo okadhi. To sama ilemone mondo okadhi no, itimo maber ahinya. Gima ji ok ong'eyo ga ni challenges mage mikale mondo ibed kuma ne intie ni. Koro kidwa bedo kaka Madanji, challenges mana kale ka, at least ikale diriyo, didek ekichop kuma nitie, then ibiro bedo gi discipline ma proper. Mar ariyo, an awacho ga pile, jaluo mawinja ka nitie ot, en ni talanta ni ng'eny kaluo kae. Gik mang'eny mosea kaluo kaendi mabeyo neno. Ng'ama jaluo en ng'ama Nyasaye nochweyo gi rieko ma natural, kata mok osom e buk. Jaluo en ng'ama innovator. Jaluo en ng'ama nyalo loso gima onge mabedi. To e talent industry kaendi, akwayo wadhamini manitie man gi lwetgi moro manyalo support ng'ato, kik obed Madanji kende, obed kata obed ni Inda, obed ni ng'a. Gima kik itim en ni kik i invest e zero talent. Nyaka inon ni ng'ani be nigi talent, to be o empower community, be onyalo move community kapok i invest resources magi gi time ne jogi endi. An akwayoga ni ochung' kodwa jothumbe mang'eny madongo dongo magocho oko. Jogi endi nigi investors maketo pes kuomgi gi gik moko mabeyo kuomgi mondo jogi endi odongre. Ang'o miyo kik watim kamano, joluowa? Joluowa, gimoro mar ng'ane ni bro loya ni waa iye miya miya wadu ka chunyi oseyie ni miye, to miye en be obed dhano, nikech kata koloyi kawuono, obro loyi kawuono, to kiny nyathini onge go, obro konyo nyathino kata nyakwari moro. Iwacho ga niya, "What goes around comes around" gi dho ngere. Gimitimo titimo ne in. Koro an nakwayo mano endo, to ang'iso fans magwa, ng'enyne wabed gi kwe. Tungni ga ole gi weche maricho mindiko e Facebook gi Twitter gi Instagram go ema wawe, wabeduru gimoro achiel. King'iyo dhi Ukambani ka, joka kande jothum gitimo maber, kendo joka piem e nyiewo thumbegi ma original gi kaka ginya yudo. Tiyudo ka jathum dhi maber, otiyo maber, odak maber, wan to dak wabede kamano. Ki support ji, nyaka ibed neutral, i support Madanji marom. Nitie joma ok ohero kata Madanji, nitie joma ok ohero kata jothumbe mopogore opogore, but kama i support no, support gi chunyi mondo i empower ng'ato, nikech sama ikonyo ng'ato achiel, tikonyo ji mang'eny. Nitie ji mang'eny, ochalo factor tree, nitie ji mang'eny mantie e tok ng'ano endo mikonyo kikia ni ikonyo ng'ano, to in ineno mana ng'ano. Koro mano e an gima anyalo wacho. Koro Kafaya, apa ni awacho gimoro ma We mano injili maful, mano imiyo jogo gospel maful kaachiel koda rieko madwarore. Nyakwara Mogi gi kanyo bende makelowa e giko mar chenro ni endi mar ng'e jothumbewa. Awinjo kanyo endo mbaka mathoth ahinya ma owuok kuom Madanji Perimeter. Rieko lilo koro bed jathum, bed janyuol, kata ng'atno endo ma en jahera mar thumbe mag luo. Mano en nyinga, en Solomon Atito Kafaya. Gi kinde ni endi awacho ni noriti masani kete mana ka kapo nono ni nitiere samoro jathum moro madigomb mar mondo mi wakelni kaendi mondo mi omiwa mbaka matin momakore koda ngimane mar thum, kik iluor ma ok iwachonwa kanyo endo kitiyo koda Facebook inyalo comment, kata mana bende kokalo platforms mopogore opogore ma inyalo yudowa e Ramogi TV. Gi e kinde ni endi oriti masani, erokamano ahinya ne producer marwa Obado Sirikal kaachiel koda editor Diana. e yo makare kuom chenro ni endi mar ng'e jothumbewa. Tamami nyathi mageno parie ndalowa kinde mane wabae Kisumu to ji wuoro Odet bende ong'isa nyathino oromo koda temie gani kik ilokie paro josem jonyiego ketho kinda kodi to bong'o nyakalaga nosechano wadagi. Mae Madanji Perimeter, iwinjo ng'e jothumbewa e Ramogi TV. Kinde mane wabae Kisumu to ji wuoro Odet bende onyisa nyathino oromo koda temie gani kik ilokie paro josem jonyiego ketho kinda kodi to bong'o nyakalaga nosechano wadagi. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bo-Kaap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mondo iyud wendani kaka Skiza Tune mari, di mana star 860 star 417 hash. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Yuo yie wich mang'ich mos ka itang' nimar yie wich ma kamago gin mayomyom kendo nyalo chot e yo mayot. Duto te ka un usiyie gi wachno, to an ok abi bet kae kinyuome, to kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka, an kamoro achiel kode, to joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Mayie yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Ngeso ka ngeso, sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar Tiedero. Oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, sa 11 ma midhiambo. Mana e Ramogi TV. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mwajuong chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana Chenro N Thunda Mo. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag Luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luw weche mag Luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi gineni to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani wuod jaoda maduong' mondo iluw timbena nyaka e ngima masani. Onge ka jahol pesa e buchni nabiro losogo ode. Nyasaye ok ing'iyowa dok Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wang'a koni taneno nyithindo. Kiny wadhi e nam mondo wane kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech nam ing'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kitgi richo. Dalana ka ok adwari. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my diary. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigendni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Ng'ama onge pesa awini sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Tunapiga. Idwa dhawo donge? Oh, oh. Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' e kibong'e ni an. Mama idhi ka polis timo ang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda ka mondo ichaya donge? Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jinsia jinsa. Macha wich kut manikelonwa. Ibiro timo what? Kik kit. Waluong ne polis. Eh, hey, Ayuri. Stop it. Nyar Kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno, mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaeto tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakoro moga jwang' Friday msukuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what he, gima Jakom dwa wacho. The opposition nodhi nyaka Supreme Court. E wa watieki. Oliet nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. An achungo mama Ratil kadhi lwar piny. Ka adwa ni wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago ratil piny. Wan wasegore ne opposition. Wan wadagore ne opposition 50 years. Mae ok ipar ka kele wich bar moro. UDA onge kama osedonje. Adwa ni penja Bati. Koso donje kona mane? Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Duto teka un usiye gi wachno. To an ok abi bet ka ikinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Dakika en 19 tok sa 3 mar okinyi machiegni e twak mar weche no mar mbako romo. Okinyi ma kawuono machakore sani nyaka ang' omol kanyo sa 5 mar onyango. Okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' wadwa twak kotudore kod rowere ewi ng'anyo. Chieng' tich adek mano mar jumani ne waneno ka rawere ne obago ng'anyo mano ng'anyo mar rapar ne jowetegi mago maderom 63 mano wito ngimagi higa mokadho e kinde ng'anyo mar rawere mag Gen Z kane gikwedo paro mar chik mar omenda. Odiochieng' mano mar chieng' tich adek tarik 25 mano mar higani ne en higa achiel nyaka ne jowetegi wit ngimagi ka moko kuomgi ne onegi oko mar od bura mamalo tok ka jo Gen Z kata rawere mag Gen Z nomonjo bodonjo e od bura mamalo. Kata kamano, e kinde ng'anyo mano mar chieng' tich adek mano mar jumani ne waneno ka weche nolokore kendo nwaneno rakruok manobedo e kind obila kod jopiny kata jong'anyo manowuok oko ka ging'anyo. Mwandu mathoth, mwandu ma nengo maggi ohoyo bilionde bende nokethi. Nitiere mwandu mane okwal, nitiere mago manowang', nitiere tesende mag obila ma bende ne otia e mach kaachiel kod doho mamalo mano ma Kikuyu Law Courts mano bende nowang'. Mago duto kata mage moko kuom gigo mane okethore e kinde ng'anyo mano mar chieng' tich adek mano mar jumani. Ang'o matimore? Nyalo bedo ni rawere wuok oko ng'anyo kaluwore ni onge ng'ama winjogi kose ng'anyo tiende en nang'o? To bende ne en rapar kose ne en ng'anyo? Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' amobedo kae kod yawuot onagi kaachiel kod nyi onagi. Kata kamano nyi onagi mowinjo abed godo okinyi ma kawuono mano Wendy Aura kaachiel kod Alice Otieno gi Leo pok gichopo e studio ka. Gibobedo ka gitudore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Gi thuoloni antiere kae kod yawuot onagi mar mondo mi wabed ane kod twak mong'ith ni ng'anyo en mar ang'o. Bende nitiere kod tiende. Rowere winjo ni sirikal ok winjgi e yo makare to koluonggi e mesa mar mondo mi gigo mbaka. Bende ginyalo dhi ma gigo mbaka mar mondo mi weche mag ng'anyo ma kinde ka kinde wane korumo e pacho kae. Yiena mar mondo mi arwak welo mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Achak kodi Hannington, oyawre ichiew nade kendo machiegni twak. Erokamano. Ago erokamano kuom chopo nyaka e TV mar Ramogi. Nyinga Hannington Oguk, mong'ere pap en General Oguk. Awuod Kisumu kendo an jatend rowere. Hannington Oguk en former president kata jatelo mar mbalariany ma Meru University. Kendo toke kanyo asetelo ne Kenya University Student Organization. Kendo sani sama awuoyeni an e jatelo mar riwruok mar ojende kata young professionals mawuok e Luo iluongo ni Onagi Comrades Alliance. Ago erokamano kuom chopo ka. Erokamano machiegni ahinya e twak okinyi ma kawuono. Aaron, Paped Mario oyawre ichiew nade kendo machiegni twak. Achiew maber kabisa Joy. Gi nyinga en Aaron Odhiambo, aya Migori County, eneo mar Nyatike, Kanyasa Ward. Gi sani an jatend rowere masomo e mbalariany kata colleges eneo mar Migori County. Amor kabisa mar chopo e Ramogi TV and amor kabisa gi twak machal kamae. Kamano. Machiegni twak okinyi ma kawuono Aaron. Batha korka koni nyaka Ramogi Ajwang' bende antiere kae kod yawuot onagi ariyo. Machiegni ahinya Gordon, ichiew nade? Achiew maber Joyce, erokamano kuom rwaka e twak. An iluonga Gordon Adhiambo Dundo, awuod Migori, Awendo Sub County. An pod adhi skul e mbalariany asomo Kisii University. Atiegora mondo abed japuonj to koka piny koni be wahero. Ajatend rowere masani jotend student in Kisii University to kendo ma pod dhi dwaro nikech ika pod oyiena mar telo ne jogo. Kaluwore ni bende pod in japuonj in japuonjre e mbalariany kanyo. Mbalariany kanyo. Machiegni twak okinyi ma kawuono Gordon. Henry, oyawre ichiew nade kendo machiegni twak. Erokamano Joyce kuom rwaka. Amor kuom bedo achiel kuom jowetena e panel kawuono. Gi nyinga iluongo ni Odhiambo Henry Oswago, awuod Homa Bay County, Suba South, Gwasi, Gwasi Ward. Timo erokamano kuom odiochieng' ma kawuono, kuom luongowa mondo wabed wanyal twak kanyakla. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Ka wachako twak marwa yango okinyi ma kawuono, dagomb mar mondo mi wawinjane sigana mane olosnwa mano odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Judith Omondi. Mano twak kod achiel kuom rawere mag Gen Z. Ka nyaka sani koro giwacho ni onge gimoro amora manyalo buogogi, obed lisasi mibayonegi, obed ne kaluwore ni pod gibiro bedo ka gidhi mbele kod ng'anyo margi e pacho kae. Penjo en ni bende rowere mantiere godo e studio ka gin to abobedo ka twak kodgi mondo ging'iswa ane ni to gin to chung' margi en mane. Kata kamano we wawinj ane sigana mar Judith Omondi mondi. Ne en romo magalamoro mane okelo kanyakla kweth mag rowere mag Gen Z e tarik mar 25 dwe mar auchiel kaka rapar ne owetegi mane owito ngimagi e ng'anyo ma higa ma okalo. Kata kamano, romo mane ochan bedo mar rapar olokore ng'wech kod rakruok kod obila. Jeffrey Odongo en achiel kuom rowere mag kweth mayangore kaka Gen Z, rawera mane oyuoro e ng'anyo magalamoro ma higa ma okalo, kanyoro bende ochopo mar paro jowetege mane owito ngimagi. Nwawuok oko kaka jo Gen Z gi jo yudhe mondo wakwer sirikal mondo kik wabed gi tho aina gi kawa henceforth. To rach ni kata nyoro mane wan oko no, may their souls rest in peace, ne wawito youths mang'eny nyoro. Role mar obila en mar rito wan jopiny. To that does not happen nikech polise monego bed ni ritowa gi ema samoro otan gichal ka gin ema gin enemies wa, gin ema gitimo ang'o, gigowa. Kopogore kod paro ji mane otho, debed ni nitie sigu moro e kind kweth mag Gen Z kod piny owacho. Jeffrey koni giol kod miriambo, gidenyo, gionge lal ka gidong' e udi kata gichopie ng'anyo ma onegi. Koro miriambo ni ema miyo ji bedo agitated every time. Iyudo ka ji wuok to ji dhi e ndara. Nikech sirikal wuondowa. People are jobless. In fact, joma ng'eny mabiro ga e ng'anyo gin ga joma gionge tich. Gin depressed. The level mar depression oidho malo. People are very depressed. They have nowhere to go. Ka neno social media, jomoko ne wacho nyaka ni gin gi en ready to die because he has nothing to live for. Iwinjo. Giwacho ni kata ka ok iwuok ni police obi onegi to in another way pod ibiro mana tho. Oparo higa ma okalo, gigo mane oterogi e ng'anyo, singo mane ochiw bang' ng'anyo gikoni pok otim. Kane wawuok oko last year, to ne wang'anyo ba nwatamre ni finance bill nok dhi kumoro amora. Ruto nowachonwa niya, ne okam up gimoro ma kizungu luongo ni austerity measures. Gige te mane Ruto ochikowa ni biro timo post 25th June last year demonstration, onge manotimo kata achiel. Kasani, gionge geno kata mana kuom jood bura ma winjo bed ni ichwalo ng'ur kendo loso chike e od bura. Wan gi jotelo monego bed ni represent wa, iwinjo. Jotelo gi gin joma wadonate negi kura mondo gi represent wa, but that does not happen. Representation, role mar MP mar representation e parliament onge nikech ng'at ma gi represent sani en Ruto. The sole intention mar jatelo mwagone kura mwatere e parliament en ni mondo come up gi chike ma wane motimo ang'o wane mwang'ise. Another challenge en ni chike gi samoro ka come up gi chike gi to ka gichopo e parliament kucho chande to gibedo rubbished. To bende dhi e ng'anyo nyoro ne okelo lokruok. Bende gin kod chenro mar bero Kenya. Yiengruok margi en ni Ruto olok pache, owinj ywakgi kendo ochop singo mage, nono to ng'anyo biro dhi nyime. Generation one is a very funny generation. We want so many things done by the president. Most of things he promised us. Owuok oko mondo otim kaka ne owacho no. To obed ng'at ma winjo wach, listening ear to the youth and to the Gen Zs. Failure to do that, apani we'll push on until that particular day, or that day that Ruto will and his government, the government will decide. Now they want to listen to us and they want to do things the right way. They want to work on corruption, gidwa golo corruption, gi joma nie sirikal matimo corruption and so on and so forth. Otherwise, wan to pod wabiro ng'anyo. Pok Ruto winjo nyoro kata ka nowuoyo to ok en remorseful. Ma en achiel kuom kweth mag rowere mag Gen Z ma osebedo ka go oporo yare higa ma okalo. Weche negi nyalo bedo paro mag alufe mag Gen Z ma ok ochopo mar twak kod Ramogi TV. Judith Omondi, Ramogi TV. Weche makamago bende nyalo bedo paro mag rawere mamoko. Okinyi ma kawuono abedo jahawi, antiere kod moko kuomgi e studio kae mar mondo mi wabed kod twak mong'ith. Chwal ote magi, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _. Kwachako twak marwa yango okinyi ma kawuono, adwa nachak kodi Aaron. Iwinjo kanyo kaka rawera wadu mano watwak godo kaka Ramogi TV oloso wacho kanyo ni gino momiyo pod jorowere wuok oko gin wechego mag mibadhi, wechego mag miriambo, sirikal bende ok winjgi e yo makare. Chieng' tich adek mano mar jumani ne waneno ka Jopiny kata rawere nowuok oko nokete kaka rapar mag rawere mamoko manowito ngimagi tarik 25 dwe mar auchiel higa mokadho. Ng'anyo manyoro ne en mano mar rapara kose ne nitiere kod gima chielo mane seche moko pondo ei ng'anyono? Aparo ni ng'anyo kod rapar gin gik moko ariyo mopogore. And ng'anyo kendo gima ne vijendewa otimo odiochieng' mar tich adek nyok en ng'anyo. To nyowinjo bed ni watimo gimiluongo ni rapar. Aparo ni piny Kenya noneno ka nwatimo rapar higa mokalo kane wan e duond bura mar Azimio la Umoja. And gima nyo waneno e piny mangima kaka jo Kenya nyok en ng'anyo ajoyi to nyo en gima dho ngere luongo ni looting. Rowere nyo oweyo gimiluongo ni ng'anyo to nyo wadok e weche mag vamia ohala mag ji giwegi e pinywa mar Kenya. Aparo ni kapok nyo ng'anyo chopo to noland maber kabisa ni wadhi timo rapar mar rowere mwasebedo kwawito e weche mag ng'anyo. Aparo ni rapar en weche mag ona kata miyo luor jogowa matindo mwasebedo kwawito. To ok nyo en gima nyo watimo nyoro ma nyo onenore e piny mar Kenya. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya ni gima notimore nyoro nopogore kod mpango ma Gen Z ne nitiere godo. Bende abobedo ka penjo nang'o momiyo mpango nopogore. Nyalo bedo ni nitiere joma moko manodonjo e iye koso ang'o mane timore. Wawinj ane pach Gordon bende. Gordon in korka kori gigo manotimore chieng' tarik 25 mano mar jumani e kinde mane okete piny. Kendo waneno ka familia mago mag jogo mane owito ngimagi kata mar rawere mane owito ngimagi gin ne gichwalo nyaka milome ka polis. Ging'iso polis ni wan to wadwaro mar mondo mi umiwa arita. Wasepango kaka wadhi chano wuodhwa. Kata kamano ne waneno ka weche opogore chieng' tich adek. Ang'o manomiyo kata rowere bende ne gi achieve gima ne gidwaro achieve chieng' tarik 25 mano mar jumani? Ok, erokamano Joyce. Ing'e gi kipacha, piny emosegik kama ji ok follow what they should do. Nikech ne wadhi timo rapar mar joma osetho. Rapar kaka itime, ka ng'at mosetho titing'o flower tidhi ikete liel. To ka ne nitie gimichamo ka dala kucho tichiemo ni ng'ani nowewa, it's 1 year, we wapare. To gima notimore, an ang'e ni jok manodhi ng'anyo ne nitie, to jok mane otigo mane timo looting bende ne nitiere. Wasegik kama these our leaders tiyo kod nyithindo mondo otim mondo gigain the public. Nikech ng'ato ok wuok, ok anyal wuok ka gi tienda nadhi ng'anyo Migori ka ok ochula. Koro gini osegik ni youths bedo paid mondo otim what is opposite. Nitie jong'anyo to nitie jokuoge. Koro jokuoge ka ema ketho nyingwa ni wan be no wadhi kwal. To ji to nodhi e rapar. Rapar ok goye ng'ato gi bunde. Rapar ji ok thoe. To kaka tho nochako bedo, an otama wacho ni to nyocha wang'anyo adier. Macha nyocha nitie kuo e iye, ma kuo ni nokel gi some leaders manochulo some goons, kasto askari be ne koro fwenyo ni magun mondo ago to ma jang'anyo tek, miyo koro nyaka innocent people nohinyore. Hannington, in korka kori ng'anyo kaachiel kod kethruok mag mwandu mano neno chieng' tich adek mano mar jumani. To bende nyaka sani bende rawere bende podi oramo. Moko kuomgi oramo ni wan pod wabobedo kwadhi e ng'anyo nyaka chieng' sirikal winj dwaro marwa. Kata kamano, kwachako gi mano timore chieng' tich adek ni, ne en ng'anyo kose ne en rapar? Kose ne en kuo? Erokamano Joyce, adwa chako kuom wacho ni rest in peace ne jok manyocha onegi e ng'anyo mokalo ni. Kendo jotim ohala ma gigi nyocha okethre, agonegi mos kuom gima notimre no. Tada wacho, ma koro awuoyo gima ang'eyo kendo gima the real Gen Z manie ground, the reality en niya, chieng' tich adek ji nodhi e ng'anyo ma en be rapar mar joma notho last year. To ei ng'anyo no, ne nitiere jok manokawo advantage mondo mi koro gin be gitim tijegi ma en mag looting to kod kwelo. Gen Z ma real ma Gen Z yudhe manowuok oko kata ka wang'iyo kaka ng'anyo no nochakore, tiyudo ni ji nowuok ma ji ochopo town, ji ne wuotho mana within town. Yudhe ne wacho ni gidwaro justice for Ojwang manonegi to kod yudhe manonegi 2024. But later, nitiere koro jok manodonjo ei ng'anyo ni miluongo ni goons. Wang'e ni ng'anyo Gen Z nopango gini. To besides Gen Z opango ng'anyo ma date 25, nitiere kendo jok ma oppose government mane override on this, nikech onge ni opposition manoluongo ng'anyo chieng'no, to Gen Z ema noluongo ng'anyo ni. Tiyudo ni ka koro giseneno ni koro Gen Z dhi e ndara, gin be koro gidonje gini, gidwa tiyo gi Gen Z ni gin be gi mobilize, but there was no single opposition, but nwaneno gi ka ne gin e ndara. Manyiso ni gin be ne gin gi agenda gi, but deep down Gen Z ne dhi e ndara mondo mi gi gin gitim rapar. King'iyo kata kipindi mano otug ka, nitiere ka OCS moro wuotho gi ji, owuotho gi Gen Zs ka giluwo macha ne en Mombasa. Ne en Mombasa. Mane OCS wuotho gi Gen Zs no. Mano could have been the same thing manotimre Nairobi ka. To kata king'iyo kanye itang'o sama ne rach mar ng'anyo nyoro, nokotang' part ma polis no wuothe gi Gen Zs. Itang'o mana gik maricho mane allegations ni Gen Z mano loot, but I'm 100% sure niya the real Gen Zs manodhi e ng'anyo gin nok gitimo looting. Nitie joma no take advantage mar ng'anyo no mondo mi gikwel. Matiende ni ng'anyo mano mar chieng' tich adek mano mar jumani, bende Gen Z no achieve gima ne gidwaro achieve adiera? Gen Z nodhi timo rapar. To apani rapar ema ne en achievement ma according to an I feel ni ne gichopo milome mane wacho ni wakwayo polise mondo stop police brutality. Unfortunately kendo e gini kendo nitiere brutality modogo timre. Mabe kendo adoga go sorry ni they were part of, ok anyal luongo gi ni Gen Zs, but nitie jomoko mano o take advantage mar ng'anyo ni manogo polise, mabe mano rach kabisa, nikech nwadhi kacha mondo mi wawach ni polise kik neg jowa, to e iwa kae nitie ji ariyo adek moko ma ok apar ka gin Gen Z, gin agina jok moko, goons moko manodonjo mondo mi koro keth nying Gen Zs. Yes. Henry Karwaki, twak okinyi ma kawuono, ng'anyo manotimore chieng' tich adek mano mar jumani, in korka kori, bende rawere no achieve gino mane gidwaro achieve adiera mane en rapar? Kaluwore ni ng'anyo ma kamano waneno ka mwandu mathoth, nikech adiera adiera kata kiwuotho e chuny boma ma Nairobi ka, nitiere kuonde moko ma kidhiye dhogi nyalo moko kit mwandu mokethore. To kendo bore Nairobi ka, counties madirom 27 nodhi e ng'anyo, counties moko nitiere gik mokethore, dukni manokwala, nyaka apise mag sirikal moko, tesende mag obila noketh matamra gi nono. Erokamano. Anyalo wacho ni ng'anyo kata message mane Gen Z dwaro pass around notimore. Nikech there is no standard measure mar ng'anyo. Ni onego timre le. Kiwacho ni message mane gidwa pass, ne en message mane? Message ne en mondo sirikal ong'e ni jogi rowere wetewa manonindo onego bed ni itimonegi haki. Jonyuol gi pod, jonyuol kata wedegi kata mondegi kata nyithindgi pok oyudo haki. Ogima lit kichiewo okinyi tineno bur kacha. Ting'e ni ng'ani dok ni sirikal kata dok ni polis nogoye bunde dong ngima dotimo gigene. So in one way or another, according gi an, to gima ne rawere temo pass around, the point was home. But I'm very sorry ni gik moko nokotimore maber kaka nwaparo. Kaka jowetena osewacho, nitie joma nyo okawo thuoloni mondo gitim gik maricho. Adieri, nitiere joma nyo very innocent. Ng'ato nochako ohande oasu nyamakima, idhi e ot iloro ohandi, kiny kiduogo tiyudo ka gimoro amora odhi. Ok gibed gima ber. But gima ang'eyo ni nitie joma bende nigi machungu moko mang'eny madwa ni mondo gikaw advantage mag gik machal kaka ng'anyo. Ng'anyo oyie e katiba. Article 37 oyie kendo miyo ji te ratiro no. To bende ng'anyo ni bende nitie kama ochakore gi gima onego kama ogike bende. Warowere an ki an kaka nyocha anene kaka aneno timore, joma nowuok nodhi e ng'anyo okinyi piny ne ber abera, saa 6 piny ber abera, 7 piny ber abera. Kanolor TV, koro kanidonjo e YouTube kokichako neno koka looting gini nochakore. In one way or another, ichawo gwang' tichawo gweno. Sirikal be nitie kama notime makosa. Wajopiny bende wayudho bende watimo makosa. To joma nowuok ka ne dhi e ng'anyo to nokokwalo maka goons. Mamoko mondo oketh bende nying ji. Nikech adier Gen Z ni bende is a power. Jomoko nitie ma bende ok mor kode. Jomoko bende nitie magombo association kodgi. Koro josiasa moko bende Gen Z ni miyo ji ok mi ji Mano ninde. bende makela e penjo machielo, Henry, kapod antiere kuomi. Yes. Nyalo bedo ni nitiere kaka josiasa moko ema koro seche moko ne ochulo, kata wanyalo wacho ni guns moko mar mondo mi odonje ng'anyo mane Gen Z opango, nobo bedo ng'anyo mamuol, nobo bedo mana mano mar rapar ma dok waneno ka gik moko opogore. To ka gin josiasa, gin josiasa mage? To nyalo bedo ni lengo margi maduong' ne en ang'o mar mondo mi gidonjre e ng'anyo mamuol mane Gen Z opango, ma koro gimiyo weche olokore, mwandu mokethore, kaachiel kod apise ma kata bo wang' ng'eny matamra gi nono. Erokamano, Joyce. Ok daluong nying ng'ane ni ng'ane gi ng'ane nyochulo, nikech aonge evidence. But gima wang'eyo wan waduto wasebedo e Kenya ka, ok wawelo ka. Gigi ka timore waneno. Iyudo ka joma nitiere mrengo machielo cha temo mondo oketh ne joma nitie telo seche moko. Seche moko ka maandamano olos gi jo opposition, joma nie telo temo mondo otim o interrupt this maandamano ma peaceful. So ma gima osebedo ka timore. To going forward, yudhe wasebedo ni wasetamore gi kabila gi. To kech midenyo ema ne miyo jomoko kaw pesa ng'ato donje e barabara. Sirikandwa onego tin ni onego wuog oko mondo appreciate the situation ma wan go sani mondo gi solve problems. Postponing problem ok dhi konyo. Gimiwa ok wanyal lead, ok inyal lead sani kaka ne Moi lead. Let them accept change is inevitable. Ka gise accept ma to gi bring solution. Leadership is about solution. Kok ginyal kelo solution to their current problems, pod wabiro bedo gi ng'anyo gi, gigi pod dhi mbele, gik moko pod dhi kethore, to ma onge ber makonyowa. Dhano pod dhi hinyore, ji pod dhi tho. Mwishowe, wanyalo dhi kama ok onego ji odhiye. Iwacho kanyo ni postponing problems, ibiro bedo kinyisowa ni gin shida mage kata chiedh nade mage ma sirikal sani podi kar mondo mi gitatua sani to podi gipostponde kata ok gidwa keto kare gigo ma rawere timo. We aduokane Aaron e twak okinyi ma kawuono. Aaron, in bende itemo lieko ni nyalo bedo ni nitiere jonjore moko kata goons moko mane oketi kata ne obedo o infiltrate kata odonjore e ng'anyo mago mag rawere mag Gen Z mano mane otimore chieng' tich adek mano mar jumani. Nyalo bedo ni josiasa ema koro kinde mathoth ka giwinjo ni Gen Z opango ng'anyo margi mamuol to gioro jomoko keth, to lengo margi nyalo bedo mane? Okay, Joyce, mana kaka nawacho e penjo mari mokwongo en ni gima nolandi kapok ne tich adek oromo ne en memorial kata rapar mar vijendowa mane wasewito e weche mag ng'anyo. To gima nyo watimo e tich adek manyo kalo, nyo en ng'anyo, to nyo ok en ng'anyo manie e ratiro mar chik mar Kenya. Gima nyo jowa otimo, ng'anyo ni e chik mar Kenya, to owinjo bed nobedo ng'anyo mamuol ma wa pass message ne sirikal manie tich gi sani, to gifwenyo ni jopiny dwaro gima chal kamaendi. And gima nyo waneno e piny mar Kenya duto, nyo ok en ng'anyo. To nyo en gima nyo jonjore odonjore, kendo nyo waketho mwandu mag ji. To bing'e ni gino ma nikech kwang'iyo kata jonjore mane wanyalo wacho ni seche moko donjore e ng'anyo ma kamago, kwang'iyo gi thothgi kata moko kuomgi ne gin mana rowere. Nyalo bedo ni rowere un uwegi emutiyo kodu marach mar mondo mi uketh ng'anyo ma un uwegi emupango, kose ang'o matimore? Mano adier kabisa, Joyce. Oseyudore kabisa ni rowere josiasa osebedo ka tiyogo, to moloyo josiasa manie upande mapingo sirikal mar Kenya. Tiende ni gikawo advantage mana kaka nineno ng'anyo mokalo cha. Gikawo advantage situation manitie Kenya sani, to gitiyo gi rowere matindo mar kelo weche mok beyo kendo mar ketho picha mar Kenya mondo mi onere ni sirikal manie tich sani ok ti maber. Kamano. Gordon, in korka kori, weche mag chulo rowere. Rowere ang'o momiyo seche moko pesa moro matin ema seche moko imiyou to un ema koro uketho gino maber ma koro ne usechano? Nikech adier adiera kwang'iyo kuma piny Kenya nitiere, ang'e ni kata pinje maoko seche moko ng'iyowa to nyisowa ni piny Kenya dhi kama rach. Wawuodho, wanyalo wacho ni wawuodho kaluwore ni piny Kenya en achiel kuom pinje ma kata pinje moko osebedo ka ng'iyo, to wanyalo wacho ni admire kwe manitiere e piny ka. Kata kamano sani koro weche lokore kaluwore ni liet ng'eny ahinya, mwandu iketho, ji tho, kata inego ma ok en makare. Josiasa donjore e wechego mago mag ng'anyo, nyiso picha mane to rowere bende otimo ang'o? Nikech adier adier kinde mane gini chako higa mokalo, rowere ne wacho ni one one faceless, one tribeless, bende one leaderless, matiende ni ne uriwore kumoro achiel. Pogruok nochako bedo kanye ma koro jomoko ema koro imiyo gimoro matin to koro donjore to koro ketho ng'anyo mamuol. Okay, Joyce, kaduoki kar one leaderless pod one leaderless. Ji pok opogore. Gima timore marach en ni rowere mang'eny odenyo. Kawuono rowere mang'eny odhi school. People are very learned. Koro iyudo ni opportunities are very few. Sani nyithi mbalariany 90% mag public universities nie long holiday. Manyiso ni ng'ato obedo abeda dala onge gimotimo. To ng'ato gochoni ni Gordon, nitie kama wadwa dhiye. Ng'ato dwaro ni wadhi wa wabu ng'at machielo. Chudo en 500. Ti ibedo dala to nyathi ma comrade ohero pesa mar donjo e social media. To ng'ato miyi 500 dhi go agoa uwi ni a ng'ani ok wadwa. Koro mae emomiyo ji Ikawo mang'eny pesa mar haraka no ji ma- idhigo. Ng'ato kawo pesa mar haraka ok ong'eyo ni 500 nyalo kelo ang'o e ngimana. Anyalo dhi tahinyora midhi chul idhi thiedha gi over millions. To ng'at mano ochuli cha ok ong'eyi kata joka they are using some selected people. Iyudo ni an jatelo tadhi achoko ne ji 500. Ing'e ni an mong'eya ma ka ng'at achiel otho e team ni to ng'ani ithiedho gi familia ne. Koro gima hinyo rowere en koso tich. People are very idle, they don't have what to do and they lack money. Mae gima osemiyo tij goons ni obedo very very rampant e Kenya. To an anyalo jiwo rowere all the time ni iwuok midhi school itimo form 4 midhi e mbalariany. You can reason the same way kaka president nya reason. Ok owinjo ti kodi for 500 bob or 200. They pay as low as 100, just a fare and maybe a lunch. A lunch for a comrade is 50. Mano comrade ochiemo moyieng' seriously. Kendo go koko marach. Koro mae gima hinyo comrade ke gima hinyo Kenya sani. Rowere are ging'eny, gionge tich, gionge pesa. To pesa ni biro mayom just for making noise. To ema jokuoge moko be donjo e iye. Ji te ok jokuoge, to ji te be jokuoge. Ok anyal wacho ni sani gari moro okalo ka to opuko mkati. Ni ang' niwe mok idhi ikwany. Kata osiepna ogu. Nyaka ang' iwach ni mkati molwar ni amba dhi akwany. Ing'e ni ikwale nikech ok inyiewe be ok omiyigo. Koro mae makelo kuo ni ji osedonjo to osechako yako, ji te donjo to yako. Hannington in korka kori nyalo bedo nang'o matimore rowere mani thuolo mar mondo mi oti kodgi marach e wechego mag siasa? An korka kora anyalo wacho ni system marach. System kawacho system wacho governance. Telo ma Kenya orach mana kaka osiepna osewacho kae. System manotigo iluongo ni pre-colonial system gi post-colonial system time mane wayudo independence ema pod idwa tigo nyaka sani. Ma jogi believe niya ni nyaka imbi sandi asanda kaka gimbe ne gisandore for some years koka chieng' moro niyud tich. Ok inyal wuok e mbalariany mi apply tich miyud kapo ni ionge iluongo ni at all relative e government. System rach kendo nade? Sani iyudo ni wate kane wadhi school nitie gimoro maning'iso ni ineno mondo mi igol kata dhier mane dalau cha mondo mi ikel stima e gweng'u daraja iyoro aora kidhi e school mondo mi ibi iger daraja no dhi school. Joyuth paro ni kata eiwa ka wan gi jok moko modhi school e primary kiluoko tiendi gi tho. Nikech yes, nikech seche moko aora ndalo notuo iluoko tiendi gi tho ilawo go tiendi. Idhi school mitiyo matek mi ikalo KCPE mitiyo matek during Kibaki wamadho chak mar Kibaki mwadhi high school misomo matek jomoko ne fall jomoko donjo into drug abuse i maintain your line nikech oseng'isi ni academic ni e gima dhi goli oko. Parents ni uso nyaka dhok itimo ni harambee kodonjo e campus. Almost 80% mar nyithindo modonjo e campus public universities otimnegi harambee dala. Except nyithi politician modhi e private school mabo gidhi kata e public school most of them. Sama osetimni harambee midhi e public school ni misomo kendo miyudo degree ni tiwinjo ni koro tich onge Kenya, tich nitie Middle East. Koro isewuok dala, asewuok dala Waseme machopo Kisumu, mawuok Kisumu machopo Nairobi madhi e university Mount Kenya. Kendo koro ng'isa ni koro tich onge Kenya ka, tich nitiere Middle East. Achak apply. To wang'e maber ni kingo wang'iyo system wa ma Kenya ka. King'iyo kata usuru michoko e Kenya manyiso ni wan gi gik moromo mondo mi wabed kendo walos infrastructure maber Kenya ka kendo walos job opportunities manyalo konyo nikech onego bed niya wabedo exported oko ka already wan Kenya ka wan gi engineers moromo, wan gi nderni moselos, osego lam te, koro wan gi iluongo ni labor ng'eny ma koro wa export moko oko. To ma number one, pok wa give even back to our parents because ni tije onge ka. To ok ni tije onge. Ka tije onge to nyisa any son or daughter of a politician mane wadhi go e school ma is also jobless as I am. Are these jobs oketgi mana ne jok moko ma ok nyal to jok manyalo to nigi tijegi? Koro one thing, gimoro achiel mokwongo en niya, sirikal nyaka mi yudhe tich. Iyudo ni jogi nitie wach moro kanyo iluongo ni containment. Josiasa ong'e contain ji. Jok mani machiegni kode gin jok maonge papers. Tinyisogi ni many paper mondo aketi kamoro. To jok ma already nigi papers, jasiasa ok nyal keti kuomi machiegni, ma oketi kuomi machiegni kodi, tinibedo blogger mare. To jok machiegni kode gin jok maonge papers. Inyisogi ni many papers, iduoke e school, odhi otim diploma moro, ng'ato kok iduoko mondo odhi otim certificate moro, ma by the time otieko timo certificate to ng'ani osewuok e ofis. Ebo kendo chako duogo bedo jobless. Koro mano e gima timore e sani. Koro ma gik ma sani ji mang'eny graduate every year. There was a time ma kane ji ne graduate jo JKUAT ka. A whole national leader, jatelo maduong' e Kenya, bukre to wacho niya, ni onge tich. Onge tich to ni ofis no, ichamo salary mondo mi create opportunities ne jok mi represent. Mano nyisowa kaka jogi feel ni one, they don't care about us. They only care mana ne lineage gi margi no. Koro an gima anyalo wacho ni sirikal nyaka sama ji otimo application gimi ji tich. Jok ma already oseti ochak chamo pension. Ng'ato nitiere office, ng'ato is 50 60, ok nyal kata control computer. Iyudo ni system lag. Nikech onge ng'ama nyalo operate, to youth moro ni oko ka manyalo timo weche IT go, kar mondo miye tich, ja 60 ja 70 cha, pod ni kacha cha, pok ogole oko mondo mi ochak chamo pension ne mondo jogi, ji odonj e system. Koro mano e gima kodonjo e chunywa to waneno ni bwana, asetimo gigi te. Tatemo apply to ok anyal yudo tich nikech maybe aonge uncle na moro, aonge nani moro manyalo push my papers. To ng'ani be katemo bedo machiegni jasiasa ni mondo mi omiya tich ni tich onge. To king'iyo tich onge ne wate adier, to king'iyo to iyudo ni ng'ane to oyudo tich nikech ng'ane nogo simu kamoro. Koro mano ema kwaparo ni kar we wadhi e ndara mondo wawach weche mag unemployment. Kendo ji sada mana remind gimoro ka. Kata ka pok weche Gen Z gi nochakore, nitiere youth achiel mane was for weche mag unemployment e Kenya ka. Ok adhi bedo sir maluongo nyinge. Kijana miluongo ni Eric Omondi. There was a time ma Eric Omondi noting'o nyaka CVs koro dhiro gi mkokoteni mag ji maonge tich. Koro ing'e ni it is true, mago gik ma already ne nigi e chunywa ni tich onge, wan gi everything, wan gi CVs, wan gi experience to onge tich ka. Koro koromo time mar finance bill cha, nok en ena mar finance bill, ne nitie gik mang'eny mane nie bwo finance bill no. Wan dala wasetieko, family, jonyuol ti, onge tich, tije nitie lakini joma tin ema yudo. To kata ng'anyo mane waneno chieng' tich adek ni kopogore kod mano manowach ni ne en rapar, noneno ka rowere oting'o kata placards moko mane ondike gik mopogore opogore. Nyalo bedo ni ne ipondo ei raparno mar mondo mi rowere owach adiera mar gino mane chunygi kose? Yes, rapar ne en aena mondo mi oluong ng'anyo. Nikech weche mag employment gi osewachgi lakini chal gima onge ng'ama winjogi. Koro rapar iluongo lakini deep down nitie issues ma wafeel ni sirikal onego bed ni address. Yes, I can even remind, anya paro ne ji kae ni sani nitiere nyoro ne nitiere link moro mane owuok. Ikawo yudhe manyalo dhi address issues gi ne president. Link no wuon kata nyoro sama natimo application, link hang. Mondo mi register kaka achiel kuom yudhe ma koro dwa nyiso, dwa wacho ni magi ma issues. Nikech wan gi issues, wa feel ni ya system mitiyo sani, en system mane tiyo chon. Sani nitie system minya kel ma nyalo address issues gi. And anyalo assure ni kapo ni president nyalo address gi gi youths gi, President Ruto nyadhi kata terms modwaro. Nikech gima ber gi jogi, Gen Zs gin jomosomo, gin jok ma kinyiso ni wanya timo kamae lakini ok ine watim kama, to nyiso ni okay, tim kamae to wan be wadwa ni ma mondo watim mondo mi wan be wayud opportunities. Lakini there is nitie gimoro maduong' ni sama ng'ato en jatelo kata en politician, nitie jomoko e tiende ka manyiso ni ah, president in maber, weri gi jogo. Ne waneno kata ka nyoro jomoko ndiko e mbui, mano ok lwenjwa, pani wabiro kanyo. Aya, mak mana parono gi kanyo. In bende iwacho Henry kaduoki twak okinyi ma kawuono. Iwacho ni nitiere shida moko mwantiere godo ma nyaka sani koro pok obedo solved. Gin shida mage manyalo bedo ni rowere sani koro pod omako ni magi ema ka otim makare to wabo bedo ka wachungo weche mag ng'anyo ma kinde ka kinde. Erokamano Joyce. Kal amedo kuom gima jowetena osewacho. Gima aneno kendo shida mantiere, josiasa wa ma Kenya kia ni tinde piny ok riamb kata mbui ok riambi. Jatelo ma kawuono nie telo kane donjo e telo, owada manifesto mare kanisomo, nwang'e ni Kenya olokore chuth. Odhi odonjo, gik motimo opogore gi gima no promise. Mano gima nyalo chwanyo ng'ato. Mago gik maneno, let us be realistic. Kiloso manifesto, los gima ing'e ni inyalo timo. We wuondowa mondo iyud telo. To kiseyudo telo, appreciate the situation kaka en. An personally ang'ama osomo kwe. Mondo ikel kwe, nyaka ikuong i appreciate the current situation. An gi in wachwanyore, nyaka kuong ayie ni achwanyo Joyce, Joyce ochwanya. Koka dwa bed piny wawuo. To kadwa neno, adwa bedo gi sunga koda ng'ayi ni an ema neno kanyalo maloyi, onge kuno biro bedo. So mano be gima neno kod jotendwa. Manifesto mwabiro wakelo ne jopiny obed gima realistic ming'e ni nyalo achieve. Wach mar ariyo kata mar adek, sycophancy of leadership. Jotendwa kwaseyiero wigi wil gi gima nyo wayierogi. Ji odhi e parliament, kiparo finance bill ma 2024. Young leaders like Osoro chung wacho ni wabro pitisha kaka rais dwaro gi thuon. Tiende ni koro en osedhi obedo, en otimo representation for the rais, otimo legislation ne rais, otimo oversight ne jopiny, ok otim ne sirikal koro. Iwinjo kaka ne gilokore. So jotendwa ne wigi dhi owil gi gima nwatero gi kacha. To ok ni we don't, we have deficit of leadership. Ooyo, an in gi ng'ani, wan jotelo in weti. An a jatelo personally, a jatelo mara owuon. Kata ok ayudo mar rito piny to an a jatelo owuon. Aserito nyithindo wetena, kendo aserito jopiny. Ng'ama onyisi ni ok anyal rito ji? Wanyalo. So omiyo ka wami thuolo ni mondo idhi kacha itimnwa representation, legislation and oversight things, tim, be true to your words. We chako, jotend osebedo king'iewo gi kiwinjo ni an nyo ng'iewo gi 100,000, 1 million. These people are richer than 1 million. Ang'o matimogi? Mano gima aneno ka chwanyo ji bende. Yudhe wa bende wantiere gi kama wan go gi shida. Rowere sani dwaro mewo mapiyo. Onge ng'ama dwaro ni mewo ni obed jani minyalo explain nya chako gi ka, adhi ka, kiny adhi ka. Ji dwaro mwandu mabiro mapiyo. Ma gima aneno ka kendo be miyowa shida kaka rowere. Ok ni achuo wang' rowere but awacho adieri mantie. Onge ng'ama dwaro, ji dwaro lavish life. Ariembo Mercedes Benz, German machine, Toyota no dhano ok dwa kata winjo nyinge. Ji chako gik mineno jogo timogo, jogo nochako gi kamoro. Let us also be ready for that. Another thing is ignorance. Ok ing'eyo kata teko ma in go kaka rawera. Rowere onego wang'e teko ma wan go. Teko en kuchi. No, jomoko ndalo moko anyalo paro election mane okalo ni, omera waringo wawuok wadhi dala go kura ne Raila. Kigi kucho, ng'ato nyisi ni rateng', ipenji ni rateng' ibiro nie. Wan wamiyo ng'ane, to kipenji to wamiyo ng'ane nang'o? Ni omiyowa gimoro ka nyo nang'o? Ni en gimomiyo koro gone ng'ato kura ni gima nyo nang'o. Ma emomiyo jogi ka kiny bende osedhi, odhi bedo abeda kucho onge gimotimo nikech nyo oseng'iewi. So ka dang' wang'e teko mar kuchwa kata teko ma wan go kaka rowere. Mano miyo jomoko wacho, jo panel moko ne wacho ni jotendwa mamoko man opposition gi gidwaro mondo giti gi rowere mondo okethne. Rowere ni is a new movement kendo en bende en gi teko. Ma kata ka dang' rawera moro chung' ni dwa bedo president to rowere omiye kura te. Ah, Onjelo wuod got dhi dala. To kendo yawuoyi wuod malo ni ok diyud kata gimoro. So ji te nyalo dwaro association kod youths. Koro wan youths ma onego wakaw advantage mondo walos system. Onego wayier leaders mwang'eyo ni has brain to do what we want. Leaders who will walk the talk and talk the walk. Mano e gima onego watim. Erokamano. Adwa ni wakaw yueyo madundo gi sani nyakwara Mugajwang' ote magi bende aneno med cholonwa ote kokalo e yorewa duto te mag tudruok mag 2 3 6 0 0 Facebook kaachiel kod YouTube bende wan live kata wan achiel kachiel okinyi ma kawuono. Wakaw yueyo madundo gi sani bang' yueyo bende aneno ka nyadendi mano Alice Otieno osedonjo e studio ka obobedo ka oriwore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4 nights hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ber ber adhiambo. Kawuono para gi wuoche kelo mondo alosni $100. Excuse me. Kasongo king'iya to chalo ni nyako manyalo rwako wuoche mobedo repaired. An arwako wuoche koyiech awito, okay? Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakoro Magajong Friday msukuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo, mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. Wuok tich ka wuok tich wakeloni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Ramogi Ajwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Ramogi Ajwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi Ajwang' wakeloni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Ramogi Ajwang'. Ka wakeloni jothumbe mopogore opogore. Kanyo no bende wakeloni gimiluongo ni be yawa. Eh. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' e tielo mar ariyo e twak marwa e chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono. Gi e thuoloni ang'isi ni nyadendi mano Alice Otieno gi Wendy Aura bende koro osedonjo e studio ka achiel kachiel. Kata kamano kapok amiyogi thuolo mar mondo mi gichiw pachgi kotudore kod twak marwa, adwa nasoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Abdalla Abdi wacho ni weche mag ng'anyo medo inyo vijana, nyaka walok kaka ging'anyo, nyaka walok kaka ging'anyo. Oluoch Polaudi ng'isa ka ni Joyce Oduor mos na rowere, gima aneno nyoro en ketho chia mar ng'anyo kendo Gen Z koro onego gol joma ketho wach ng'anyo gibed ng'anyo gibedo kaka njore. George Omolo bende wacho ka ni Ruto must now do the following to address the nationwide tension. Wacho ni stop political patronage, appoint cabinet and parastatal heads based on merit, not loyalty, enforce chapter 6 of the constitution, mano mar leadership and integrity, open dialogue with protesters. The government must recognize youth movements, not criminalize them, launch a national healing dialogue to address injustices and rebuild confidence, ease the economic pressure, reform taxation, avoid IMF-style austerity that punishes the poor, expand the tax base by targeting wealthy elites, not hustlers. Wacho kae ni he must also drop his ego and listen to we Gen Zs. Mano paro mar George Omolo. Wuod Nyaramba bende wacho kae ni jotendwa osefwenyo ni ng'anyo en mana ka goyo ne diel gita, to rapar bende ok en ng'anyo. Koro wajo Kenya onego wabed e winjruok. Joseph Olo Okolo bende wacho ni ma Joseph Olo, ker ma Technical University of Mombasa, ero uru kamano Ramogi kuom keto twak machalo kama. Manene otimore buore Nairobi last week ne en ng'anyo kaluwore gi kaka anene. Rapar inyalo tim ne ji, rapar inyalo tim ne ji ok obiro e ndara. Inyalo pangi tuke mag adhula kaka rapar. Wanyalo bago lamo e kanisa chieng'no mar rapar. Wanyalo romo kata e institutions ka wating'o flowers to waketo gi kanyakla kaka rapar. But once ni wawuok e ndara, mano ng'anyo, nikech ok ji te mabiro e ndara ni kod same mission. Aya. Biro e ndara no emomiyo jokuoge upper hand mar chako looting. Erokamano, erokamano ahinya Joseph Olo. Engineer Lazaro Kanyambok bende ng'isa ka ni Joyce Oduor, Gen Z nyaka koro change tactic. Their activities being infiltrated by the gang of looters and malicious damage. We can't continue like this. Ka gidwaro bedo relevant to mondo gi disassociate kod activities mag tribal kings kata siasa mag high kuzo, wacho ni jaduong' no biro tero gi astray. Nyithi Luo nyaka nen matut before donjo e gik ma gikia tiendgi. Otherwise, wago erokamano ne nyithindwa man Kisumo, Homa Bay, Siaya kod Migori. Ne giwinjo kwayowa ma ok gimoko mach e our newly crowned cities mano Homa Bay kod Kisumo. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye Kanyada East. Peter Otieno, mano Otieno wacho ni an Kahawa Barracks, ong'isa ka ni Joyce Oduor amor koda, amor kaka jogo loso, to daher paro negi niya, nitiere pogruok, ng'anyo kod rapar. Joluo timo rapar mar jomotho to pok aneno kama rapar chopo kama nyaka koro wite kidi kod kuo. Mor awacho ka en amor kod Hannington kaka oloso ong'eyo pogo ng'anyo kod rapar. Peter Otieno bende ng'isa kae ni Joyce wachne jogo niya mbele kae dhi bedo matek sana ne jo Kenya. An Otieno ka an Kahawa Barracks. Haya, mago mana moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorwa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ang'isi ni Alice Otieno kaachiel kod Wendy osechopo e studio ka okinyi ma kawuono. Achak kodi Alice Otieno, machiegni ahinya e twak okinyi ma kawuono. Ageno ni ichiew maber. Iwacho ni kata ideko, kisungu wacho ni better late than never. Kata kamano iyudo ka wasetwak matin. In korka kori gino mane waneno chieng' tich adek mano mar jumani, ne en rapar kose ne en ng'anyo? To bende Gen Z manowuok oko ka giwacho ni wan to wadhi e rapar mag jowetewa manotho higa mokalo, bende ne gi achieve mission margi mar rapar kose nodonjo nodok obedo njore kaachiel kod kuo? Waneno jogo ma otho kaachiel kod mwandu mane okethore. Okay, erokamano ahinya. Gima anyalo wacho e gima notimre tich adek ne ok en rapar but ne en ng'anyo. Kaluwore ni ei rapar ok onego bed ni chak kelo tho. Ama kane gidwaro ni mondo gitim rapar, ok ne nyis ni gidhi e ndara mondo gigo koko, gidhaw gi polise ka gidiro kite to polise diro tear gas, mano chak kelo tho. Koro onge kaka rapar nyalo bedo chak changia e tho mar rowere kendo. Koro gima ne Gen Z opango ni gidhi timo rapar, ne gipango ni rapar but giduogo giwile ni obed another protest. On the other hand, inyalo wacho ni Gen Z ema no oketo protest, but of which koni bende nitiere jok moko makawo advantage mar oro goons mondo oti. Koro chalo ka gima rowere motimo, but rowere samoro onge part of it. Jomoko okawo thuolono mar keto goons bende ochangie e protest mar ketho gige ji. Kaka naneno ka oketh mwandu mag ji eki, supermarkets moko obedo robbed, of which i accuse Gen Z e mago, but Gen Z samoro gin ok gidwa timo mano. But koro nitie jok moko manie iye mokawo thuolono mar oro goons gi ka gichulo gi pesa. To jomage manyalo bedo ni oro goons gi mar mondo mi obi oketh ng'anyo mago mag Gen Z? Nikech adier adiera kwang'iyo kata higa mokalo, Gen Z ne wuok oko ka ng'anyo gi muolo, ne giting'o mana bendera, ne gintiere mana kod simbe gi e lwetgi, mago simbe mag ong'we yamo, smartphones, kaachiel kod pi. Nyaka sani gima nwaneno chieng' tich adek mano mar juma, nyalo bedo ni nitiere josiasa moko ma koro kaw advantage mano mar jogo ma koro wuok oko ng'anyo gi muolo. Obvious, josiasa te makawo gini, but ok wanyal luongo gi ni ng'ane mane oketo gini nikech waonge evidence e kalatas. And to wang'e ni josiasa te matiyo gi vijende moko mondo donje e kind Gen Zs gi endi mondo gibed kaka goons, gigoji to iwekelea Gen Zs ni emotimo nikech koro Gen Zs ema sani voice gi iwinjo mang'eny. Yeah. Aya, bende wabo bedo ka watwak ni ang'o momiyo Gen Z pod oramo arama ni nyaka ging'any. Arwak Wendy Aore e twak okinyi ma kawuono. Wendy, karwaki e twak okinyi ma kawuono machiegni ahinya. Waneno gino manotimore chieng' tich adek mano mar jumani. Pachi kotudore kod mano, ang'o manyalo bedo ni ne otimore? Mar rapar olokore obedo ng'anyo, obedo kwalo mwandu kaachiel kod thoe manwaneno. Erokamano Joyce. Papa ni mae en discussion maber. Sani kata kaka ya town sani, the past 2 days nyoro gi kawuono kikalo town late. Yeah, ineno ka ng'ato ywecho to oyweyo glasses. Oyweyo glasses, oyweyo drishni omuki. Nitie buildings maneno ka mach oketho. Buildings ma maybe nikalo kanyo pile. Sani koro ruenyi. Koro en gimoro malit. To apani kuma wachope as a country, wan e point moro ma koro ji to duoga back to the drawing board. Gik mang'eny osetimore. Wan gi wasegolo asira. Drawing board idwa ni odog e drawing board nade? Kata drawing board mane ma iparo ni owinjo bed ni ji duoge? Waduoge e drawing board because gik ma Gen Z wuoyegi ok gin gik manyien. Okay? Wawuoyo about first anniversary. Gini notimore worse than gimotimore sani ni 1 year ago. Maka sani watimo anniversary 1 year down the line. Serikal nowuoyo, President owuon nowuoyo. Ang'o ma serikal osetime e wachgo? Gik mamedo iji wang' malit makoro gik moko koro kethore. Nikech wawuoyo to ok winjwa. Mano e mirima ma Gen Z nigo. Giwuoyo to ok winjgi. Gichalo ka gima wan koro tijwa en mana go koko, ok udwa winjowa. But apa ni drawing board ma wuoye ni Ruto chalo janyuol, dong en janyuol. Odog chien to luong nyithinde kata e familia ka gik moko kintie gi nyathi moro ma koro ovuka mpaka tidhi tiluonge to koro idok chien kaka janyuol. Ok igol kifua ni in ema in gi power. Wendi temo wacho ni nyaka sani koro sirikal mano mar jatend piny Kenya William Ruto kosebedo ka winjo jende mago mag Gen Z donge. Owinjo bed ni owinjo ojende mag Gen Z kata Gen Z e yo machalo nade. Oluong gi kanye, oluong gi nade mar mondo mi gibed piny gi go mbaka to mbaka ni hie hie owinjo bed marang'o. Gen Z winjo ni jatend piny ok winj gi nade kata e yo mane kata kuonde mage mapok owinje Gen Z makare. Emomiyo gigolo ich wang' e ndara kacha ka giketho mwandu ka gi ikwalo gik moko to bende koro bila kaluwore kod gigo ma seche moko gin bende onyisgi ni gidhi ginegi ni girito jopiny kuom hawi marach waneno ka jomoko bende ichielo gi magina mawit ngimagi. Joyce wach wuoyo ni bok nyien. Last time ne giwacho ni Gen Z obi mondo wawuo. Wuoyo no notimore. Kata ka en broad based no nonyuole wach wuoyo no, but mano pod en wuoyo. Gima timore ni gik mane Gen Z demand 1 year ago, ang'o mosetime? De gima Ruto onego timo wuog oko to assure Kenyans ni gik mane gidwaro, but apani gimoro achiel ma Gen Z dwaro kabisa, issue mar police brutality. I think mane top list, mane issue manego, mane issue maketho Kenya kae. Sani pok waiko Albert Ojwang, pod en e mochari. To pod wan gi bodies 9 mobedo reported nyocha kae. Koro police brutality ni I think en a top issue. Sani koro kata wach finance bill no nyachung' mondi, wach economic crisis go nyachung'. But sani people are losing lives, ji koro inego anega ka gweno. Ineno kaka gweno iwuok awuoka oko tishuto to githo athoya. Sani wachopo e point ma koro we don't value life. Wachalo koro wate wan le, serikal en le, goons gin le, ok aluongi ni Gen Zs. Wan gi goons gi Gen Zs. Nyocha ka en oland about Mwiki, gima notimore Mwiki. An aya machiegni gi Mwiki. The next day nadhi kuro. Gik mane goons timo manok obedo reported kae. Ne giwuotho to ka giyudi, ne nitie nyako manobedo raped. But ka giyudi to nigonyo nyaka mon duk. Mago gik mako nokobedo reported, but gin e ground gibo nyisi. Goons ne wuotho to koyudi tigoyi ti imayi gimoro amora tigonyi duk. Mon nigolo duk nikech ging'e ni pesa gi kane thuno. Nigoli duk. Mago gik manok owachi. Nikech wasechopo e point ma koro kata goons go, kata kiluongo gi ni goons, but gin human beings, gin dhano. Police ke sama ogolo bullet to odhi to oshuto ng'at mo oting'o bade malo maonge weapon. Oparo ka animal. We are no longer human beings. That is why awacho ni we need a healing as a country. To ma ok en healing moro mwadhi keto event moro ni koro politicians biro to lemo together. We need healing as a country. Kumoro ma koro wadog chien, wadog chien to serikal owuogi to o handle issues. Ok wawuoyo about dialogue. Dialogues go wasetimo. Wasetimo opposition osewuoyo ka gi serikal, wan gi sijui what, wan gi dialogues mang'eny. To moro manotim gi Gen Z 1 year ago. Ang'o mosetime? Be wasebedo gi ng'at mosemaki? Sani tero e wach Albert no waneno komaki ji nikech wawuok oko e streets. To jok ma maybe no osetho e namna mane Albert notho to nokolandi. Be nitiere arrest manosetim? To nitiere video moro mane George Natembeya wacha tu niite nikech en e social media. Mano wuoyo to wacho gik matimore e police. To macha ng'at ma was a high ranking officer no reveal gik matimore. To ki listen to that video ok apar ni ng'acha nya riambo ka en ng'at man osebedo e system no. Macha ng'at ma has a history with police institution. To nowuok to golo gik matimore. Matiende ni mar Albert ni nowuok oko. Ma ji nowuoye, ma ji oywake. To adi matimore, ji adi minego e cells to ok wuoye. Ji adi minego tiwito mwili gi iyudo e nam, iyudo kata kamoro. Iyudo e rooms. Mon adi, wasewuoyo wach femicide ni, nyiri minego anega tiwito bodies gi. Nikech kanyo e point ma koro wasechope as a Kenya. Emomiyo awacho ni Kenya sahi kuma wasechope, watuo wate. Wan Gen Zs, as much as we fight, it's okay, it's okay. An awacho ni sama idhi wuok oko to idhi fight for your rights. It is okay. It is okay. But serikal time ang'o? Sama the moment ma ok koro giwinj wagi, ema koro o turn into something else. Emomiyo koro kata rapar gi, macha ok rapar. Rapar en gimoro ma wabiro together to waywak to waparo jogo to waketo msalaba to waketo candles to walemo. Emomiyo ahero comment ma ng'ato owacho kanyo, owacho ni ka en rapar to en gima wapango maber. Wadhiuru kata e kanisa, kanisa maduong' to Gen Zs wadhiuru kucho to waketuru t-shirts to walam to wamokuru msuma. To parliament gibi, now that ok gidwa ni wadhi e parliament, gin ma gibi jo the MPs gibi mondo waywag together nikech gin be gin parents. Se, President Rais embo bi. Mano e gima wanya timo as a society, watim ni koro watimo rapar. But gima notimore nyocha cha. Ok en Nyocha cha. rapar. Sani kiwuotho town ka gino lit, seriously, Joyce. An aonge business town. Lakini awuoyo kata gi ng'at mokela kae, anyise ni an ka an gi business, gima aseneno nikech Kenya kae trend mosebedo ni gimoro amora moluongi ni demonstration, ji tho, iwang'o gik moko, olokre aloka is something else. An Kenya kae osechopo point ma koro ka an gi business town ka onyisa ni kiny nitiere demonstration, apak gika adhi go e ot. Nikech at the end of it, jok ma sani koro olalo gik moko gi, ng'a dhi chulogi? Jo Kenya ok dhi chango negi pesa. To macha ng'at ma maybe okawo loan, macha ng'at ma maybe that is the only daily bread. Ineno. Koro en kumoro ma everything has gone off guard. Sani iwinjo ka Murkomen osewuok oko, en owacho ni sijui wach bullet. Ang'o miyo wawuoyo e bullet to bullets ema nego ji? Wadwa nego ji like animals, ineno. Koro en aena gimoro ma serikal has lost it, Gen Z has lost it, goons has lost it, everyone has lost it. Wadog e drawing board mar mondo mi Wadog e wane kaka drawing board. Let's reconciliation heal as a nyalo country. bedo. We need to heal as a country. Na si let's do some social media na kupiga picha. We need to talk. We need to talk and let the president be the president. Okaw baton, the mantle, mano miye chieng' mano swear in. Let him give directives. Hii killing iishe. It is about police, it is about loss of lives. Sani is not about sukari, sijui unganga. Mago waseywak all. Sani wawuoyo about people are dying like animals. To mine, people are being left orphans. Albert was the only son. So we need to think. Iwacho kanyo makare ahinya. Gordon, yie mar mondo mi arwaki e twak kendo aduoku duto e twak. Winjo kaka Windy oloso kowacho kanyo ni winjo bed ni wan kaka jopiny Kenya waduto kochakore kata kuom jatend piny Kenya William Ruto, winjo bed ni wadog e drawing board mar mondo mi wane kaka inyalo kony piny Kenya mar mondo mi weche mosebedo kwaneno, ng'anyo ma kinde ka kinde, nek e lwet obila, nek ma seche moko bende itimo ka ji ng'anyo, obila tiyo kod teko mathoth kuom jopiny bende odok piny. Kama duong' mogik bende gino mar rowere osebedo ka ywago ni en miriambo ma jatend piny Kenya William Ruto ne oketo godo ji manifestos mage kinde mane otimo kisera mar ombulu 2022 nyaka gi sani, wacho ni onge gimoro amora mosetim. In iparo ni winjo bed ni dok e drawing board e yo machalo nade? Ng'ama onego bed ni winjo rowere, to ang'o maduong' mudwaro nowinj ma kowinj to ng'anyo ni koro biro bedo kaka mana historia e pacho ka? Ok, erokamano, Joyce. Ing'e ni drawing board ni, an gima ang'e ni youths odenyo. Ruto kaw youths to mi tich. Ing'e ni ng'at joma nigi tich te, onge mane odhi e ndara Wednesday. Jok mar very lazy, onge gima timo from morning to evening, ema wuok odhi manyo tho. Ruto mi ji tich kaka omiyo baba tich, sani oyieng' wuotho kode. Kwayieng', ok wabi kata pingo sirikal. We will be sitting down and praise the sirikal kaka jok ma sani oyie pake. Ruto miwa tich, onge wuoyo moro amora ma Ruto nyalo konyowago. Kata obi moywewa mana gang'o gi kitamba ma wait. Tich, kata kiwacho ni tich dongere nyicho wach ni wechego mago mag kazi mtaani biro bedo ka duogo kose mago kaka rowere ok udwa, udwaro tije mage? Kata kazi mtaani no, it's not already out. De ji time ma ng'ato ng'e ni kadhi tich nyaka sa 6 to an gi 500, ng'ano ok nyal wuok ni dhi e ng'ado ni ok odhi sign pesa. Tijni is still not there. Me, I applied. Have not, onge response. To ne it will be in 2 to 3 weeks. Application norumo on 18th. Kawuono is more than a week. Pod onge wach. Koro youths odenyo. Drawing board mwabedo ni walemo gi Ruto. Nyasaye ok bi winjo gigo. Oselem Kenya ka. Ma ilemo gi koni tilemo gi koni nyaka pastere madongo dongo ma can talk to God direct oselemo. Magi te are not going to help us. What we want is wayieng' to wachak pake. Kaka joma sani oseyieng' pake. Only that one. Only that. To Kapod ok omi ji tich ni pod ji are very lazy. To I want to assure the government ni pod ng'anyo ng'eny. Ma is just one of you. Nikech youth be ok oluoro. Ing'e ni ki sama tho, okay, en lit ne jok mong'eya to the family. But an I don't lose, I'm dead. Oting'a e coffin idhi ika. At the end of the Malit day, ma kata janyuol biro bedo ka winjo ni janyuol ero janyuol ema nonyuoli nigi lit. opuonji. Mago un kaka rowere mag Gen Z you don't care. Janyuol ni ing'e ni okay, ineno gimoro Joyce, isesomo janyuol opuonji. Kasto ok ikonye, in ichak idhi kwalo ne sabun. Dong' olo itho, ibed ni ionge moloyo ngima tikwale. Opuonji ouso lowo te mudong' ging'eni ji dhi oko e puoth ng'ato kanyo noseuso kasto iduogo ikwalo omena motede iye. Iparo ni janyuol no mor kodi. Koro gima duong' maduong' maduong' ma sirikal gi stakeholder MPs wa te manoyier mati are praising ini our MPs nowadays are not working kaka ne jawadwa osewacho, they are praising the government nikech giyieng'. Ng'ama oyieng' deal go yom seriously. We need to get food then deal kodwa dhi bedo ma very easy. Konyisowa ni dhi right, we will go right. Dhi left, we will go left. But kapod wadenyo, there are very many demo. Ma is just young one. There are still many to come. Aaron in korka kori akia ni tiparo nang'o. Iwinjo kaka Gordon bende oloso batha ka. Oh, okay, Ajoyi aparo ni an korka kora, aparo ni sirikal osetemo maber kabisa. E ng'anyowa mokwongo mar Gen Zs, ema ne wayude minister mar below 40 years, I think below 35. Mano minister mar water. E ng'anyowa mokwongo ema wayude PS mar Youth Affairs, Fikirini Jacobs. E ng'anyowa mokwongo ema ker mar piny Kenya no appoint the youngest vice chancellor I mean, ma Kenya ka, that is a cooperative university. E ng'anyowa mokwongo ema ondike jopuonj almost thousands of teachers e piny Kenya kae. An anyalo jiwo rowerewa ma kaluo ni kerwa mar Kenya osetemo kaka onyalo gi team leader marwa Right Honorable Raila Amolo Odinga osetemo kaka nyalo maber kabisa mondo mi rawere ma Kenya kae obede e lwasi maber kendo e sirikal maber. And aparo ni rowerewa osebedo ka ok luw chik makare nikech jotelo mapingo kata maketo sirikal tesri osebedo ka tiyo kodwa e yo ma ok kare. Nikech iyudo ka ng'anyo mana kaka nakoni kanwachako ni gima noland mokwongo opogore gi gima nyo watimo tich adek. Kidhi town ibiro yudo ka a lot of shops have been looted. Kata dukni mang'eny okwal. Kidhi Nyeri, kidhi Machakos and different parts of Kenya. And maybe kata kapok wiya owil, rowerewa ma kaluo osebedo ka behave maber kabisa. Nikech wan wawacho pile pile ni dhaw ni ok marwa. Kik wagore dhaw ma ok marwa. En mar jomage. Okay. E mokwongo nyaka ne sirikal mar Kenya yud loch. Mae mokwongo ma piny Luo obedo e sirikal fully almost 110% out of 100% mar sirikal ma Kenya kae. Mae sirikal mokwongo ma wayude minister mar pesa. Ing'e ni pesa sani Joyce pesa nindo suba. And weche mag teko nindo Siaya. And weche mag interior arita mar Kenya ka ni Kanyipir. Mano moluor Dr. Raymond Omolo. And wan kaka joluo nyaka wa appreciate mago. Mano emomiyo waweyo pile ka pile ni kik jok maketo sirikal tesre kik ti gi vijende mag luo mondo mi gi achieve dwaro margi. And ok adwa naluong tribe moro amora but ging'ere. Jok ma osebedo ka bedo e sirikal, ok sirikal tong' bed marach mana sama koro joluo nie sirikal. But sirikal owinjo bed maber negi bed ni gintie e sirikal to kata gionge. To gima medowa gi wuoro kabisa ni jok mago sirikal gin kata mana gi position mang'eny malo kata wan kaka joluo. Koro mano emomiyo an awacho maber kabisa ni ka en memorial to obed memorial mana kaka Azimio la Umoja ne time last year. To ka en ng'anyo to obed ng'anyo mamuol maonge turo dhood ng'ato. Maonge goyo ng'ato. Aparo ni last time nineno lawyer manobedo attacked e CBD Nairobi. That man was beaten literally out of anything, out of any makosa. And it was very sad. To mano ka samoro e ng'anyo mwadwa nyiso piny mangima, taparo ni Joyce ok wachomo kuma ber. And akwayo rowere mag Luo ni wang'i ane uru kaka wanyalo keto sirikal tesre. Rais William Ruto osetemo kaka nyalo, Joyce. And he has made a lot of changes e sirikal mar Kenya kae. En mana ni kata mana jongere nowacho ni Rome can't be built in a day. And rais osetemo maber kabisa. Ng'ato ka ng'ato bedo gi makosa. To akwayo kendo rowere ma rais osekete tich. Gin ema koro owinjo bed ni ging'iyo kaka giywayo rowere masani and giketwa machiegni mondo mi mirima mar rowere nigo mar Kenya kae odog piny. Kamano. Aya, wadong' gi dakika achiel. Akia ni dakika achiel no wadhi adhi e yweyo, kata kamano asom moko kuom ote kapok wadhi e yweyo. Kaeto kaduogo wabo bedo kwadong' mana kod dakika matin kende to watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Asom moko kuom ote kendo kaeto wadhi e yweyo madundo. Ka waduogo wan gi dakika matin. Ruth Nyathi Ochieng wacho kanyo ni waol gi weche ng'anyo e pacho ka. Rowere onyiswa agenda margi mar ng'anyo, giwe pondo e weche ma ok make sense. Wach mar ni gidhi e rapar gin jobless, gimanyo ratiro, mago gik ma ok adier. Apenjo ni seche ma gidhi e ndara koro giyudo giyudo tich to ratiro mar rowere moseneg giyudo kose rowere medo mana wito ngimagi. Giwek yie josiasa oti kodgi marach. Kar dhi e ndara to dak josiasa migi kata tije moko giti. Akwedo ng'anyo onge faida. Owich wacho ni Ramogi Gen Z nene dhi e ng'anyo to ne olornegi, loronegi ema nokelo tulo gi polis. Mombasa mane ok olornegi ne tulo ne dak tulo wuogie. En gima rach ni sama ne itimo live coverage ne ok waneno looting kendo ok waneno ka iwang'o police posts. Sirikal noloro media mondo gitim gik maricho mondo giketh go chenro mag rowere. An Owich Jasia, erokamano ahinya. Philip Samuel bende wacho ni ma Philip Ogwang' from Bondo. Ong'isa kae ni Joyce apenjie Gen Z en group mane kose movement mane? Niwach uwacho ni Gen Z kod rowere ere pogruok? Kata gi goons. Aparo ni Gen Z gin youths mapok ochopo higni 35 kose penjna welogo ni agenda gi en mane. Aya, nyakwar Ramogi Ajwang' wakawo yueyo madundo ka waduogo waduogo e tielo mogik e twak marwa. Kik idhi mabor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited yud mwanduwa gi nengo mogonyore e uso mar dier higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar siling 405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar siling 482 mita ka mita to kod Roman tile e nengo mar siling 517 kende. Bed mos, wakelni mwandu ni nyaka e dhoodi kamoro amora ma intie pacho ka. Gochnwa e namba ma en 0722 638 383 kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. Nairobi bende iseikori ne Fish Market Live Nairobi Edition. Ngeso tarik 28 dwe mar auchiel higani endi kochakore saa 7 mar odiechieng' nyaka che. Costa Ojwang' gi The Fishers Band kelo ni budho mapek Uhuru Gardens, Nairobi. Jongolo kaka Susan Owiyo, Prince Inda, Winyo, Bran Sigu, Okelo Max biro kelo ni ngolo ma live e stage. Kaw otiko mari sani kokalo e social media pages mag Costa Ojwang' mondo idhi winj mit mar Fish Market live Nairobi edition kosirni kod Ramogi TV, Ramogi FM kaachiel kod Citizen Digital. Kik bai. Kasa, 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 kasa. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Nifiche ndani ya mabawa yako fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza star 811 star 381 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo kinyi ma kawuono metudri kodwa kendo nenowa ka intiere gwenge mopogore opogore. Ka wadhi mbele kod twak marwa, usewinjo kaka joweteu oloso, bende usewinjo ote mopogore opogore ma bende nyakwara Ramogi Ajwang' medo chwalonwa. Agenda mar rawere mag Gen Z en mane Hannington? To nyaka sani bende iparo ni adiera adiera ber ka koro ng'ato winjo rowere mag Gen Z kendo timo dwaro maonge miriambo kaka Gen Z osebedo kawacho ni wan wang'anyo kaluwore kod miriambo ma bende jatend piny osebedo ka chwalo kata singo ma ok chop kare. Erokamano Joyce. Gima ang'eyo kaka jatend rowere kata Gen Z en ni agenda ma main mar Gen Z en weche mag empowerment. Tinyalo miyo Gen Z empowerment kimiyo Gen Z tich. Gen Z feel niya gin gi anything midwaro. O qualify, en gi papers, idwa ni mondo abed gi gimoro koro ka ayud empowerment. I have them all. Miyagowa. To kendo ni oonge. Mana gima osiepna nowacho mawuok Kisii University. The moment ma sirikal bro kawo wach mar employment tich ne roweregi, kata kok omi ji te, ang'e ni ok onyal employ ji te, rowere manya nie ndara kata ok nyal bedo employed. Lakini mechanisms monya ng'iyo, mokwongo ong'e ni system chal nade. Be wan gi ghost workers e system kaka kong'iyo kaka Nairobi County. Ghost workers gi positions go inya kete jok mo qualify. The moment ma opportunity osekel ne rowere ma Kenya ka, ji biro bedo busy nikech sani idwa goyi tax, pesa moro miyudo to pesa ni ok ochuli kata government. Iyudo ni igo matek seche moko idhi e mjengo iyudo gimoro, in gi family midwa oro negi to midwa go matin pod igoyi tax. The moment ma sirikal biro miyowa tije, biro miyo rowere tije nikech gimidwaro ni wabed go mondo wayud tijno already wan go. Government dhi solve. Odhi solve issue ma current ni. Wach moro mar ariyo ma osiepna ni nomulo en wach miwacho ni wan e sirikal. Wan kaka jomage, wan e sirikal, wan kaka joluo, wan kaka jo ODM, wan kaka jo Azimio, koso wan kaka jo Kane, kata wan kaka jo Nyanza. But perception mantie ni niya, wan kaka jo Nyanza, wan e sirikal. To at the same time, ka ng'ato wuoyo be tiwacho niya, ok wan e sirikal, nwakawo technocrats kata jogo manigi lony mondo wakel mondo okony sirikal. Manyiso niya, piny kato ji inyisogi ni wan e sirikal. To sama jogi nitie podium ka giwuoyo, nwakawo jowa mondo waket e sirikal mondo okony sirikal tiyo. Nikech ka wan e sirikal, kaka wachono, wan gi PSS, wan gi CS, though PS nobiro kapok wadonjo kata sirikal, kapo ni wacho ni sani wan e sirikal. Wan gi CS mar Treasury, wan gi Energy. Bwaseng'iyo, bwasetimo audit mofwenyo niya, to chakre jogi donjo e sirikal, be nitie yudhe moko mose benefit donjo gi sirikal no, mondo mi koro awach ni an e sirikal. Koso adhi gi narrative mar niya, nwakawo jolony mokete sirikal. Koro jolony ka ema nie sirikal. Wan gi jowa manie sirikal. The moment mwa realize niya, ni kata kaka youth affairs mano yier bwana miluongo ni Fikirini ni, bo oseng'i ni to so far chakre nodonjo office to be nitie nokete kacha mondo mi o represent the youths. Be Be nitie opportunities mosewuok ma yudhe oseyudo? The moment ma wabro feel mano, then wawacho ni wan e sirikal. To sani wakawo jowa mar qualified mondo okony sirikal obed. Emomiyo sani Azimio kata ODM ok dhi e ng'anyo nikech gifeel ni wakawo jowa manigi experience mondo waket kacha cha mondo otim gik manyocha wadhi ne ng'anyo wadwa ni sirikal otim. Koro the moment ma offices gi bro include youth gi jok ma nyatiye buogi, office mar CS Energy, office mar Treasury, wachak empower ji dala kuchocho. Wachak ensure ni Kisumu County ma en Kisumu City wan gi cash flow. Anyalo nyisi adier ni asedak Kisumu City ma mane kumonyuola tasomo Meru. Meru tin ne Kisumu by far. To kidhi Meru kacha cha, cash flow, biashara matimre kacha cha mabedo owned gi jokanyo oingo Kisumu mabor, though wan Kisumu City. Why? Kisumu tinde iyudo ni dhano tiyo Nairobi to ji dhi go sherehe e dho nam nikech kucha cha onge cash flow. Koro watiuru Nairobi, then koromo weekend wadhiuru, kata koromo holiday Kisumu en kama idhi ji dhi but ohala di ma kata jokanyo ma Kisumu nigo. Tema ne wuotho Kisumu on Sunday morning, ibiro yudo ni onge biashara madhi mbele kata the whole of Sunday. Why? Biashara mantie within city obedo owned gi jok ma mostly Indians. Sama gibedo owned cha, ibiro yudo ni ng'ato kaka in mondo mi yud tich ang' keti ni in igolo gik moko e lori tisoyo, kata igolo kacha cha tisoyo e lori. But koro ohala kuondewa mane nondike jowa kaka kar cotton, kar pamba, wan gi kembni mag sukari, nyaka sani pod nitiere ywaruok manyiso niya gima koro kuma koro jowa nyalo yude tich direct pod oging, pod watiyo e bwo ji e Mako city yaw kuondego tipani weche nyalo dhi koyaw maber. Kuondego ni kawuono yaw pamba, kar loso pamba cha manyiso ni pamba dhi chako idhi chak pidhi. Seme kuma wuoke ni pidho pamba kane aja primary, sani ok pidh pamba nikech kambi nosetho. Wasedonjo e sirikal nyaka sani, ang'o miyo pod ok nyal yaw kambi mar pambano? Ah, mak parono gi kanyo nyisa ni wadong' gi thuolo matin ahinya. Koro aduoki e twak Henry, in korka kori. Ang'o mowinjo bed ni timo mar mondo mi to ng'a monego manigi ting' mar winjo rowere mag Gen Z e yo makare? Erokamano. Kaduogo e twak, anyalo wacho, anyalo concur gi jowetena gik ma gisewacho. An to giwuon ok anyal wacho ni sirikal nyalo miyo ji tich te. Ok nyal nyalre. Mano gima nyaka wabed real. An aneno mana ni sirikal nitiere 1 2 3 monego gitim. One, lwasi mar go ohala onego bed maber. Sani chako ohala tek Kenya ka. Mondo ohala dagi momoki dwaro higa 2 3. To kapok kata higa 2 3 ni ose jo city osebiro ni dwaro ing'ad ticket, joma dwaro permit, a lot of bureaucracy nitie. Giyawo yuro lwasi mar ohala mondo obed maber. Again, kata ka policy, ok anyal wacho ni Kenya we don't have policies. Ka idhi, an I deal with the issue of integration. Rwanda kawo policies ma Kenya wagi implement. Jomoko wacho ni Rwanda ber. Ka policy to wan gi e paper, let us put them into action koro. Wach machielo manyalo wacho, sirikal ok ni onge gima gitimo maber. Nitiere. Sirikal onego wuog oko mondo resonate gi ji. Weche gik ma gitimo gi, giwach ne ji mondo ji ong'e. Gigi giwe time e boardroom kucho. In ibiro chich mana ni idhi yaw gimoro gweng'u. Public participation ok otimore. Let them be open. En gik moko time kama ji te neno, ka ji te neno kendo ji ong'eyo. Sani ni itemo tim privatization mar kambi mag skeche. Ok watamore. Gini gima ber to ng'ama idwa mi gini onego bed ni japiny ma kucho cha inyise gimomiyo gini onego timre, ber ma gidhi yudo. Ka ng'ato oseng'eyo gik abilagi, oyie golo puothe mondo jogi otigo. To kok inyiso jogi wach maler gimomiyo gini timore, ji te winjruok pogore. Kata e iwa ka sombwa opogore, ng'ani seche moko nigi degree, an gi masters, ng'ani nigi gire mo, koro winjruok pogore. Koro miyo nyaka wabed jok manyiso ji, nyaka nyis ji, nyaka sirikal wuog oko ma mondo gigegi ma gitimogi ginyis raia. Wach mar adek, o miyo ng'ato it kidwa solve a problem, we don't turn an ear away from ng'ano. Sirikal onego yie obi piny ochik it. And again, jogewa manyo odonje kata telo, adieri mantie gitiyo. Ng'ato kata kaka dang' wach ni minister mar finance nyocha okele kacha mondo at least finance bill ma 2025 oti. Otimre dong notimre mobedo signed. Ng'ama nyogo koko kuom wachno onge. Nang'o? Public participation nyotimore. Nyobiro nyaka e bunge la mwananchi. Kanyo oromo kata gi raia achiel, onyalo chungo gache monyisi ni gini ber gi ma gi ma gi ma. Mano e gima onego sirikal tim going forward. And again, sama gin kucho, jodalawa onego wayud gik jotendwa owe aweya pako, owe aweya pako counties wa. Sani e, next election kwadhiye, wadhi bedo gi report card. Nyo Mbadi ni e treasury, nyo mi pesa. Adieri, ka nyo Madaraka Day dhi Homa Bay, nyo 400 million nyo dhi Homa Bay. Ang'o ma nyo otim? Can we assess mwane? Adieri waneno, nderni nyo losi, paya tiyo, onego bed ni gigewa manyoro kwamo. Nderni manyo opaw matindo tindo gi. Onego sani e, ok inyal chiemo tigo koko. Jaluo en ng'ama riek. Kichiemo Ichiemo kimiyo tiling'. dhogi. Wasom gini. Thuolo marwa dhi karumo waduok ane Alice, Erokamano. Alice e twak. In iparo ni ang'o ma sirikal owinjo bed ni timo mar mondo mi rowere odwok ane piny liet ma gintiere godo. Giketo sirikal tesre ahinya ng'anyo, bende jomoko pod oramo ni wabo bedo kwa ng'anyo nyaka giko nyaka winjwa. Otim ang'o? Rowere dwaro ni owinjgi e yo machalo nade mondo giduok piny ng'anyo? Okay, erokamano Joyce. An gima anyalo wacho ni ing'e ni ok yudhe te biro yudo white collar jobs. Nikech white collar jobs go te ok nini nitie. Nikech onego bed ni ka ber to most of youths wa nini wa venture into business or venture into agriculture manyalo konyo. Wanyalo venture into aquaculture be. Being that nitiere lakes on the other nini nitiere lakes, nitie rivers, koro ng'ato nyalo venture to aquaculture in this way. Onyalo kata keto cages maloso rech. To with the support from government, ne gikelo Hustler Fund. Kuma Hustler Fund ni odhi an bakia, though nok wachulo pesa no nikech kuma ne wadwa gole pesa no mwachulo no ne onge. Ka osemiyowa pesa, wan be ok wayudo pesa no ne tin. 500 ok nyal chako ohala. To period be momiwa mondo wachul go Hustler Fund neno en period moro matin. Koro ka government oamua ni dwa konyo youths, dwa konyo Gen Zs mondo wawere gi weche mag protest, wawere gi weche mag maandamano, gikaw pesa moro, gisign nwa wambe, giketwa e budget no, gisign nwa pesa moro maber, ma ka gimiyo youths, to youth nyalo e venture to a business, nikech ok ji te bro bede white collar job. Ok ji te manosomo education, to ok ji te manosomo nursing. Nitie jok manosomo vitu kaka plumbing, nitie jok manotimo agriculture, nitie jok moko motimo hizi vitu za driving. Koro youths go eko, wasomo, ji mang'eny osomo. Iyudo ka jok ma protest gi, onigi certificates. To ok te nigi certificates mag teaching, nursing, doctorate, o nini, ama bedo law. Koro sirkal ka nyalo pogo ne jo TVETs be mekgi. Jomo venture into this, jomo osomo gik matindo tindo mag lwedo gi. Inyalo yudo ni gik moko ma Chinese timo mag loso gari, kata wan wa Kenya wanyalo loso, gechewa maringe Kenya ka. Gik moko mag ni kofi wuok kure ka wuok kure, kata wan wanyalo puro kofi go mwalok ngimawa. Koro sirkal onego bed ni wan be giketwa kanyachiel, giketwa e budget gi, mana manyalo konyowa. Ok miyowa siling 600 to within 1 week idwaro 600 no. Mano e kwayona. Aya, Wendy in korka kori. Apani awinj ayie kodgi e wach mar employment, to mano osebedo the elephant in the room for many years. Kata regimes mokalo gi, unemployment has been a top issue for jo rawere. To apani kwa wuoye koro e wach Gen Z, apani demand ma gin go sani en justice. Nikech it is 1 year down the line, ne wawito nowito ji mang'eny. To last week nineno kaka media ne highlight, ne gidok chien miechgi, gik mane timore. Nitie jomoko mane body parts, no, they've never been the same, life gi no change. Koro serikal ka ginyalo justice, tiende ni kopo ni nitiere police mane otiyo gi force, omakgi, ote gibed charged with the, through the judicial system. Ka nitiere familia mano lose nyithindgi, omigi compensation. Nitie kuma ne gi nyithindogo nomako, omigi compensation. Oluong familia gi. Nitie mama moro mane wuoyo e TV, owuoyo malit, nowacho ni wan wabiro kata kopo ni nok odhi kaka ne gipago, ne gibiro rapar. Ne gigombo ni obi mondo owinjgi, nikech lit ma gin go no, nyithindgi ok bi duogo, yes, but at least ka ginya bedo compensated, okonygi. Jok man gi hospital bills, ni jok bills moko ma pod pending 1 year down the line, okonygi. Apa ni justice no ko nya bedo served kata uniswa. Aseneno ka kata our leader Raila Nowuoyo chieng' Madaraka e wach justice no. Apani mano e gima pod lit ne ji ni pok gine. Koro wach force, wach police brutality e gima ketho ne sirikal ni. Wan kaka joluo waseyie ni nitie maendeleo no, wachako neno maendeleo e ground, lakini gima ketho ne regime ni en wach police brutality. Ka sirikal nya ng'iyo wachno, tapani ji nya dok chien. Aneno ka Willis Otieno bende penja ka ni Ruto nyocha eko chako tich 3 years ago. Kwani Gen Z nyocha eko nyuol ga, dak ne ung'anye ga ndalo Uhuru loch ma iloko e Kenya ka to onge. Wachni mogik Gordon, ka watieko, achak kodi. Kaduoko penjo no, koka waromo sama wadware gigo. Dak nung'anye kinde machon. Kinde Nine Uhuru an ne school. pod Uhuru ochako tich kane class 3. Koro dire nadhi ng'anyo ja class 3 onge kata ngo. Wachni mogik. Koro wachna mogik en ni Kenya en marwa, mana kaka CS mar Interior nyowacho. Gini marwa, gima mari ok ikethi. Kech kuwa wang'o Kenya, ja Uganda ok bi miyowa Kenya machielo. Sami wang'o dero ni mitieko, ing'e ni jirani ng'i to nyiero anyiera wacho ni yarawe nikech dachamo mbele ka. Koro Kenya en marwa, we should just work on, wang'e ni ere kama wadhiye marach ahinya. En ng'ama rach, ka polis rach, let justice be there. Tena ni kama be Kenya wasegike, trusting even judiciary is very hard. Like trusting, kidwa trust ng'ato tek. Nikech ma kesni iyalo kama, ma ichako ywak. Koro sirikal ong'i kama gikonyo rowere, rowere be wan be wadog chien. Sami tho mirum ing'e ni kari olal kamano, you are forgotten. Koro ka ng'anyo ni isedhi e ng'anyo, in idhi peacefully tineno ka koko osewuok. Just go back home. Wach mar mondo ni kutho to onge gimulosi no, jonyuol kale malit. Janyuol ema dong' gi lit kaluwore ni onge janyuol mademor iko Janyuol nyathine. winjo malit Erokamano seriously. ahinya. Aaron, wachni mogik. Wachna mogik, Joyce, en ni mokwongo adwa na condemn ng'anyo ma sani timore e piny Kenya ka with the strongest term possible. Rowere owere gi weche mag ng'anyo. We have a lot of ways mwanyalo chopogo ratichwa ne sirikal mar Kenya. An nyaka nwachak ng'anyo, sirikal osetemo kaka nyalo mondo omi gi meet grievances mag rowere ma piny Kenya ka. And awuoyo kendo anuoyo ne rowerewa mag Luo Nyanza, dhawni ok dhapwa. And dhawni en dhap atwara mosebedo ka bedo e sirikal, to wang'ni lit negi kabisa, wang'ni lit negi kabisa ni joluo nie sirikal kendo ndani ndani nyaka e bedroom. And kendo akwayo ne hawi maber, kendo tich maber ne kerwa mar Kenya mano moluor Honorable William Samoei Ruto. And omed mana tiyo kaka otiyo no. And rowere owere gi weche mag looting e seche ma gidwa ng'anyo. Ng'anyo nie katiba mar Kenya. And giwere gi weche mang'eny. Kendo akwero joma keto sirikal tesre ni giwe incite rowere. There is a future and there is a tomorrow in the lives mar rowere mar Kenya kae. Erokamano. Kamano. Hannington, wachni mogik. Wachna mogik en ni an gi weche ariyo. Mokwongo en ni gima bwana ni wacho ni ok en gima ber. Dholuo mwatiyogo ni ma ok dhapwa. To ing'a osomo. Adwa ni dholuo no wati gi jok moko ma maybe nokonyono class. Nikech mano itemo kelo gimoro miluongo ni tribal marchanization and ethnical balkanization. Ma en gima is very bad. An wuok awuok e Luo land, an wuon awuok e Luo land, adonjo e land moro mok en Luo land. Asesomo gi ji, asetelo ne nyaka jok moko mok en joluo. Afeel ni ka the moment mawacho ni mok dhapwa, nitie ngero mawacho ni kane gidhi ne joka, naling' nikech nok an jogo, ma ginego jogo. Gichak gidhi ne jo manie East, ginegogi, aling' nikech ok gin. Chieng' moko koro gibiro na, koro adong' kenda, aywak onge ng'a nyakonya nikech nok adonjo kacha, nok adonjo kacha cha. Sani gima wa fight en police brutality. To ok en police brutality because of a certain community. No aneno there was a time manoneg, last year noneg nyaka ng'ato Machakos. Nok en jaluo. Ok joluo kende mosebedo, but osebedo be kinego. Koro at this moment onego bed ni kwa fight police brutality to kik wakawe nikech jok mawacho gigi I can assure ni gin politicians. To ka nwang'iyo, nyisa kata nyisa e Ruach Atwara kata iluongo ni jorabuon. Tang'na kata video mar jarabuon ma onge political Ma en en aena ng'ato ang'ata kaka in kama mano osechung' mowacho ni moseketowa gima iwacho ni maka mano lwenj joluo kik wadonje. The moment mwawacho dhokno ka biro chopo time moro ma wan kaka joluo maybe ok wan e sirikal takwa ni wabed e sirikal kara yes nyaka chieng', nyaka chieng'. Mapiyo piyo kwatieko. Lakini kapo ni wakoso mok wabed e sirikal, chieng' moro ka koro gino oduogonwa, ji biro wacho ni mano ok dhap atwara, mano dhap joluo, to wabiro dong' kendwa. Erokamano Koro ahinya. Leslie en gi solution e wach mar iwacho ga ni rowere wuoyo to onge solution. Wach mar unemployment, wan kaka rowere madhi e ndara wan gi solution. Sama indiko ji, one of them in ang'e ni very soon ibiro chak ndik ji kaka polise and so on. Government osebedo ka tero ji NYS to jogi yudo skills to gidok dala. Why can't the government kuong tiyo gi jogi kane osedhi NYS, apply for these positions mag polise gi mondo mi kik wadhi ni ng'ato dhi NYS for 2 years, ochako oduogo dala with those skills. Wabed gi reforms be. Sani reforms ochak okel NYS ma weche mag polise ka ichako puonj jogi through NYS ma kise graduate cha, it is not a must ni kikawo NYS tibiro bedo police kata ibiro bedo KDF, but a good percentage mondo odhi mbele. Same sani Erokamano. weche mag education as Thuolo a, marwa as a, marumo, yes, as a Hannington. unit e campus watem reduce number of jok mwatero mondo odhi otim weche mag puonj, nikech waseng'e niya jopuonj ose graduate mang'eny, wakwongo wa absorb jogi monde. Erokamano, erokamano ahinya. Wendi, wachni mogik kwatieko. Wachna mogik. Apani nawinjo both sides, abedo kind joma wacho, all of them are right, nikech nitie kaka ong'iye, nitie kaka ong'iye. Kowacho wach mar ma ok dhapwa ni adier adier onagi kata oko kae wan ong'ewaga gi wach bakidi gi wach yani oseketho ga nying over the years, ineno. Koro gino ok nya ok king'iye differently, ok en really about ni koro watemo bedo tribal or something. Watemo manyiso nyithindwa ni waseiko ji mang'eny, wadogru chien, ok wadwa iko kendo, ineno. Mano e apani point ma nyawuok kanyo, but king'iye the tribal lens bende odonjo. Koro ng'eni ng'ato ng'ato ng'iye gi lens ne modwaro, but the bottom line an gige rawere ama youth to an e Kenya ka. Koro kata abed jaluo, nitie nitie moko ma nyaka wawuoye. Police brutality, mano to nyaka wawuoye, mano ema ketho ni an kata abedo onagi, abedo onagi, and then secondly ama Kenya, ineno. Koro waywakre uru nikech ok anyal wuoyo gi Raila an ng'at achiel kata Ruto ng'at achiel mokonya, but kwanywakore kaka rowere to wanya timo gimoro. Koro wa, as rowere, unit mar rowere ni wanywakre uru, lakini kodhi marach ni koro en lweny, wadoguru chien, ok ochuno nyaka Erokamano watho. ahinya, Wendi. Alice, wachni mogik kwatieko. Okay, wachna mogik watieko awacho ni aneno ka protest ni it's high time mondo waweye, mondo ang'e ni ji dwaro dialogue, but jomoko are against this dialogue. Koro mondo mi water Kenya mbele, wach moro mar ku protest wa wanegre wan ema wadwoko population wa chien. Koro protest ni ema mondo wawe uru, mondo wane uru gima wanyalo timo, another way mwanyalo solve go problem. Dhawo ok solve problem. Erokamano ahinya. Henry, wachni mogik. Erokamano. An katieko anyalo wacho ni onge gima osekethore. Geno pod nitie, piny pok ondiko cham. Wanyalo dwaro yudo gik moko duto te mosebedo kwadwaro. Kendo ka wach mar ka nyocha sirikal ok winjwa, wasedhi e barabara. Koro romo. Wadwa adopt new ways ma mondo wawachgo gik mwadwaro. To anyalo miyo rowere wetewa jing'o ni gikone nyaka wabi wayud gima wadwaro to ok onyiso ni nyaka waneg ji kata nyaka waketh gige jowetewa eka wabiro yudo haki. Haki to biro biro, wabed abeda gi kwe. Erokamano. Erokamano, erokamano ahinya Henry, Alice, Gordon, Hannington, Wendy kaachiel kod in Aaron kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya. Nitie wach midwa med? Thuolo marwa orumo, Aneno Aaron. kitieke, but just a second. Kapok wiya owil, akwayo piny mar Luo Nyanza. Waseneno kaka wakalo e sirikal ma pile pile. Akwayo piny mar Luo Nyanza ni wang' ni wakawe uru kura. And jowa matindo kawe kipande. Nimar ni kochopo sa yiero to wayiere jotendwa mwahero kendo jotendwa mwanyalo paro ni nyalo tero piny Kenya mambele. To moloyo kuma ae mano Nyatike constituency. Wakauru kura mondo wayieruru jatelo ma Gen Z. Erokamano. Kaka owadwa ma Felix Okwanyo. Erokamano. Eh. Mano koro igoyo debe ne ng'ato. Eh, okwanyo Erokamano meli onge ahinya. side mirror. Erokamano ahinya Kamano. Aaron. Nyakoro Eh. Muga Jwang' in bende agoni erokamano ahinya. Aaron ochwalo kanyo paro maliw ahinya. Rowere okaw kura to okaw opande to bende obi okaw kura mar mondo mi giyier jotelo mabiro bedo ka telonegi e yo makare. Nyakwara Muga Jwang' gi kanyo machopo godo e giko mar twak mar e chenro mar Mbaka Oromo. Asebedo katayi e chenro chakre saa 12 mar okinyi. Sani aneno kodong' mana dakika 2 kende mar mondo mi ochop saa 5 mar onyango manyiso ni thuolo mara manomiye okinyi ma kawuono e Morubi. Bed kod odiochieng' maber nyaka kendo warom juma manyien. Oriti ma kawuono nyinga Joyce Oduor.